Mi obi okedi kod lal mar teko mar stima kinde ka kinde. Wach machielo kanyo bende wantiere kanyo kod Kenya prop in China's world supremacy agenda, says US report. Wanyalo wacho ni mago weche mabende omenynwa e gazet ka odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, wach mabende omeny maduong' ahinya mabende adwa ni wachak godo en kotudore kod kaka ondike kae ni hustlers the most dissatisfied katudore kod nonro mabende notim odiochieng' manyoro Boniface. Kwang'iyo kanyo, jatend migawo mar teko Davis Chirchir manyaka sani wanyalo wacho ni nitiere tago maliet ema koro kaluwore kod nonro mar TIFA, kaluwore kod paro mar jopiny, en ema oyange ni ok oti makare, en the worst performing, en e atamalo 19 kanyo. En adier ni wachore ni jogo miluongo ni hustlers, jogo mane serikal mar Kenya Kwanza kane gidhi e yiero, magi e jogo mane giwacho ni mapato gi ni piny, mane giwacho ni ka gidonjo adonja e telo ni i to gibiro ting'o ngimagi malo, gibiro hakikisha ni yuto margi odhi malo, gibiro hakikisha ni kaka gidak ngimagi nitie kaka koro gidak e, gibiro dak e standard maber ka gidhi e yiero koseyiergi gin kaka jotelo mag Kenya Kwanza. But koro nonro manotim gi kampuni miluongo ni Tiffany Opinion Poll Researcher ni ma jatelo makuro iluongo ni bwana Tom Wolf owacho ni koro mano ok en hali halisi. Kiswahili wacho ni hali halisi, wanyalo wacho ni mano ok e adier mar wach mantie gi e seche machalo sani. Wachore ni jo Kenya ywak kabisa kendo jok ma ywak kabisa gi e seche machalo kamagie gin jok mwaluongo ni hustlers gi. To hustlers gi gin wanyalo wacho ni gin jok kaka mama mboga, gin jok moko mariembo pikipiki. Jogi ywak kabisa kendo giwacho ni ngima gin kama tek kabisa. Gisechopo kama koro kata kaka ginyalo spend e gik moko kaka cloth, lewni. Iyudo ni kata samoro ng'ato nodak e siling eluf oda 15,000 ama 10,000. Sani koro odok e ot odok e mani ot piny. Ma piny kabisa nikech ngima osebedo matek kabisa. En wach malich kabisa nikech magi e jogo mane sirikal omiyo hopes kendo ne ging'iso gin kwadonjo adonja ni to ngima udhi change. Oripo wapenjre ni to ang'o mak timre? Sirikal nowuondo jogi ama sirikal nowuondowa ama en ang'o ma ok timre? To bende kotudore kod nonro ma kamano ma bende notim odiochieng' manyoro kata manogolnwa duoko mare odiochieng' manyoro kaluwore ni nonro nitiere kinde mitimo kaeto bang'e ichwalo duoko. Kwang'iyo kaka jo-Kenya sani koro chalo pach jo-Kenya kotudore kod kaka uchumi ma piny Kenya chalo gi sani, atamalo 8 wacho ni uchumi mar piny Kenya onge kod lokruok moro amora. Atamalo 7 wacho ni uchumi mar Kenya bet ber bere. Atamalo 80 wacho ni uchumi mar Kenya sani koro tek matamra gi nono. Kwang'iyo kanyo iwacho kanyo ni atamalo 84 nyaka sani koro wacho ni chal mar ngimagi kata uchumi mar Kenya giwacho kae ni uchumi mar piny Kenya sani koro okethore ahinya kipimo kod higa achiel mokalo. Atamalo 87 wacho ni nyaka sani koro giduoko piny gigo ma bende ne gitimo. Ponono ng'ato kane madho kata cha chak gokinyi, sani koro wacho ni aa, nengo mar chak koro ohinga, we koro amadh orungi, anyiew sukari, amadh godo strungi. Kaluwore ni nengo mar sukari bende oidho. Koro mondo kik agol chai oko, koro chak ema koro ang'adi, kaluwore ni koro giduoko piny expenditure margi. En adier, piny tek kabisa Joyce, to kendo piny tek kata ne jogo ma samoro waparo ni mapato gi samoro ber ber. An nyocha adhi limo osiepna moro ma naparo ni mapato ne ber, to kachopo e ot to nyuka ema wamadho kaka breakfast in the morning. Ok aparo ni ng'ano ne otimo kamano nikech aparo ni notimo kamano nikech odwar odwa neno kaka onyalo cast duoko piny expenditure mage. Nikech kamoro kaka boma kaka Nairobi kae piny tek kabisa kendo anyalo wacho ni kata kirango chien kacha nitie story moro manyocha andiko. Iyudo ka sani gigo ma dhano tiyogo Nairobi gik machalo kaka bando, gik machalo kaka lode, omena, rech, ing'eni gigo sani dhano golo dala. Wachopo kama koro ok wanyal nyiewo chiemo Nairobi machuno ni minewa, deyewa, osiepewa man dala kucha ema koro omonwa chiemo mwatiyogo Nairobi kae. To king'iyo gino Boniface, ing'iyo ka cost chal kose oyo, kaluwore ni ponono kata kichwalo pesa, kata kioro pesa dala kocha, mar mondo mi oketni kata bando e gari mar mondo mi obi e Nairobi ka, to kinyiewe buore Nairobi ka, ponono cost nyalo bedo abeda the same, kose nitiere pogruok moro maneno? Nitie kaka save mang'eny kabisa, nikech an kata e oda oduma michamo en oduma bando mowuok dala, kendo iorega gi mtoka korumo. Tayudo ka for example, instead of dhi e duka nyiewo bundle achiel mar mogo, To ka oro, aoro pesa dala kucha mondo okelna kata mana debe 3 ama 4 moko, ayudo ka asave, kendo mogo cha en moga mang'eny kabisa. Kendo iwacho ni kuon arega itedo mana matin to romo. Erokamano, mana kaka iwacheno. En wach madier nikech iyudo ka isave pesa mang'eny kabisa. But oripo wapenjre niya, chon jok manie town ema ne oroniga dhano pesa dala mondo otigo. Ama inyiewo sukari, inyiewo mafuta, tikete e mtoka tioro ni mamau dala. Tinde that is not the case. Iyudo ka joma ni dala ka, emomiyo anyalo wacho ni jotem matek kabisa mondo iyude gimoro minyalo timo kaluo kocha, manyalo konyi kata ka in e town kae. Pidhe alodi moro, pidhe otunguni moro, mondo iyud kaka inyalo konyorigo nikech ngima tek kabisa. An gima odhiero wang'a en ni in as much as ngima osebedo matek kabisa ni wan kaka oganda, gini ok en kata hustlers kende, but opinion poll to wacho ni jo hustler, gini en ni jo Kenya duto anyalo wacho kamano. But gin to nyaka giywag kabisa nikech nomigi promise manyalo wacho ni ne en promise maonge. Midhiero maka nikech awinjo ka jatend piny Kenya moluor Bwana William Ruto wacho ni en to osetemo matek kabisa. Kendo wacho ni kata gie sechegi taxes mosebedo go gi osemiyowa pesa mang'eny kabisa mosegolowa e gino ma kisungu luongo ni debt burden. Owacho ni pek manyocha nitie chulo kata loans manyocha wan go ka ma machua bang' dweche kata 2 3 ka. Owacho ni koro oyudo yot kabisa e chulo loans gi. But oripo wapenjre niya, oripi tax jo Kenya to the point ma gifeel ni gidwa tho mondo ichul loans mane okaw gi previous administration. To bende par ni e kinde nyasi mar Jamhuri ma bende ne en chieng' tich ariyo, mano e alap ma Uhuru Gardens, nowacho ni nyaka sani koro ponono ni piny Kenya nitiere lai makare kaluwore ni wasewuok kuma rach kama uchumi marwa ne rach. Sani koro wacho ni uchumi bet ber bere, kata kamano jopiny pok oneno mana e yo makare. Nyakoro Muge John kotudore kod nonro mar TIFF, adwa ni wadhi mana mapiyo piyo. Boniface, wantiere kanyo kod best performing CS ma bende Nyakoro Muge John nyalo neno kanyo. Wantiere kanyo kod Kithure Kindiki emotelo atamalo 65, Musalia Mudavadi, Ezekiel Machogo, Susan Nakhumicha kaachiel kod Kipchumba Murkomen. Mage moko kuom jotend migepe ma bende iwacho ni tiyo maber moloyo jowetegi. Wantiere kanyo kod duond buche mag siasa ma koro nitiere kod mbi moloyo duond buche mamoko. Wantiere kanyo kod duond bura mar UDA motelo kod atamalo 31, ODM 22, Jubilee atamalo 4, Chama cha Mashinani atamalo 2, KANU, Ford gi Wiper nitiere atamalo 1, kaachiel kod duond buche mamoko mantiere atamalo 2. Kata kamano sigana makamano Nyakwara Muge Jwang' nyalo somo e it gazet mar 7. Walidho negi alidha mapiyo, kik watim, kik wasomnegi matut. Adwa ni wadhi e it gazet mar 2, mano mar gazeti mar Daily Nation, ma bende aneno ka en wach manomeny kanyo Boniface. Kotudore kod romo mano mar COP28 ma bende norumo pinyno mar Dubai kata e pinjego mag jo Arabu. Ka nyaka sani koro jotend pinje mago maderom kata representative kata jogo mochung' e lo pinje maderom 200 mano yuoro e nyasi makamano. Sani koro ging'ado bura ni gidwa tieko kata gidwa duoko piny wachno mar tiyo kod fossil fuel mosebed kiwacho ni ketho alwora matamra gi nono. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 2 mano mar gazeti mar Daily Nation mar mondo mi wane ane. Iparo ni ma en gima nyalore adiera mar mondo mi waked kod lokruok e chal kor lwasi? Naparo ni giko kora, ing'eyo ni seche duto ma jogi odhiga e romo maduong' mag environment gi singo ng'eny ga kabisa. Last time mane an kae ne for example ne wan gi romo moro maduong' kabisa kae mar climate, nyalo paro gima chalo kamano. Africa Climate Summit. Yes, to one of the things manotimore en ni pledges manochiw, pesa mibiro konygo Kenya mondo ofight go weche mag kethruok mag alwora ne ng'eny kabisa. Koro ibiro yudo ni mondo mi jogi o track down mondo pledges manochiw gi obi. Chiwo pledge kod chiwo pesa mani pledge gin gik moko ariyo mopogore. An gi kokora aparo ni phasing out fossils ok bi bedo mayot nikech oil producing pinje magolo mafuta gi gibiro yien biashara gi mondo okethore. Ok apar ni en gino mayot. Ginyalo wacho kendo ginyalo wacho mondo I mean, dhano mor, but gima nyaka ing'e ni en kaka asewacho, chiwo singo kod timiza singo michiwo no ok en gima yot kabisa. Yes. Kwanyalo mana ng'iyo gino ma bende jagoro mano mar United Nations General Assembly mano Antonio Guterres nowacho. En bende nochopo e romo ma kamano ka bende owacho ni gino ma onego sani koro giket maino margi e tieko wechego mag fossil fuel. Ka bende ochiwo siem ne jogo ma ponono dwaro kedo Kod wachno mar golo wechego mag fossil fuel ni onego koro giyiere giduto, kata gidagi kata giyie, mar mondo mi ogol oko wechego mag fossil fuel, kowacho ni mano transition monego bed ni timore. To wacho ni ponono ok gichako molewo ahinya, kaluwore ni wechego mag fossil fuel ema osebedo ka kelo kethruok mar aluora matamra gi nono. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo kwadhi it gazet mar 4, mano mar gazedni mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni omenda ma koro ijuogo jopiny, mano mar housing levy, is here to stay, kaluwore ni nyaka sani nitiere bura ma bende nochwal e doho ma bende nowacho ni housing levy no en ataro mar chik. Kata kamano, en koro wacho ni omenda ma kama 1.5% ma koro ijuogo jotije mag piny owacho machamo osara dwe ka dwe pod ibiro bedo kadhi nyime. Boniface. E ng'en nyaka o insist ni housing levy ni to nyaka ok obi golo, nikech gima nyaka ing'e kaka osewacho kacha, kendo gima nyaka ung'e kaka jopiny en ni jatelo ma wan go sani en ng'atno ma koseketo wiye gimoro to ok apar ka inyalo gole. Omiyo wabro umie kaka jopiny. Owacho ni gi seche machalo kamagie to wadhi umie adier ber ubro neno bang'e. Lakini an shida ma an go en ni ichuna gi nyiewo ot Nairobi nikech ang'o, to samoro an gi bungalow no maro dala kucha. I mean, ok make na sense. Taxes ma igolo pile ka pile gi mwachulo ming'ado e payslip pile ka pile gi, what about ka gitimo evaluation ba giyudo ni I don't qualify mondo mi ayud ot, asechango pesa modhuro, pesa go biro dhi kanye at the end of the day? Plan ni to ne ber, ok en plan marach, lakini kaka itime eman aparo ni apogora kod jowetewa e paro. Jatend piny Kenya wacho ni gie seche machalo kamagie ni nyalo yudo ot mar affordable housing gi nyowacho akia ni million Nus million. Nus million. Very correct. Ok apar ni en gima nyalore. Siling eluf mia 500,000, nus million en pesa minyalo, ok apar kata ni nyalo gero kata two ama three bedroom ma serious. Omiyo jogi owek wuondowa. Sirikal ing'en gima timre wach social housing, an kaka ang'eye, kata gi e pinje masedhiye kaka China, Beijing kucha, iyudo ka oger social houses, sirikal ogero social houses, iyudo ni houses gi ama ute gi kimiyo gi jopiny to imiyo gi gi bei moro ma ber ber. Kenya kae, for example, idhi gera social house Kibera kacha, utilities onge, infrastructure rach. Ok apar ni isekonyo jogi. Oripo idhi fix drainage Kibera kacha, oripo ilos ni joka barabara, oripo iket ni joka street light, taya e street kacha, e mtaa kacha. Yaki pa iwach negi ni adwa miyou social houses, adwa miyou affordable houses. The other thing ma nyaka ing'e en wach marach kabisa, nikech seche duto ma utegi samo seche mosegergi, nyocha afwenyo ni jok mayudo ama jok mimiyo allocation mang'eny mag utegi gin jogo matiyo e sirikal ma samoro matiende ni kata ponono yuto gi ber. Hustlers kata jopiny mamoko ok yud ute ma kamago. Correct. En wach malit kabisa, nikech kata Ngara, ute ma Ngara kae gi nyocha penjo PS mar housing ni tang'o matimore, nikech utegi 90% mar utego omigi jogo matiyo e sirikal, Central Bank, joma tiyo akia kure emiyudo komi utego. To jogo momi utego bende ok dag kanyo. Jogo nyiewo ni nyithindgi utego, jogo nyiewo utego to kodesha ni jomoko. To bende inyalo yudo ni gikodesa koro e nengo mamalo moloyo kata kaka omigi. Yes, en adier, nikech an awaro ni aparo ni kidwa konyo japiny to we keto mibadhi e program magi. Keta keta process mondo obed process ma open, ma kigero ni dhano ot, iwacho ni mae ot mageronu en two bedroom ma three bedroom, to mae standard price. Bed ng'ama reasonable gi dhano, nikech kama ochomo kodwa ni, kama jatelo maduong' ochomo kodwa ni, to aparo ni ok ochomo kodwa kama ber. En to wacho ni at the end of the day, ka process ni orumo to wabiro bedo kama ber kaka jo Kenya. Wakia. To bende warito. Wanyalo wacho ni jatend piny Kenya William Ruto keto maino mare wach mar gero udi ma kamagi, ka bende wacho kae ni kinde kata mar dweche 8 mokalo nitiere jo Kenya mago madirom 120,000 ma bende osebedo ka tiyo e bwo chenrono mar gero udi ma nengogi yot, ka bende wacho ni nyaka sani koro ok obi dok chien, kaluwore ni chenrono mar gero udi ma nengogi yot bende osebedo ka kelo tije mathoth ne rowere e pacho kae. Kata kamano, owacho ni wang'ni ok odog chien. Ka bende kwanyalo mana ng'iyo malo kanyo, kata obedo ni doho nowacho ni en ataro mar chik mar juogo jo Kenya 1.5% mano mar osara margi, ne gimiyo sirikal thuolo mar mondo mi giket chik, giket wach ma kamae e chik. Wanyalo wacho ni ponono doho kae noyiengore korka sirikal matin. Koso inene nade, mana mapiyo piyo kapok watieko? Anyalo wacho ni ing'eyo doho Kane wan ni High Court ne owachore ni kawach ni ne nitie High Court, doho nonyiso jogi ni gimutimo to ok rach, but timeuru e bwo chik. Koro jogi omigi opportunity mar timo gini e bwo chik. Ok anyal wacho ni doho oyiengore kor sirikal ama ok oyiengore kor sirikal. We warit, we wane ni kes ni biro chopo kanye. But an gima adwa wacho kendo madwa insist en ni program ne en program maber, but kaka itime ema an ok Onono ayiego. Laie mok ni kare. Adwa ni wadhi it gazet mar 5 mana mapiyo piyo, mano mar gazet mar Daily Nation. Bende aneno ka en wach ma gazet mar The Standard omiyo pek, kata kamano wanyalo mana mule e gazet ni mar Daily Nation. Nyaka sani koro jotend migepe osingore ni gibiro bedo ka gitieko wach mar stima lala e pacho kae kinde ka kinde mane piny mangima. Ka bende nyaka sani mano bengi mano mar African Development Bank osingo mar golo omenda maderoma bilion 37.5 ma bende ibiro ti godo e gero mano lai mag stima mano mar Bomet Narok Electricity Transmission Line, ma bende giwacho ni ponono nyalo konyo e tieko midhiero mano mar stima kolal to koro lal e Kenya mangima. Jo Kenya ywak matamra gi nono. Kendo gima nyaka ing'e ni okay, en hawi maber ni giwacho ni koro gidwa loso line mosebedo ga overloaded mamiyowa shida sana sana gi Western kocha. Gima nyaka ing'e, nyocha giwacho ni koro gidwa timo power rationing. To kendo kuonde madhi bedo affected kabisa gin kuonde mowuokie kocha, Western kocha. En wach malit kabisa, kembe mantie kata Kisumu, Kisii, Siaya dhi yudo ma lit mapek kabisa nikech seche duto stima wang'eyo ni en a cost of production. Seche duto ma stima onge to iyudo kata ka jogo mantie hospital kacha yudo matek kabisa. Samoro kane oripo timni kata bero, tiyudo ka ing'isi ibiro kawuono. So for example, iwuok kata mana yo Migori kucha, to hospital mantie machiegni manyalo timoni bero ne en kata Siaya. Kiyudo iyudo ni sama ibiro e hospital to stima onge, koro ing'isi ni kiny iduog kiny ama ka stima oduogo. Walalo seche mang'eny kabisa, walalo manpower. Amor kabisa kanyo jogi nyalo fix line ni mondo miwa yot, omi jo biashara tich mayot seche duto ma gitimo biashara gi. Adwa wacho ni gima nyobuoga kabisa manyo wachore en ni jogi wacho ni gidwa timo power rationing, meaning ni kata e gweng' mwantie kocha dala kucha nitie seche moko ibiro bedo gi stima, seche moko ionge go. Ionge gi stima. To mae timore seche mana aparo ni koth nyocha osebedo ka chwe. Jogi wacho ni pi onge e dams. Koro akia ni pi kara nyocha osebedo ka dhi kure. Koth machwe, pi dhi kanye? Nikech waneno ka oula to ywero jomoko e gwenge moko. Yes, correct. Koro akia ni ang'o matimore, but gima nyaka gima mor kabisa ma giwacho en ni koro gidwa fix the transmission line. Nyocha osebedo overloaded sana. Giwacho kamano emosemiwa pek maduong' kabisa. But en hawi maber ni AfDB koro dwaro miyowa kony mar bilion 37.5. Adwa ni wadhi nyaka it gazet mar 6, mano mar gazet ni mar Daily Nation, mana mapiyo piyo kapok waketo tenge gazet mar Daily Nation. Nyaka sani koro doho orucho oko mano moko kuom jotelo. Iwacho kanyo ni 55 senior officers ma bende jatend migawo mar wechego mag thieth e pacho kae Susan Nakumecha ne oyiero. Kata kamano doho wacho ni gin ataro mar chik. Ka bende owacho ni ponono reorganization kata timo lokruoge ma kamago onego bed ni itimo kod Public Service Commission kata duol mochung' ne jotije mag piny owacho ma ok jatend migawo mar wechego mag thieth Susan Nakumecha. Kaluwore kod jang'ad bura mano Justice Briam Ong'aya, owacho kae ni ponono ni appointments go duto kata chenro mar yiero jogo duto ma bende notim kod jatend migawo mar thieth Susan Nakumecha giduto gin ataro mar chik, ma ok mana mano mar acting director general of medical services ma bende iwacho kanyo ni ponono onego bed notimo. Kata kamano joma moko 55 to koro gin mar korka korgi, ponono koro onego bed ni ichwalo ne Public Service Commission mondo otim yiero ma kamano. Aparo ni ayie gi doho. Seche duto appointments matimore parastatals ama ministries, aparo ni mano role mar Public Service Commission. Kendo gima nyaka ing'e en ni seche duto ma mae timore, nyaka obed puonj ni jogie nikech ere kaka in akia ni notimo kong'eyo ama notimo kokia. Mano e wach malit kabisa ma samoro an aparo ni chando chunya kabisa, but aparo ni wach ma doho owachono ayie kodgi kabisa. Wabedo jogo maluwo chik kaka wan kaka ministries mosemiwa gi wan kaka jotend ministries. Awacho ni ni gibed jogo duto maluwo chik gigo duto ma gitimo, but ayie gi doho e wach mawacho kaluwore gi appointments mane nyocha waziri Nakumicha otimo ma koro ose revoke gi seche machalo kama. Adwa ni wadhi it gazet mar aboro. Midhiero ma sani koro kwako kambi ndeke mano mar KQ. Wacho kae ni KQ osebedo ka ponono ng'ado wuodhegi moko gino ma bende kelo mano ponono midhiero ne jowuoth. Ka nyaka sani koro iwacho ni ponono omenda madirom 92,000. Mano omenda monego bed ni kambi ndeke ma kamano ponono chulo ne chulo jawuoth ka jawuoth ma ndege ma ponono onego bed ni oidho obedo kod delay. Ang'e ni weche gi mag wuoth bende ithoro ndiko e wigi. Boniface, mana mapiyo piyo. En adier ni kampuni mar ndeke mar Kenya Airways yudore kama tek kabisa nikech sani wan e festive season kendo jogo mawuotho ng'eny kabisa. But iyudo ni nyocha gin gi shida, gisebedo gi shida chakre chakre mar dweni nikech jogo matiyongi, jogo mwaluongo gi dho ngere ni cabin crew matiyongi, number one gitin, jok mantie tich gi sechegi gitin. Koro iyudo ni frequencies ng'eny, jogo ma fly ng'eny kabisa, but jotich tin. Ndege mondo mi owuog, for example, Nairobi bochop kata London, ama owuog Nairobi bochop Kisumu, nitie required number of jok miluongo ni cabin crew ma nyaka bed e ndege no eka ndege wuog. Koro mano e midhiero ma gin go. Gin gi staff shortage, onego bed ni gindiko ji, pok gindiko. Ne giriembo dhano tich during COVID, pok jogi gindiko gi e seche machalo kamae. Koro mae okelo disruption nikech iyudo ni cancellation ng'eny, delays ng'eny. Akia gima gidhi timo nikech gini timore seche ma wan e peak season, seche ma demand mar idho ndege ni malo kabisa. Ageno ni gibiro dhi e drawing board mondo gine kaka ginyalo konyo jopiny nikech we need KQ, nyaka wa support KQ. KQ en ndege maber kabisa. Odwaro support marwa wan kaka jo media. Tiche duto, ji duto, stakeholders te, mondo mi ndege ni ochop ogo hatua mabor ama ogo step mabor, nyaka wakonye, nyaka wane kaka gima wanyalo timo nikech aparo ni kata isedhi West Africa kae, isedhi limbe kata West Africa koni, jogi onge ndeke mondo odhi kata Dubai, obiro Nairobi eka odhi Dubai. En tich matek kabisa. Seche duto ma un gi national carrier maru, oripo bed kaka gino ma uhingo kabisa kendo un go gi nyasi kabisa, un go gi pride. Magi operational challenges, ageno ni at the end of the day gibiro yudo solution. Erokamano. Adwa ni wati kod wach mantiere it gazet mogik, mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nyaka Ramogi Ajwang', nyaka sani koro ute thieth moko e pacho kae gibuogo mano mar chungo chiwo services mag thieth kata chenro mag thieth ne jopuonj kaachiel kod obila e pacho kae, ka nyaka sani koro giwacho ni nitiere omenda maderom bilion 5 ma nyaka sani koro pok ochulgi. Gino ma koro ponono kelo negi ng'ikruok mopogore opogore. Wang'e ni kochung chenro ma kamae to obila kaachiel kod jopuonje ponono kodhi e ute thieth biro bedo ka chulo omenda kowuok e ofuko margi. Gino ma ponono biro miyo kata gin bende gibedo kod pek. Wang'e ni pek mar ngima sani nitiere. Kidhi yudo thieth kacha to kendo ichak ichulo pesa ni mawuok e ofuko, obiro kelo pek maduong'. Mana mapiyo piyo kwatieko, Boniface. En hawi marach gima chalo kamae nyalo timore. Asegabedo kawacho ni jok machalo kaka polise, jopuonje, jo army, jok machalo kamago gin jogo ma seche duto nyaka wamigi luor mowinjore. Ka okumba mar thieth nyalo bedo ni onge ni jogi e seche machalo kamae, to gima nyaka kak, mana kaka isewachono, pek mar ngima biro bedo ngima pek kabisa. Ageno ni jogi nyalo dhi e table ba gi agree on the way forward nikech kama koro chome ni taneno ka odhi bedo mapek kabisa. Seche ma, for example, ng'ato machalo kaka obila odhi kata mako jokweyo oko kucha bochwade bunde, tiyudo ni mondo mi otere e osuptal bogolne bullet cha biro bedo tich matek. Gima nyaka ing'e ni wabro weaken security marwa nikech wabro bedo gi polise mang'eny mochwad bunde ma samoro nie hospital ma akwana tamalo margi ng'eny kabisa. Koro mae miyo jonjore walk over tich mayot e terrorize jopiny. Aparo ni impact mar ginie warange matut kabisa. Jopuonje, jopolise, wane kaka wakonyogi, okumba mar thieth wamigi. Erokamano. To magi duto timore kata obedo ni e hik omenda ni nitiere omenda maderom mano bilion 17.6 ma bende nomi duol mochung' ne wechego mag kata duol mandiko jopuonj e tich e pacho kae TSC mar mondo mi ogaramia wechego mag thieth ne jopuonj mantiere e skunde mag piny owacho. Ka omenda maderom bilion 13.6 bende nomi National Police Service Commission mar mondo mi oti godo kata okony godo obila mago matiyo ponono e steshende mopogore opogore kaachiel kod obila manitiere e ute thieth. Kata kamano, ng'ikruok ma kamae podi nyalo bedo. Wajiwo mana mor mondo mi osuptende ma kamagi ponono gichop e winjruok kod duol ma kama obed TSC kaachiel kod National Police Service mondo polise kaachiel kod jopuonj kik yud pek e kinde ma gidhi e ute thieth. Adwa ni wang'i gazet mar The Standard. Wach ma bende omi pek e gazet mar The Standard. Kwanyalo mana yudo it gazet mokwongo, mano mar gazet mar The Standard. Ang'eyo ni wechego mag lal mar sitima kaka jatend piny Kenya William Ruto koro buogo mar ponono teng'o lwet jatend migawo mar teko Davis Chirchir mogo ponono ka stima olal kendo e pacho kae to wang'ni obiro bedo kama tek ahinya kaluwore ni nyaka sani koro osemiye siem to siem ma kama jatend piny Kenya William Ruto nochiwo odiochieng' manyoro e kinde ma bende noromo kod jotend migepe. Wach ma bende adwaro ni wang'e, wach ma kamano waselidho ne nyakwar Ramogi Ajwang' e gazet mar Daily Nation. En wach mantiere it gazet mar 6 kaachiel kod mar 7 mano mar gazet ni mar The Standard. Bende aneno ka gazet mar The Standard omenye malo kanyo. Wanyalo mana ng'iyo malo kanyo mano mar gazet mar The Standard. Mano weche motudore kod Azimio ma nyaka sani koro iwacho ni inside Raila's push to stem Azimio revolt. Wach ma kamano nitiere it gazet mar 6 kaachiel kod mar 7 bende madwa ni watiek godo nonro mar gazet odiochieng' ma kawuono. Wang'e ni pogruok e paro osebedo ka mienjo e riwruog siasa mar Azimio nyaka ne mano kamiti mar NADCO chwal ripot margi. Martha Karua kaachiel kod Eugene Wamalwa gin giramo ni ripot ma kamano ok nomulo ngima jopiny omiyo ok giyie ok omulo weche mag duoko piny nengo mar ngima. Gino ma ponono kaluwore kod jolony giwacho ni nyalo kelo pogruok maduong' e kweth mar Azimio la Umoja. Seche duto asegabedo kawacho ni siasa is about interest. Seche ma moluor jatend piny jatend NARC Kenya wacho ni en report cha ne komulo gima nyalo konyo ngima japiny. Gini nyalo kelo shida nikech kaka koro nene opogore kod kaka migosi bwana Raila Amolo Odinga nene. Kendo aparo ni bwana Odinga koro yudore e kind akuru gi asumbi ama yudore kama tek kabisa gi e seche machalo kama nikech magi jok mosebedo kowuotho go karachiel ka gi fight go karachiel but ochopo kama koro gigwenyore e paro paro ma koro gigwenyore ni inamaanisha ni ama ong'iso ni jogi dhi were ng'ato dhi dhi yore ng'ato dhi dhi yo mar acham to ng'ato dhi dhi yo mar achwich kose gidhi bedo piny to giwacho ni ooyo osetimore an naparo kama to in iparo kamae but gwenyruok marwa ma iparo ni kik mi wawere watengamana kisungu wacho Kiswahili wacho kamano but gima nyaka ing'e seche duto jatend party mar NARC en ga ng'atno makawo msimamo mager kabisa kendo inyalo yudo ni mana kaka ochake ka tugo ni onyalo wuok e Azimio ibiro duokona wach. Aya, kata kamano, kopogore kod mano it gazet mar 7 mano jalega kweth manoka mano e senate mano e od bura kacha mano Sabina Chege nyaka sani koro en bende oramo ni en e jaleg kweth manoka kaluwore ni nyaka sani kweth mar Azimio osebedo ka nyise ni ponono duok omenda mane ochule e kinde mane en minority whip kacha. Kata kamano oseojo Azimio kowacho ni nachung' kodu motegno e kinde mane ugoyo campaign higa mar 2022. Kata kamano nyaka sani koro kata obedo ni koro apogora kodu e yor siasa koro sani koro ponono owacho ni ok udhi koda maber kata ok utrita e yo makare. Owacho ni ne gisechwalo mano notice margi mano mar ndalo 90 kata request margi mar ndalo 90 kaka duond bura mar Jubilee ni giwuog e riwruog siasa mar Azimio. Kata kamano giwacho ni Azimio pok oduoko negi duoko. Wacho ni nyaka sani koro duond bura mar Jubilee ochung' kar kende kendo ponono ok oyiengore e kweth mar siasa mano mar Azimio. Weche gi bende gin mana weche mag siasa. Ang'e ni Cleophas Oluoch biro bedo ka mulogi e chal mar Kenya okinyi ma kawuono. Boniface mana mapiyo piyo kwatieko. Awacho ni Sabina yudore kama tek kabisa nikech gi seche machalo kamae to koro chike ma koro idhi lu. Oyudore kama tek kabisa nikech ndinowe wuok kocha ndine dak oyudre e problems mane nitie kodogi. Aparo ni siasa kae to wuondruok ng'eny sana kendo aparo ni yudo jasiasa manyal inyalo count on his word tin kabisa. Kenya siasa ma Kenya kae ni anto koro aparo ni obedo complicated kabisa kendo wawache awacha kaka entie josiasa ma Kenya kae gin jogo ma ok gin joratiro to mano ema kelo problem seche duto. Interest bende giketo malo kabisa interest gi bende e gik ma gidwaro bende ni malo kabisa. Mano emomiyo miyo ni mane ni Azimio ni koro yudre problem maduong' seche machalo kamae. Erokamano. Aya, nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono ka duol mandiko jopuonj e tich TSC bende koro ochako chenro mar tiego jopuonj mamoko ma bende biro bedo ka dhi mbele kod chiwo puonjo ahinya ahinya e skunde mag sekondar ma Dundo kata junior secondary school. Wang'e ni higa manyien nitiere grade 8. Kowuok e grade 7, sani gin e grade 7, sani gi higa mabiro gibiro bedo ka gidhi e grade 8 e bwo lai manyien mar somo mano mar CBC. Jopuonje ma kamago osechak tieggi ayanga. Boniface Otieno, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari ibi e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Koso nitiere kod wach mogik ka waloro? Anto kapar ka nitie gi wach maduong' mogik, seche duto ahero mana nyiso jowa ni wabed uru jok matiyo matek, wa dala kucha vijande, wane uru gima wanyalo timo manyalo konyo ngimawa. Piny osebiro matek e boma kata mana Nairobi kae. Wawe kur bedo jogo ma ohero gik nono, wabed uru jogo ma yudo gima nyalo seche duto. An anyalo wacho ga ni tich matek ema kelo chiemo. Kendo ahimiza kata mana oganda man dala kucha, rang gimoro minyalo timo manyalo konyo ngimani. Otherwise agoyo erokamano kuom rwak makende odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya. Iwinjo nyakwara Ramogi Ajwang', bed jago matiyo matek. Wakaw yueyo madundo gi sani, tok yueyo to nyawadwa Cleophas Oluocha biro bedo ka donjo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny kama wamenyo chal mar Kenya. Omiyo imedo mana kete e Ramogi TV. Christmas comes early na View Sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Mimi naitwa Ronald Kipkorir, natoka Eldoret, natoka sehemu za Eldoret. Mahali naitwa Siwa. Unafanyaga kazi gani, Ronald? Mimi ni mkulima mdogo. Wewe ni mkulima? Yeah, mkulima. Mkulima mdogo tu. Yeah. Hata tutaki kuwaste muda, ndugu yangu. You are the winner of a 500,000 shillings on Jipange na View Sasa. Ndio hiyo cheki yako hapo hivyo, ndugu yangu. Unaona hiyo amount hapo hivyo ni ngapi? Ni 500,000. Ni 500,000. Yeah. Umeamini hiyo ni pesa? Nimeamini kabisa. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Yud chudo maromre kodi kaeto iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. E ohala gi mwandu, wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mar bedo brand, onego bed ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto ogolo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto oket pesa gi e savings mondo wapuonjgi kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen sa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Wabedo jomaler e ngimawa ka warito ler mar pachwa. Kila neno lake lanikumbusha dunia hii inapita. Kod winjruok gi Nyasaye. Winj wende Sabato. Jifunze kuridhika na kile ulicho nacho, shukuru Mungu wakati wote. Mamiyowa thuolo maber mar wer kendo pako Nyasaye gi chuny moikore. Kama si wewe, singelikuwa hapa. Walando gi kinda wach maber mar Nyasaye. Nyasaye okoso ni kanye ma weche olokore e ngimani ndi ma ok inyal paro kama niwuoke. Ng'e teko mar riwruok kokalo kuom lamo kod wer. Injili ngima, Sabato ka Sabato, mana e Ramogi TV. Singelikuwa hapa. Kama si wewe. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chake yie chwo. Yie ni chako mine nikech mine ma pitho. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okwongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi oduong' ni kit mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiechone tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bell, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawapanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, saa 10 odhiambo, mana e Ramogi TV. Nyakor Mgajwang'a gi nengo mar ngima mamedo hidho. Be ing'e ni pok mari nyalo keloni yuto mari? Talent ni no nyaka isweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitiere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kaka kata mana anyuola kweri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi wamiyi jip makare kaluwore kod pok ma bende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'awo. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakeloni chenro mano mar pok opogore. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ijachung' koda seche te, kata sama gima rach ahinya timorena. Ing'e ni e piny mangima an pok aromo gi jaratiro machal kodi. Kendo Sarabjit jaodi ni ohero ahinya nyathi miting'oni. Tang'e nobotimo matek mondo okonyu. To chal ka gima kawuono en odhi lewo. We kethona seche. Koro wadhi. Hey! Mama! Dog chien. Mama, mama her bro winjo malit. In kik ichwo mama, mama her sindan. Nyokoro mag jwang'o yawre kendo machiegni okinyi ma kawuono. Okinyi ma jaber, bwo Nairobi ka iwacho ni koyo ng'ich kendo ochucho ahinya. Iwacho ni joma wuok e gwenge mopogore opogore penjore ni to Nairobi chalo nade. Mae chal mar wach to bende okinyi ma kawuono wachako gi rango chal mar piny Kenya. To mabende kama wamoke nyakoro mag jwang'o okinyi ma kawuono jatend piny Kenya nobedo kacha kod paro kod romo mano kod jotend migepe mantiere kuku mantelo ma pacho ka odiochieng' manyoro kendo ne gitwak e gik mathoth ahinya koting'o kod kamano mar weche wechego mag teko sitima mosebedo kalal e pacho kae kuom thuolo mar dweche 3 oselal kata didek. Tiende nang'o? Owacho ni ponono kod nuore kendo En ang'o madhi timre? Ng'ato nyalo bedo ni we tich koso dhi bedo e thuolo mane? Mondo wanon ane okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang' chal mar piny Kenya. Wadani mondo mwarang ane tarubin gi kama wabete ka wan e studio kar kae kantiere kae kod okil kamaloka Brenda Ongalo kaachiel koda ka Michael Ogola ma en janon siasa. Kawuono wadabedo kodgi ka mondo watwag achiel kachiel kamiyogi thuolo mondo mi gimos oganda okinyi ma kawuono. Oyawore duto kendo machiegni uru Ramogi TV. Brenda Ongalo mosi oganda okinyi ma kawuono kapok wachako twak. Erokamano ahinya Cleophas, ago erokamano amor mar bedo ka kama kawaida. Nyinga Brenda Ongalo na Erokamano ahinya. Michael machiegni. Erokamano ahinya Oluoch. Oyawore uru nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano kuom bedo kodwa e studio okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang', ka isewinjo kanyo welo mantie godo e studio dhi bedo kata e chenro ma kona nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo kanyo kwar mokew nyaka Chisango bed kodwa nyaka giko. To sani wachako kod chal mar piny Kenya kod Ramogi Ajwang' e weche gi mag teko mar sitima. Jatend piny Kenya ne obedo kod romo kod jotend migepe odiochieng'no ma nyoro, mano nyoro odhiambo, kendo koro e romono mano okelo kanyakla jotend migepe kaachiel koda ka telo mar piny Kenya mondo girang yore ma ginyalo tiyo godo mondo mi giresi midhiero mano mar lal mar teko sitima kinde ka kinde pacho kae. Romo nyakwa Ramogi Jwang' kaka inyalo neno kar kanyo, mago ne gin jotend migepe ma bende ne ochopo kacha mano e kar jot ma jatend piny Kenya. Romo kamano dhi nyime kendo Ruto ma oloso kane obedo gi romo mar jotend migepe ne odwaro mondo mi oket mise motegno mago mag neno ni ng'ikruok e teko sitima e gwenge mane gweng' achiel ok chal ka e gweng' machielo. Jotend migepe bende ne ochopo kar kanyo kendo nonyisgi kata ne ginyiso bengino mano mar Africa Development Bank mondo mi otimane mapiyo. On Sunday, that line became overstretched. Instead of carrying the normal 80 megawatts to 100 that is supposed to carry, it was carrying 149, and it gave way. When it gave way, power was trying to get an alternative route back to where it is needed, and that is what caused the cascade of events that led to the national blackout. So between Narok and Bomet, 81 kilometers, we don't have a link. So, and this is a shorter route that will ensure you push power, adequate power, to the South Rift region, to the South Nyanza region, and ensure that we have adequate power stability around that area. So the ministry had realized that it needs to do so. Of course, shortage of funds and what have you has enabled the country not to. Nyakwa Ramogi Jwang' isewinjo kanyo gigo ma otimore kar kanyo achiel kachiel kendo mano e chal mar wach mano kama gintiere. Achako di Michael, iwinjo ka teko mar sitima osebedo ka lal e pacho ka, tiwinjo mano e chal mar wach koro sani nitiere kaka onego bed ni iloko lai ma sitima bende luwo mondo mi gigo obedi. Gazet ma kawuono jatend piny Kenya nyalo bedo gi thuolo mano mar golo boka kata yawo boka ne jotend migepe, ne jatend migawo mochung' ne weche mag teko Davis Chirchir kod jogo mantiere e bwoye. Erokamano. Piny mar kaka mar Kenya ka stima nyalo lale national blackout, yani blackout mar Kenya mangima. Seche kendo otimore didek e higa kaka koro iwache ni ok en wach mar wich kuot. Kendo ineno kodhi odonjo nyaka e airport marwa Jomo Kenyatta kama duong' ma ndeke te mag piny mangima piye. Jatend piny ni kare nikech nitiere gik minyalo geng' to gi mok nyal geng'. Minyalo geng' en joma onindo e tich mondo mi gige timre manuore machak nuore kendo nyiso ni jomoko onindo e tich. To mok nyal geng' ema koro gitemo wachogi mondo giger a new grid between Narok to gi Bomet mondo iwacho ni gi unbundle gipog system grid systems gi mondo obed mopogore ma kamoro nigi shida to ok bed e Kenya mangima. Mago gik moko onego bed ni girito nyaka stima lal didek koka ifwenyo ni mondo otimre. To kopo ni jatend piny ne ok owuoyo e wechegi to ne gidok mana timore kendo. Tiende ni waketo ji e offices joma dho ngere luongo ni incompetent. Gik moketgi ni gitimo ok ginyal. En wich kuot kendo wageno ni bang' ka giseloso gik giwachogi ka gisepogo the grid systems go gigero between Narok to gi Bomet to gigole jomoko be e offices go mamiyo gigi timore to manuore kapok gifwenyo ni onego bed ni gilosogi mondo kik wachak wane wich kuot machalo kamano. Gi hasara no. Ka en wich kuot kod hasara ma gigi bende donje, ang'e ni e jumbe mokalo Brenda Ongalo isebedo ka Ikale alap ndeke mopogore opogore. Kichopo JKIA tiyudo ka gima kama timore kendo wich kuot ma piny Kenya yudo kaluwore kod lal mar teko sitima. Okang' ma jatend piny Kenya nyalo kawo kapo ni gima chal kama onuore. Kipchumba Murkomen nowacho ni gima kama ok ne chak nuore JKIA, noneno ok onuore kata kamano notemo luoko nyinge e kindego owacho ni backup cha ne nitiere kata ka nolal ne pod oduogo e yo moro mapiyo. Tend migawo mochung' ne weche mag teko ka koro gin e tabu modhiet ma kama. Seche ma ker oyiero joge moketo kanyo ni chung' ne migepe mopogore opogore, mago jok ma tiyo tije ma ker emonego bed, gi represent ker at that level e migawo moketgieno. To ka gigi timore to nuore bachak nuore kendo. Iyudo ka mokwongo timre tiwacho ni gini ok wachak wane ka gima kama nya timore, ok wabi yie ni gima kama chak timre kendo nikech wich kuot mokelo ni jo Kenya. To kata kiwe wich kuot, factors of production kama wasechope kaka Kenya. Kenya e piny, en piny moro ma ji ng'iyo e Afrika ka ni this is the most fast developing country. Gik moko timre, aso koro iyudo ka koro basics ma kaka stima, weche mag energy, ka mago be gik manya bedo ni timre 2023 to ok timre dichiel. Otimre March, ochak otimre November, asto kendo December ero kendo waneno kotimre. Apani it's time mondo ker ong'i ane ni to jok manaketogi gin jok manya tiyo to koso gin jok madhi ma meda wich kuot. Debed ni mae kama yiero jotelo kaluwore kod siasa kuma ji wuoke. Magi midhiero manya bedo ni wuok kar ka nikech oganda mathoth kawacho ni ero Davis Chirchir jatend piny Kenya William Ruto kaluwore kod osiep ma gisebedo godo e loso sirkal macha mar Ruto manoloso Jubilee e higa mar 2013 nyaka masani kama koro jatend piny Kenya en jatend piny kendo en emotelo ne iwacho ni jotend migepe gi duto nitie e sirkande. Debed ni mae midhiero mabiro ka yiero osiepe kaluwore kod lony koso kaluwore kod jogo manochung' kodi e siasa tiwe jolony manyalo reso sekta mopogore opogore. An kuomi Yeah, ok en osiepe kende. Osiepe to gi ukabila giyiero jogweng' achiel. Kiseketo minister mar energy Davis Chirchir, en ochung' mana ne policy mar kaka energy ringo Kenya ka. To gichako gidhi piny, giyiero JKPLC, giyiero technical managers, giyiero engineers. To kiketo gigi te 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 joma wuok e dhoot achiel mok ing'iyo ni be jogo qualify mondo obed e officers go, to gigi nyaka timre. Koro en mana ni gini ringo machop kendo kuom Chirchir nikech jok moyier e offices go miyo gigi timore onego bed ni ong'eyo. Ng'ama otelo ne keyo stima Kenya ka ma KPLC ong'eyo mago joma en moyiero. Joma ochung' ne stima kata e airport Murkomen ong'eyo. Koro joma gichak giyiero piny kagi ema koro giyiere joma ok qualify kabisa. Nikech e policy decision, e policy level ka atinya keta kata jasiasa ka giketo no. Ma gik moko ringo aringa. Nikech kata chien kacha ne wan gi Alfred Keter. Ne ok en jalony ahinya e weche stima. Lakini aparo ni joma ne koro rito migepego e piny kacha chande ne nyalo timo gigo. Lokruok maneno motimore kama duong' en ni jatend piny oketo jogene, yes, to jogene bochako keto jogegi mok ging'iyo ni to be jogi o qualify mondo obed e offices moketgiego. Ema miyo gini timore machak nuore nikech jomoket kanyo ok ong'e gima dhi mbele. Kendo ging'eyo ni to wanyalo geng'o gini nang'o mondo kik otimre kapok otimore. Yeah. Brenda, dibed ni riembo ji e tich nyalo bedo iwacho ni gin yath manyalo thiedho achiedh nade ma sani okwako sekta mar sitima nikech mano kata lokruoge manotim e alap ndeke mar JKIA mano kaluwore gi lal mar teko sitima ma bende penjore nang'o manomiyo jok ma kamagi bende owito tijegi. Dipo ni wadhi neno ka moko dhi wito tijegi e mbele kanyo kaluwore kata gi gino ma bende omi pek odiochieng' ma kawuono. Ok en gazeti te mokwongo mano mar The Standard. Gima gindiko kar kanyo ka giwacho ni ero Ruto cracks the whip. Obo timore e kinde machalo to ka ng'ato olalo tije dibed ni mano e kaka dhi bedo ni ineno ni sirkal tiyo to bende nyaka ritre mondo ng'ato olal tich. Ka stima nokwongo lal JKIA, ne waneno ka CS Murkomen oringo dhi JKIA modhi moriembo jok mane tiyo kanyo, noriembo ng'at mane ni in charge. To mano ero nokokelo lokruok, pod gini ochako medo timore. Yan waneno ka koth chwe to JKIA koth goyo, pi donjo e airport to ne pok oriemb ng'ato kendo e tich. Koro seche moko ka ker nya riembo jogi e tich, kata ginya insist ni jok manitie kanyo gibed jok manigi competencies madwarore. Nitie gimomiyo Katiba mar piny Kenya mane wakadho 2010 noketo ni CSs kata jotend migepe obed jok ma ok josiasa, gibed jok ma jolony e areas miketogie. Mano pok waneno kotimore ahinya, but onge gima onge rach moro kata pek moro ma president nya yudo kotemo ket jogo, nikech kaka mana kaka awacho, ng'at jok moyiero moketo notel ne migepegi gin jok ma represent e presidential functions ema cabinet secretaries gitimo e various ministries moketgieno. Koro koneno ka jogi adier adier ok giti, jo Kenya ywak, gik moko ok dhi e yo maber, then it's time mondo olok jogi to oyier jok manya tiyo dichiel. To kata koko, nikech seche moko iwacho ni inya riembo jok mani malo, to Michael owacho piny, ni piny ka be jogi be yiero jogegi mamoko be onge lony malong'o. Koro kik crack the whip no, gigole chakre malo nyaka piny, ging'i ni to ng'awa matiyo to ng'awa mok ti, shida nitie kar kanye, policy mane mok dhi kodwa maber, corruption be nie iye ka. Koro obed gimitimo throughout, kik obed ne en response mokwongo ni nikech sani stima olal koro riemb ng'awe, kendo kiny stima chak lal kendo chak riemb ng'ato. Ok onego bed ni warito ni gimoro marach timre eka gigi eka riemb ng'ato eka watem ni waloso sekta moro ka moro, nikech mano to kara waborito ma gimoro bed marach mogik eka poni riembo ng'ato. Aya, kamano be nitie lokruoge mopogore opogore mantie nyaka Ramogi Jwang'. Gidhi bedo ka gichal nade? Mano ka warango wechego mag teko mag sitima. Iwacho ni jo Kenya Power oseloko mana piny Kenya sani bedo mana gi gino miluongo kacha ni en candle lit dinner. Owacho ni en mana candle ema nitiere kar kanyo, msuma ema itiyo godo, ka olal to en kamano. Ochal nade gwenge ma intiere? Med ornwa ote SMS line oyaw en 2 3 6 0 0. Yud Ramogi TV e mbui wa duto te mag Facebook, X kod mano bende mar YouTube. Wantiere live kar kanyo mondo mi ibed ane kod ng'eyo kama oganda ochomo. Wadhi kama chielo nyako Ramogi Jwang'. Gedo mag udi kata mago manya bedo kacha, mago mag affordable housing, gin gik mage ma nyaka sani nyalo bedo ni nitiere kar ka. To mano tiende ni en weche mag housing levy. Nyako Ramogi Jwang' jatend piny Kenya ne oloso odiochieng' manyoro kinde mane oloso kod joket mwandu mago mawuok nyaka e pinje maoko. Kendo koro sani kata bang' loso kod jogo, owacho kanyo ni doho nochungo chenro mar sirkal juogo omenda machalo kamano. To nomigi ndalo maromo 45 mondo mi ochop kare. Lydia Okeyo olosonwa ripot machalo kama, kendo koro adani ka wasewinje, ka wawuok mano e teko mar sitima, wadonjo e gedo mag udi kaachiel koda ka osuru e wechego mopogore opogore mantiere kar kacha. Winj ane sigana ema olosnwa kod Lydia Okeyo. Ne en nyasi mar yawo ayanga chenro mar tego keto mwandu maya e pinje ma oko e pacho ka. Nyasi mane obagi e kar bago romo ma KICC e kaunti ma Nairobi, kendo notele gi jatend piny Kenya William Ruto. Kae ema ne ogoye dhoge piny kendo singo ni kata nade nyaka otim duto manyalore maneno ni chenro mag choko osuru mar gedo mar udi mane onge oyweyo ochopo kare. Ma bang' ka nyocha doho ochungo chenro ma kamano. Ruto oseyo kweth maketo sirikal tesre ma owacho ni kwedo chenrono kata obedo ni gin bende ne gin kode e manifesto margi. I am telling you this time round, I am implementing it. And I am so determined because we must do it. Korea did it, Singapore did it, Malaysia did it, and that is why they are ahead of us. We know what we must do, but we cannot gather the courage to do it. But this time round, whatever it takes, we are going to implement it. Jatend piny bende onyiso mor mare gi oganda jo Kenya mantie pinje maoko, mowacho ni osebedo siro e jiwo uchumi ma thurka. I recognize, appreciate and commend the Kenyan diaspora for its role in decolonizing, democratizing and globalizing our economy. I encourage you to leave this conference with a strong resolve to do more and earn more from the opportunities that continue to unfold as we undertake the bottom-up transformation of our economy. We have the best human capital anywhere in the world. And you use what you have. We don't have gold. We may not have big gold mines, but we have our human capital. How do we deploy it to give it, to use it as a resource to grow our economy. Omedo siro tiyo kod yore mbui e chenro michiwo gi piny owacho kaka yor neno ni jogo ma odak e pinje maoko obedo kod yot e yudo chenrogo e kinde ma ginie pinje maokogo. I committed to decentralize, automate, and digitize as many government services as we can so that the diaspora can access them online and do not have to spend hours or even whole days traveling to get consular service. E ote mare, Ruto osingo arita makare ne oganda modak kendo otiyo e pinje maoko ka bende osingo ni piny owacho biro neno ni ratiro maggi oriti kendo ok orochi gi piny moro amora. As government of Kenya, the security and safety of all citizens is our foremost commitment and most fundamental obligation, without which every other endeavor, including the conversation we are having here about investment, would not be possible. Moko kuom jotelo mane oyuore nyasino oseyo moko kuom oganda jo Kenya mosebedo ka seyo jatend piny Kenya kuom dwaro keto moko kuom mwandu mag piny owacho e lwet ji giwegi kendo temo manyo tije ne oganda jo Kenya e pinje maoko. We were having a light moment with the president here, and somebody said, why are you selling KICC? The government talked about privatization. They did not talk about disposal of KICC. Chenro no geto tego winjruok e kind piny Kenya gi pinje maoko kaka yor tego chuny mathurka kokalo kuom keto mwandu ka jatend piny Kenya William Ruto okwayo oganda jo Kenya mondo omi oriwe lwedo e bero uchumi mathurka. We are doing more, speaking less, because shortly what we are doing will speak for itself. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Romo ma kamano nokelo kanyakla jogo mopogore opogore mawuok e pinje maoko, to ahinya jo Kenya bende mawuok e pinje maoko madwaro keto mwandu e pacho kae. Ang'e ni e thuolo ni bende nyaka Ramogi Jwang' doho ne osechungo chenro gi mago mag choko mago mag choko omenda kata osuru no mano kuom jo Kenya e gedo mag udi ma kamago. Brenda, magi weche mane nitiere e doho, doho pod ochung' e ndalo 45 ma bende ochiegni rumo mano kochopo kanyo higa manyien kata Januari kar kanyo odhi dhi e yo machal nade kapo ni Ruto owache kanyo udi nyaka ger owacho ni kata udagi kata uyie ng'eto ni pod ibede kata kochunge pod obiro mana dhi nyime nikech gima sani chal ni iloso gitemo loso mana chikegi mondo mi odhi e yo makare kaluwore gi gima ne doho ong'ado koso ang'o manyalo bedo ni timore sani. Wach mar ni ker nyalo ga chung' to wacho ni wadhi timo ma mpende msipopenda. Okelo ng'ato nyalo koro chako penjre ni to kara sirikal ma wan go ni otiyo nang'o nikech ndalo duto sirikal nigi bedene adek mo executive, judiciary gi legislature koro. To koro king'iyo ka the head of the government, head of executive nyalo chung' to wacho ni gima doho owacho ok adhi winjo, an adhi timo gima adwa timo cha. Seche moko vision ma en go cha, paro ma en go mar ni utegi nyaka ger. Waneno kochiwo example mar Singapore gini. But at what point manoger ute mang'eny kamano, that such kind of development notimre Singapore no karang'o? To notimre ka economy margi chalo nade? Nikech adier jo Kenya sani ywago kaka chal mar kit ngima, the cost of living. Ma kichako ikawo ing'iyo udi gi, ji ok wach ni udi ute gi richo momiyo kata ka ng'ato odhi e doho to doho nigi paro moro mar winjo ni to ng'ama okelo kes mar chungo gini okele gi reasons mage to mondo doho chiw pache mawach ni wachung gini ma nyaka wabi wayal matiende ni ng'at manodhi e doho ne nigi reasons moko ma convincing miwach ni enyewe wachung ane gini mondi waduog wawinje komoae maber benefits ge ibo winj sama koro iwinjo kes ni nikech udi to beyo kigero beyo ndi mago development ok wanya wacho ni en gima rach lakini yo midwa nogere no framework mane ma giseketo nikech adier kinde duto waneno ka development projects matimre thurwa ka ng'enygi bedo diverted to corruption moko policies moket onge policy moket malong'o kaka idhi ti kaka idhi chok pesa ni di kaka idhi ti kode to ang'o mamiyo wabedo gi geno ni pesa mochokni idhi ti godo e yo malong'o. Momiyo seche ma koro ker wacho ni nyaka time kaka idware no, ong'e sani jo Kenya ok ywag ni udi richo. Wacho ni udi to beyo ndi, lakini seche midwa time ni, priority wa en mane? Ka koth nya chwero, koth oduogo kawuono, kiny kiny to ni El Nino ting'o ji nikech onge kaka ng'ato a wuog. Seche moko ero jo weather forecast oseng'isou ni koth dhi bedo mang'eny, wuoguru dhi safer places. Kaka ja Kenya ni dwa wuok madhi safer places. Yendo waneno ka nitie jok mok ne nya timo penj nikech skunde onge classes, nikech security onge e yo maber, health issues, siptande onge yath. Yendo waneno ka MPs ero yan ng'anyo ka ni CDF nye onge, gik machal kamago. Priorities wa ema onego bed ni wang'iyo ni to sani utegi ema wadwaro ndi, to kose wadwaro yath e siptal, to kose wadwaro ni January jo form 1 obed ni nyalo dhi e school to jonyuol nyalo afford tero nyithindo e school. Koro priorities ok ber ka president bedo ka gima he's out of touch with the reality. Ong'i ane ni to ang'o ma jo Kenya ywago sani, ang'o ma jo Kenya dwaro kabisa kabisa, nikech ushuru moseket gi koro ging'eny ahinya. Mochopo point ma waneno kiwacho ni cost of 87% mar Kenyans ose cut on their costs and their spending and all. Koro sirikal ni odwa yudo pesa gi kanye koketo ni osuru ema odwa chomogo jo Kenya tir. Gidwa golo pesa ni kanye. Koro otemo ng'iyo ane ni priorities gin mage. It is not good ka head of state chung' to wacho ni ma udi to wadhi gero mpende msipopenda. Ok en gima ber. Erokamano ahinya Brenda. Michael, kadobed ni sirkal ne olos kod kweth mar Azimio la Umoja, jatend piny Kenya seyo Azimio, kendo winjo kowacho kanyo ni Azimio seyo chenro mag gedo mag udi. Kadebed ni gin bende giloso sirkal, ne gintiere kod weche mag gero udi ma nengo gi oyweyo. Wacho ma nengo gi ogonyore, mano affordable housing, kendo gin gi chenro mar choko omenda machalo kama. Debed ni jatend piny Kenya ni kare, to bende higa achiel tok chako chenro machalo kama, bende en gimoro makare kwawinjo kowuok kuom jatend piny Kenya, koso en tich monego bed ni dhi nyime. Aduoka ma waneno kacha ka oduoko jo Azimio kweth maketo sirkal tesre. Bathe konchiel adok ne ker e wach mar gero udigi. Cleophas, kisewuotho, kisedak Nairobi ka kata kisedak e taonde wagi michandori maber, ting'eyo kuonde ma kar dak mongore nitiere. Kisumu gintie, Nairobi ka ging'enye. Apani gin more than 1000. Jogo dak maricho kabisa. Ma kopo ni sirikal nyalo bedo intentional e gero udi ma ginyalo dake, manyalo miyo dhano dignity. To mano wach maber kabisa. In fact, pinje mosegerore modongore, we kata Malaysia gini mawachogo, pinje mosedongore te nobedo intentional e gero udi. Ma ng'ato ang'ata yudo ot ma kodake to odak ngima maber. Kama tabu wuoke mabedo chungo gi en ni to gidwa choko pesa ni e line mane. Nikech chik mane gikalo noketo ni choko pesa ni kowuok kuom jogo mondiki e formal employment, jogo mondiki machamo msara e dwe ka dwe ne chulo 1.5%. To sama ichulo pesa ni to ok en guaranteed ni dhi yudo ot. Tiende ni ichulo pesa mondo jomoko oyud ot ma iti onge iye. To nitiere group mag jo Kenya kama be ok sol pesa ni, ma be nigi yuto, ma ok yudo sara dwe ka dwe, lakini gin gi yuto e yore mopogore. Jo jua kali, jo content creation, nitie joma chamo msara matindo tindo mopogore opogore, gin ok gichul pesa ni kamoro amora. Koro do dwa wi dwa dwa, dwa yalo kes ni to onego chok pesa ni kuom ng'a to gi line mane? Onego bed abeda jogo machamo msara kende, koso jo Kenya te onego bed ni participate e keto pesa ni together. Kanyo ayie gi doho kabisa. To udigi onego gergi, kata obedo ni piny tek kamano, onego gergi. Onego bed ni giyudo mana the right way michoko godo pesa, moko oyiengore konchiel to jomoko to weyo oko. Mar ariyo, pesa ni dhi kanye? Legal framework ma pesa ni okete, manyalo kata bedo godo audited. Minyalo ng'e ni uchoko pesa ma kama, to utiyo gi kama. Mano pok giloso. Mago be doho nyaka donjre ma make sure ni obedo kare. Mondo pesa ni kik dhi ne ji giwegi ma ok ogero udi. Mar adek, naneno kowacho ni gin udi ma bechgi yot, manyiso ni inyalo chulo, nowacho ni inyalo chulo 500,000, nus milion, tiyudo ot. To kawuono economy ma waneno ni mondo iyud ot moro amora, nyaka iti gi milion chiegni 3 kadhi mbele. Koro, ang'o mamone manyo amanya pesa mondo oger udi, to yawe yawa ne ji te, nikech giloso portal moro ni Boma Yangu ma kidhiye tinyalo register ni idwaro ot tibiro chulo 3000 e dwe ka dwe tibiro yudo odno ka gitieko gere. Ang'o mamono giyawo ayawa gini ni ji te onego bed ni solo pesani kise register ni idwaro ot mondo igero ot king'eyo ni idhi yudo ot. Ok ni jomoko solo pesa to gin gionge ot. Nyaka jahiga 70 mane osegero ode mokopo ni en gi salary to chuna achuna osolo pesa ni igero godo ot te to oonge wach mar e yudo ot kanyo ero. Kanyo e kama wach nitie. Ma kopo ni giloso maber to weche dhi dhi kare. Awinjo ka ker wacho ni whatever it takes, ni gimoro amora ma wanyalo timo mondo gino olosi, wadhi timo. Mano ema gilosi. Chike makare, manyalo miyo pesa no ochokre makare, rito pesa ni maber, legal framework, to gi making sure ni onge discrimination. Onge, onge, akia kinyalo Akwede. gi dholuo. Onge akwede e choko pesa ni. Ji te gole e yo makare, maonge joma ohinyo ahinya. Kamano. Yes. Erokamano ahinya. Brenda, nitie gimoro madani med e wiye ka. Kwaloso weche gi mag legal framework. Kane wawinjo kanyo kane jaod bura ma Tharaka bende nochung' kacha ka entiere od bura okil kamaloka. Mano Mheshimiwa George. Nochung' kanyo kendo gima nowacho e nyim doho, nokwayo doho mondo mi ochiw ndalo 45. Ndalo 45 gi ne doho owinjogi kendo ne omiyogi thuolo mar bedo kar kacha. Kwa wacho ni weche gi mag loso legal framework, tiende nang'o? Samoro nyakwar Ramogi Ojwang' penjre ni en kinde maromo nade? Ndalo 45 gi. En ang'o matimore e kinde gi? Sirkal nyalo tiyo kod thuolo ni mondo otime e yo machalo nade? Mondo mi ober ane chenro mag mag choko mag osuru ni mago mag udi. Kapok aduoko mano, apani be koro gitudore. To ni kowacho ni nyaka bed ni nitie legal framework molos. Kapodi chik mar, mar, mar ni ng'ado osuru ni ne pok obiro, seche ma sirikal ne choko paro kuom jo Kenya mopogre opogre, stakeholders mopogre opogre, ne nitie paro moro ni kapok uchako choko pesa ni, nikech adier kapok iwacho ni adwa ng'ado osuru marom kama, onego bed ni ibiro ne jo Kenya tinyisogi ni pesa adwa choko kuomu 1.5% jok mondiki, adwa nachok 1.5% mar msachi mondo otim gima kama. To gimidwa tim ni legal framework tiende ni osepange ni idwa choke kanye, ichoke pesa di, to pesa ni itiyogo e yo mane, to body mane machoke, to kosechoke tidhi ti kode e yo manade. Wase identify places ni mage mage mae monego bed ni wagero, utegi igero e yo makama. Kapo ni chieng' moro idwa ni achoko agolo pesa na, nikech mokwongo ne gibiro ni en saving scheme. To inyisi ni bang' higni 7 tinya dok inyisogi ni aa, anto koro duokna uru pesa na cha. Gik machalo kamago. Seche mane gichoko paro kuom jo Kenya, legal framework no e gima nonego bed ni kuongo bede kapodi pok gichako choko pesa. En rem But mar waneno ng'a? ka En rem mar ng'egi nikech wan gi Attorney General ma pacho ka, mano Justin Muturi ma en legal advisor to mar the jatend government. piny. De bende Ineno en ka ema orem e kanyo, weche? kanyo koro ema rem nitie. Rem neno kuom sirikal ma implement gigi kapok giduogo gi paro malong'o ni to seche ma pok wakadho chikni, seche ma chikni pok oter nyaka e parliament, seche ma pok wachimo jo Kenya ma wanyisogi ni miwauru pachu seche ma gitimo public participation cha, onego bed ni legal framework gi gik monego bed ni nitie mokwongo. But all is not lost nikech seche ma doho ochungo gini ni, mae seche ma sirikal onego bed ni ka gin serious gi wach choko osuru ni, gilos framework no. Nikech rem nitiere ni onge chik moket malong'o ni pesa ni idwa choke e yo mage, to odhi tiyo nang'o, tichoke kuom jomage, to kapo ni ng'ato ok dwa golo, ka po ni ng'ato chieng' moro wacho ni an be an entitled yudo odni nikech ing'ado sacha e yo ma kama kama, itime nang'o? Keta keta mpangilio kaka pesa ni onego bed ni wuoke, ma basically en legal framework ma wawacho no. To en gima ema en gima onego bed ni wakuongo. Soro sani wachak jok manosedhi, iwuok ka nidhi Kisumo. To kichopo Nakuru tiparo ni wiyi owil nitie gima ok itimo. Koro doho ochako duoki Nairobi, dhi kaw gimi iweyo cha, ekichak ekichak imak wuodhi ni kidok. E kinde ma gigo bende timore, Nyakwar Ramogi Ojwang' pod githoth ahinya. Mike, ka nitie gimoro mida medo e wiye kanyo kotenore kod wach ma Brenda bende omedo lero kanyo weche mag loso chike gi yo makare mondo ne ni ichopo. Nitie gima adwa medo e wachno. Sama iloso legal framework ni, gimoro be tek ka. Giloso system ma ichoko pesa mondo oger godo udi, jopiny golo pesa mondo oger godo udi, to jopiny chako nyiewo udi kendo. Koro tiende ni ikawo pesa diriyo. E gino momiyo chon ne giparo ni mondo giluonge ni, ni savings. Iketo pesa ni to kok idwaro ot tinyalo dhi omo. Mano cha gisegolo. Kok idwaro ot onego bed ni iyudo pesa ni. E kaka ne jokenya opare mokwongo. To mano nogol nok okalo kamano. Koro ok inyal kono japiny gol pesa ni dwe ka dwe mondo oger godo ot. To kidwaro ot to donj kacha cha mondo ichul 3000 e dwe ka dwe mondo iyud ot. Gino gigo ok donji. E gino omiyo kama gilose e msingi midhi tim godo choko ni, legal framework kaka Brenda gini luonge ni. Nyaka gigo ket maler. Kapo nasolo pesa na to onego bed ni adhi yudo ot. To kok adhi yudo odno, pesa na duoko na nang'o? Mano gima nyaka ker ket maler kabisa gi joge mag maloso chike. To ker nowacho gimoro ni nyaka Azimio bende nowacho ni dhi gero udi gi percentages gi. Pogruok me kindgi en ni joma ne nie Azimio ka noloso a way mane gidhi choko godo pesa ma choko pesa ni no dhi mi yudo ot. To gin mane gi implement ni ne en pata potea. In igol agola pesa idhi mbele gi gimitimo. Joma biro yudo udi gin ema ging'eyo. Koro mano e gima nyaka los mabed makare mondo jo Kenya oyie ogol pesa. Otherwise pod amedo wacho ni gero udigo to onego ger mondo Kenya olokre udigo nyaka bed achiel kuom gik monego bed ni ginyalo timo e Lakini Kenya. Michael, ute ma nengo gi yot kata ute migero ok en mo, it's not the first time ma waneno ka gigo timore. High rise nitie ka noger gi ni mondo ji odar odhiye. To jok mane sirikal ogolo pesa macha to ero ne ber bere nok ng'ad Nok pesa ng'ado gi. osuru, To sana. ne still noger gi ni mondo gikony jok modak e slum areas and all. To pod ne waneno ka jogi okaw utegi ome to giwegi gichiwo utegi ni jok moko nono to gin to gichak gidok kuma gintie. So legal framework basically ok en mana ne sirikal kende, en gima kata jopiny nikech seche ma osemiyi ot ni ero in to ng'ato osechoko pesa isedonjo kacha isekawo udi nikech king'iyo kiwacho ni inya yudo ot kichako chulo kata nus million kata iwacho ni 3000 michulo e dwe ka dwe. Jo Kenya adi gi economy masani manya sustain chulo mano. Wabo neno ka kendo ka koyawe ni kila ng'ato kamano to jok manigi pesa mok dwa utegi mok dwa dak e utegi e jok madhi kuongo kawo utegi asto gidhi chulo gidhi chako chajo jok moko nono at now the market price nikech kanyo to koro onge kaka inya control. So legal framework basically en gima dhi cut across kila ng'ato. Kik obed ni en sirikal kende, nyaka jok nyiewo, nyaka jok ma dwa dak e utegi. So that regulation really has to be there. Nyakoro moge jwang' mano wechego kotenore kod mago mag gedo mag udi ma jatend piny Kenya William Ruto koro wacho ni udi nyaka koro ger, nyaka gergi. Nyakoro moge jwang' wach madonjona nyaka sani kapok okawo kata ywewa mokwongo ada ne wateri ane wane ane milome ma bende ochiw kod mano mar Kenya Red Cross mano kotenore kod masira mar apaya. En masira mar apaya nyakoro moge jwang' ma chopo no nyaka sani en ni masira mar apaya ni otimore mano e apaya mano ma Londiani. Wayude kanyo ka yude achiel kachiel mago mantiere kar kanyo en masira ma okelo hinyruok mag oganda maromo 44 ka koro bende giyudo hinyruok mano e masira mar apaya ma ojuko bas moting'o jowuoth 66 mano e alwora mar Fort Tenan mano mantiere kacha. Yonyo notimore apaya no mar Londiani Kericho kaluwore gi maling'ling' bende mantiere kar ka kaluwore kod obila mano ma wuok e alwora no mano Londiani OCPD Agnes Kunga bende ochiwo ler kanyo kowacho ni masira ma kamae otimore Fort Tenan ka entiere Kipkelion West mano kama entiere kar kacha. Kata kamano bende jok mantiere e gwenge ma kamago pod wamedo tudore kodgi achiel kachiel. Nitie jogo ma oyudo hinyruok ma bende oring godo nyaka osuptal. Mago ji ang'wen mamoko oring godo nyaka osuptal no mano mar Kericho County Referral Hospital mano ka gintiere kacha e kinde ma gidhi nyime kod yudo thieth. Maling'ling' ma pod nitiere kar kanyo bende mano kawacho ni ji 40 ma bende oyudo hinyruok oseter e osuptal no mano mar Fort Tenan mano masira motimore okinyi ma kawuono. Nyaka sani onge jogo mowito ngimagi ma osetim report moro amora ka nyaka sani Ikwayo jogo manyalo dhi nyime kod chwalo kony mopogore opogore mondo mi ochop kacha. Nyalo bedo konygo mago mag paro ne jogo moyudo hinyruok kaachiel koda ka jogo bende madhi nyime kod chenro ma opogore opogore. Nyakwar Ramogi Jwang', mano e ripot madonjo nyaka sani kendo wang'e maber ni ang' wamed luwe kendo ang' wamiyi ripot e yo makare kotenore kod gigi duto. Ang'e ni ma ne ok wachane ni wadhi lose to kata kamano kaka iwinjo en masira ma apoya. Michael kaachiel koda ka Brenda, oganda wa nie ndara kendo giwuok oko ka giwuotho. Ote ne jowa nyalo bedo mane? Ng'we miringo ka sani kata nitiere nitiere kamera moro moket Kinungi ka ma sani temo rango kaka itimo kaka derepe ringo gi nyamburko itime e yo machal nade? Achak kodi Mike. Mokwongo watimo mos ahinya ne jogo moyudo hinyruok, wakwayo negi hawi maber. Ndara ma wan godo Kenya ka thothgi tinde ok richo ahinya, miyo jowa ringo e ng'wech matek kabisa. Sama wadhi e skuku ni, gima wanyalo wacho ne jowa madhi mwalo dala en ni waketu ngima ji malo ahinya. Jomoting' kanyo nyalo yudo hinyruok ka gari odonje e masira mar apaya. Polise magwa kata obila me ndara be tiyo tich achiel kende mar rito matatu kawo kuomgi siling 50. Onego bed ni giloso system ma ginyalo make sure ni geche go ok okalo speed limit moyienegi mar ringo godo e ndara ma en 100 kata 80 ne geche mag matatu. Kuonde ma gikete gigo mamenyo kaka gari ringo miluongo ni speed governor, yeah, gin kama oketgie ji te ong'eyo, ng'ato ang'ata ong'eyo ni kichopo kama kama to ka gipime gini koro ka walidhe ka giwuok kanyo ni to ji oloko ng'wech ji dhi matek. Mano gima nyaka giloki. Onego bed ni jo Kenya ong'eyo ni ndara onego bed ni ringo gi speed machalo kama, kendo polis onego bed ni kamoro amora e ndara ji ong'eyo ni inyalo makie kiringo e ng'wech mok onego iringi. Ndara ma Fort Tenan ma koro iwacho ni masira otimore ni, oridore piny kabisa kiseringo kanyo ting'eyo kiwuok Londiani oridore piny en ndara ma dangerous monego bed ni ka ng'ato ringe to ji bedo careful to polise onego kony enforce gigi e ndara kamoro amora ma ndara. Nikech kata kirango ndara no bump mantiere kacha gin ga mana mopie gin mapiny ahinya moko ochuno nyaka iduoke piny eka ok ikale koro thoth ji yudo ka fuyo mana e wiye kanyo. Fuyo afuya e wiye. Brenda, Ema miyo gigo timore. Minyalo mede e wi wachno kapok koro wadhi e yweyo masani. Be daher mana go mos ni jok moyudore e masirano to walamo negi chang mapiyo. To message ma an go sani en ni ndalo ma wadhi e festive season ni, derepe, kembe mag geche kata jowuoth mane geche go, kineno ka driver dhi kodi e speed moro mok ber, ti gi duondi kwere nikech ngimani ni e lweti. Derepe uting'o ngima dhano seche ma masira ma kama nyalo timore to kata in iwuon dereba onge gima geng'i ni mondo ni in to koro hinyruok moro ok ang' ne yudi. To seche ma ji ringo gi ng'wech marach kamano, polise nie ndara ka judiciary nosetemo moketo ni traffic offences bedo dealt with immediately. Wane ni chike ma wan go gi kende ok oromo. Wane ni wawegi kaka jowuoth, wawegi kaka derepe, wawegi kaka jo-Kenya. Wabe wati gi duondwa wakwer ng'ani ni yawa speed ma wadhi go ni to ok ber kodwa. Sirikal nosetemo, osetemo higni gi duto koro tinde nderni wa ok richo ahinya. Koro watem atema wang'i ane ni jo-Kenya odak nang'o to wawuotho nang'o gi skuku ni. Erokamano ahinya. Kendo en geno marwa ni waduto wadhi yudo thuolo mano mar chopo e sikuku e yo makare kinde mwantiere kar ka. Wakawo ywewa odong' dakika 2 ka ripot ma bende wakelo ni kar kae kane pok kapok wakawo yweyo mana mondo mi aparni ni nitiere masira mano mar apaya motimore e alwora ma Londiani. Nitiere kacha e apaya no ma Londiani Kericho ji 44 oyudo hinyruok ka onge jal ma owito ngimane e masira machalo kamano. Oyudo kanyo bas ma oting'o mating'o jowuoth 66 kata kamano ji 4 e kind jogo moyudo hinyruok oringore nyaka osiptal ma county ma Kericho mano Kericho County Referral Hospital ka bende mano timore e alwora mar kar chung' od bura mar Kipkelion West mano ma nyaka sani nyakwar Ramogi Jwang' omedo luoni lipot ma kamano inene kanyo ka okelnwage kod Mano riwruok mar Kenya Red Cross ma bende ochiwo milome ma kamano kokalo e mbui kendo ikwayo jogo manyalo chwalo kony mopogore opogore ne jogo moyudo hinyruok e alwora ma Londiani mondo mi gitim kamano. Ka intiere e alworano to iyudo chenro ni achiel kachiel, thuolo en mari sani inyalo wuok mondo ichop kata ka nitie kony minyalo chwalo mondo mi ichope. Ji 40 oter e osiptal mar Fort Tenant to nyalo bedo ni nitie jogo mantie e alwora kama nyamburko no nitie kata jogo ma joggi bende oyudo hinyruok. Wakwayo negi chang mapiyo ka hocho bende minyalo timnegi mondo chopnegi e yo makare. Wakawo yueyo masani ka waduogo twak pod thoth. Gik mathoth ma olosi okinyi ma kawuono waduogo bang' yueyo masani. Kik idhi mabor. Christmas comes early na View Sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Hiyo pesa yenye iko hapo hivyo ni ngapi, Ann? 100,000. 100,000 shillings. Yes. Unapanga kufanya nini pesa? Napanga kuongezea kazi yangu na kulipia watoto wangu school fees. Niko School na fees. watoto wawili secondary. Na wasome kwa bidii. Asante. Si ndio? Kabisa. Unaweza ambia nini watu wa Ruiru juu ya Watu wa Jipange? Ruiru nitawaambia wajipange na View Sasa, hata mimi sitalala. Ann amejipanga na View Sasa, alidial star 487 star 3 hash, ndio maana amefika hapa hivi leo na ameshinda 100,000 shillings. That could be you next. Tuzidi kujipanga na View Sasa. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Piga star 487 star 3 hash sasa. Terms and conditions apply. Ka osiep motegno kod joot moherore ritore. Nyako cha, hey, pi mondo ondisori. Wayudo ng'eyo tong-gi. Ipani akia gik mitimoga. Koro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene Musa Jakadala. Justice for Odi. Ng'ane ngima nyar kochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am bushy. Gima ruoth omiya ok anawene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwayi ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyako cha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka it apuoyo manie goro. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, sa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bell, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawapanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Kanda tezo watengo bolingo nangai. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, sa 10 odhiambo, mana e Ramogi TV. Chenro mamiyi thuolo mokwongo mar neno kendo winjo gik motimore e paw tuke. Anyisi ni mpira iye tek ka eri mokalo e paw tuke. Kochakore gi weche mamulo chuny nyaka mago mamulo pach ji, wan go duto. 7.65, can you believe it? Mbaka makende gi jotugo kod joma ong'ere weche tuke. Ji ong'eyo mana ni jo Kenya jong'wech. But ineno ka jomoko nobiro kod tuke moko ma ok en popular ahinya to ne gibiro gi perform maber kwakawo kaka yiego. Nonro matut kod weche manyien mag tuke mowuok e piny mangima. Football is not only physical, mentality cha be nitie. It calls for more character than just being a legend. Paw tuke, kama tuke osiko. Ngeso ka ngeso, sa 8 odiochieng'. 2010 constitution gi amendments ma nyicha otim after 2017 e parliament nyiri be ka sani ipogo lope to gibende they have to be involved. Ramogi Jwang' machiegni en mor mara ni pod ikete kar kae chenro mar upiny twak wadonjo e tielo mar ariyo ka wantiere kae e chenro mar upiny wamedo rango chal mar piny Kenya to nitiere ote moko ariyo adek mang'eny ang' ayud thuolo mar rango e kinde mabiro mana ka wantiere kar kae mar mondo mi warang ane ni chal mar piny Kenya to chomo kanye in kama inene kar ka iyude e yo machalo nade Dori Chok Dana wacho ka ni twak ler kendo an e chenro Willis Odembe wacho ni aneno twak e yo makare ka Nairobi anenou maler ka Nairobi Sili Koch Ambasa George erokamano ahinya ka intiere kodwa kachiel kachiel Victor Avengers Khan wacho ni aneno maler ka ntiere dala Kisumu Dala Airport Reloaded wacho ni kata kamano kech kende ema biro negowa ka Kenya koro prezo chal mana Idi Amin dada tho Brian Steve mano pach Victor Brian Steve okay iwacho ni love from Alego Ndai erokamano Lilian Akinyi aneno Ramogi TV e dala mano mar Kathomo ma Okinyo Nyajon erokamano ahinya Okinyo Nicolas Ogega owacho ni kutoka Kisii town niko ndani erokamano Joyce wacho ka ni ero Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariwo en omoso Joyce Joyce omosi wacho ni amor kodu ka un kodu e chenro ka owacho kata kamano ni orito twak kendo en e twak ka wacho ni mar Kithure Kindiki gini mede ulose gi mar Chirchir gini muywa goro aya ote mari ochopo kar ka nyako Ramogi Jwang' John Otieno Wuor Frederick wacho Ramogi TV bende ler jogo maneno ka nitie dala mar Rapogi moting'o John Otieno Olga Andea erokamano ahinya ka intiere Kalangi Center nitiere ote mar Ruth Nyathi Ochieng' mano ka intiere kar kanyo e mbui wanyalo yude achiel kachiel kato bang'e wadonjo e twak warang ane chal mar wach kama ne wantie Ruth Nyathi Ochieng' wacho kamae lal mar sitima ma thurka nigi wachne owacho ero tarik mantiere kar kanyo 25 dwe mar aboro bende ne wan gi blackout nationwide to onge reason makare mane sirikal ogolo ne jopiny onego sirikal bed gi backup mar sitima ne ne kuonde machalo kaka JKIA mondo kik lal maduong' wuogi mogik ka sirikal kaka sirikal respond to blackout rach mokalo gin so reluctant awacho ni ma wadhier nono awinjo makare kano moja erokamano ahinya Ruth Nyathi Ochieng' kuom ote mari ang'e ni koro sani wadonjo e tielo machielo nyakoro Ramogi Jwang' wadayawo ni thuolo mondo mi bende imed oro ote mari SMS line oyaw pod en 2 3 6 0 0 ore nyaka sani tang'o thuolo mar some ka sani nyakoro Ramogi Jwang' wach mantiere jagoro mongirore mano mar migawo mar omenda bende koro lero ni uchumi dhi mana e yo makare mano biro tok ka ne jatende mano jatend migawo mochung' ne weche mag mag omenda e pacho kae mano Njuguna Ndung'u bende nolero ni kata omenda machulo osara mag jotije sirikal bende onge pogruok e paro machal kama en nade pesa ni nitiere koso onge wawinj ane report ma kamae kaka Walter Nyambaga bende leronwa nitie jotelo mathoth mantiere e sigana ni. We are even having trouble with salaries. I was even called by the governor, Nairobi County, telling me that, look, I'm going to be impeached. What are we going to do? I have not given salaries. You can imagine we are facing a serious liquidity crisis, and that is why we can't come in as fast as we would like to. Juma achiel bang' jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u oketo ayanga ni sirikal onge omenda mar chulo kata mana jotije mag sirikal kata mana pesa mar NGCDF. Jagoro mongiro e migawono Chris Kiptoo to chalo ma opogore kode paro e kendo koni jotije sirikal ni pesa nitiere e kendo osechulo osara mar dwe mar 11 to kendo osara mar dwe mar 12 bende biro ketnegi momondo. So there should be no cause for alarm. We want everybody to go for Christmas when they're happy. But I don't want that misunderstanding that maybe we haven't paid salaries. We have paid, and I confirm to you as PS National Treasury that all salaries up to November have been fully settled. And we will continue doing the same for December and going forward. And we don't, I don't think a delay or two, which may have come in the past, should be a basis for saying that we are struggling. I think we are on course on that. And I want public servants to know that we will pay their salaries as and when is required. Magi timore ka jopiny pod ywago pek mar ngima to kod rach mar uchumi, ka sirikal to nyonore ni uchumi dongo maber e kendo makare ka jopiny ojiw mondo mi mana piny owacho thuolo. In the last 6 months, our GDP has grown at a rate of 5.4%, making Kenya the 29th fastest growing economy in the world according to the World Bank. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. What I'm happy about is that inflation has dropped from 9.22% in July 2022. And that time we do know, and then the subsequent periods of drought, it was pushed by scarcity value. Ka gitimo romo mar chako bajet mar 2023-2024 e kar tiegruok mar Kenya School of Monetary Nairobi, migawo mar omenda wacho ni duol machoko osuru pacho ka KRA ne geto choko osuru mar trilion 2, kata kamano ne gichoko mana trilion 1 e kendo mane oweyo ka koro chenro mag sirikal okwamo. Kenya Revenue Authority announced that it has now reached 1.1 trillion in terms of revenue collection, which is good progress. We expect KRA to collect at least 2.5 by end of the year, by June. The Kenyan economy, the truth is that the first quarter of this year, we grew by 5.3%, second quarter 5.4%. And the other truth is that Kenya was actually the 29th fastest growing economy in the world. Now the issue, because I live in Kenya also, is that we have to keep on distinguishing between production and productivity. Jodito go koni sirikal mar Kenya biro yudo sir mar omenda maromo bilion 4.4 dola ma Amerka kowuok agulu mar IMF mar jolo chenro mag dongruok. So we are going to get from IMF $4.4 billion in this in the next 20 months, and this is sufficient in resources that we're going to have more dollars coming in, and that will help to cushion the exchange rate. Kata odoko ni piny owacho mako chung' motegno ni uchumi dongo sipidi kamano, jopiny to pod kino wigi ni onge okenge moseketi kod piny owacho mar fuong'o pek mar ngima. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Kasarani, Nairobi. Iwinjo mano chal mar wach gigo mobedo kanyo katimore achiel kachiel. Bedo gi omenda kata rem bedo kod omenda. Michael, yeah. Pogruok mar paro ni ka wanene kar ka, ang'e maber ni mathoth pod ang' wayudo ka e kinde madhi nyime kod chenro, to ka iwinjo pogruok mag paro ma kama, omenda ni nitiere koso ooyo, kaka inene kama oko, kama untiere oko, iwinjo ka jotelo loso, nyabedo ni jopiny ema ok ne pesa ni e lwetgi, to sirkal nigi omenda ma gichulo godo osara. En weche mag osara kende mirango ga koso kaka weche mamoko bende itimo, weche mag bedo godo omenda e pacho? Yes, bedo gomenda e pacho, kaka iwacho e Kenya ka, onego bed ni migawo te ma sirikal onego bed ni tiye gi pesa. Pesa nitie e chulo mshahara, e tero pesa e skunde ma government support godo nyithindo, e osiptende, pesa onego bed ni dhi, e CDF, onego pesa gidhi, e mar county, onego dhi ndeche, onego bed ni gero. Weche go ng'eny kabisa ma ka sirikal nyalo timo te to ginya wacho ni pesa nitie moromogi e rito piny. To kaka wang'eye, uchumi ok inyal chung' achung'a e podium tiwacho ni uchumi wani osedongo koro ber. Un winje ura winja kamano. Uchumi kodongo to nyaka japiny winje e mfukone. Nyaka pesa mibedo godo bede gi nengo. Pesa miyudo onego bed ni nyalo time gigo madwachi ma ngimani nya dwaro. To kaka wan e Kenya kawuono, piny tek kabisa. Jawinjo moro ondiko kanyo ni ngima ema tek kodwa kabisa. Ka nowuoye e twak madhi mbele kanyo. Ngima tek kabisa nikech kata iyudo mana pesa kawuono, to pesa no gima nyalo timo onge nikech jogo ketho, jogo mulo kuonde ma tekre piny nitie mamiyo piny nyalo function kendo bedo matek kabisa. Ka CS mar Treasury wacho, Njuguna Ndung'u wacho ni pesa tin kendo gi struggle e chulo salary, to PS wacho ni wasechulo salary. Weche go nya bedo ni gichalore to gichalo gima gipogore nikech PS wacho ni wasechulo salary to minister wacho ni wa struggle chulo salary. Unyalo chulo salary kuse struggle kabisa. Inyalo chulo rent ni kisechandori kabisa. Kata inyalo nyiewo chiemo kidhirori kabisa mondo inyiew chiemo e odi. Pod inyiewo chiemo ma ji ochiemo lakini temo matek kabisa. Mane gima mane kama waneno ka pogruok wuoke. Kenya ni kama tek kabisa nikech pile pile waneno ka report biro ni pesa mar Kenya medo bedo manyap kipime gi dola. Pile pile obedo manyap. Manyiso ni gimoro amora ma inyiewo mawuok oko nikech wa import gik mang'eny kabisa. Beche nyaka dhi malo. Ka ninyiewe last month tidok kome kendo this month beche odhi malo nikech kendo gikawe pesa ni gi dola tibiro convert tiyudo kidhi asara kendo. Tibiro piny ka titemo medo pesa no ne japiny. Koro pile pile bech gik mwanyiewo gi dhi malo pile pile kendo medo ngima bedo matek kabisa. Ada medo gimoro achiel. Tax ma jogi choko kuomwa Be ineno ka giwacho ni gitamore target otamogi chopo. Manyiso ni kaka gipango ni ginyalo choko pesa kuom jopiny, ok ginyal choko nikech pesa no onge. Kimedo osuru kabisa to chopo e level ma koro ok inyal yude nikech ng'ama onego bed gi pesa midhi choko cha koro onge pesa no kata matin. Biashara okethore mang'eny kabisa. Kembe mang'eny olor. Jotije mang'eny oriembi. Koro pesa mane ginyalo yudo, mane ginyalo choko ok bi ne kaka sirikal. Ka ok gichiewo ma gi smell the coffee ma giloko a few things mondo economy no economy wa ni o function to wan kama tek kabisa nikech gero gichalo gima gisedagi ni economy ni ber kabisa. Kendo ka nineno kaka ne gidhi Dubai COP 28 sirikal notero ji Dubai madhi 700 mokowo akowa president manyiso ni kama gintie gi to gin agina gi pesa ma ginyalo tiyo godo moromogi. Gin giwacho ni gin 50. Ah, ah. Wacho ni ji 700 mane wiye kanyo noting'o Brenda gene manochopo. Osiepe minister. Mano dhi kendgi. Ne gidhi dhano mang'eny kabisa. Kendo mar ariyo neno ka ne control of budget bokonwa ni ofis ker e dweche 3 mokalo otiyo gi 2.2 billion. Manyiso ni en ok onyal winjo ni kod economy tek kamoro amora. Pesa ma odwa tiyogo, gitiyo godo ma gikalo mabor kabisa. Gin gionge gi pek moro amora mar ngima. Japiny ema ong'eyo kaka ngima diyogi kabisa nikech sukari ok inyal nyiewo, mogo hewi nyiewo, rent otami chulo, fees omedore ok inyal chulo fees, stima ero gi interfere godo kendo giketo charges mang'eny ma kichulo stima to charges oloyo pesa ming'ado mimiyi godo tokens. Ngima tek, in short. Ka ngima tek, omenda en kuom ng'a? En kuom jopiny ema onge kode, sirkal ni kode, koso entiere diere kuma chal nade kiwinjo pogruok mag paro machalo kamagi Brenda? Pesa onge, sirikal ywak ni onge kode, mar sirikal to ok wanyal confirm ka gintie go koso gionge go nikech gitiyo kode ka gima entie. To jokizungu wacho gimoro ni you can never tax a country to prosperity. Kikawo osuru gi, nyalo bedo ni nikech osara cha to pod en aena tie kaka kama ne entie cha, seche moko be iyudo ka ng'ato be omedne gimoro matin e wiye, to ng'eny ji onge ng'ama omedne osara. Lakini king'iyo ni mafuta inyiewo nang'o, stima idwa nyiewo nang'o, gi pesa achiel achiel ma in go ni, iyudo ka koro value ne dok piny kabisa. To gima sirikal nye temo timo, ka giwacho ni gidwa choko omenda from jo Kenya in the form of osuru ma giketo mang'eny gi. Iyudo ka ukawo bech mafuta ung'awo. Jo Kenya timo nang'o? Giwe geche. Giwacho ni kara koro ka mafuta ema de miya ti gi pesa mang'eny kama, koro let me cut on my expenses. Koro kara we, ji mang'eny weyo mtokni. Ji mang'eny weyo gima ne gibedo taxed mang'eny cha. Kiwacho ni owacho ni nyiew chiemo kama kama. Koro kar mondo achiem didek e odiechieng' to kara obed logo dichiel. Osara cha tax cha to koro iyudo ka koro odok piny, which is an adjustment measure ma ng'ata ng'ata timo nikech ing'iyo kaka ngimani dhi tiwacho ni koro ma tema anya weyo timo, ma tema anya weyo. To ka sirikal target gi en mana ni nyaka wakaw osuru kuom ng'atni, to koro osuru mwidwa choko kuome no owe timo gima onego bed ni otimo no, koro pesa ni idwa golo kanye? To the fact ni the government expenditure, pesa ma sirikal tiyogo e timo gik ma ok kony jopiny, kata ka konyo jopiny to it's long term. Mago e gik monego bed ni gitemo cut on the spending. Nikech ka ker osetimo limbe mosetimo chakre nodonje kom, chakre nodonje telo, between October 2022 nyaka sani, kata Uhuru ne pok otimo mago e higni mosebede telo. Koro iwacho ni to kara ywak ni kanye? Ka CS wuoyo dhok moro to PS mare be wacho mopogore. Ka wacho ni wach ni to en wach pesa, kara sirikal tiyo nang'o? Magi jok manie migawo achiel. Where is the meeting point of their minds? As kara ja Kenya dwa winjo ni ng'awa makono gi adier. Nikech president ang' ne chung' nyiso ni wadhi maber. Kaka jo Kenya tuneno ni wadhi marach to kara ng'ama onego bed ni wa believe at this point. Koro the government should also work on their messaging. Nikech seche moko gik moko richo. Ok wach ni mae mokwongo ma ji gik moko osebedo maricho e Kenya ka. But nitie ga gimiluongo kata ni PR. Iyudo kaka unyalo manage messaging madhi oko kacha nikech nitie jok ma chunygi dhi tho kabisa wach ni wang'ni to sirikal owacho ni kata osara onge. Iduogo iwacho ni waneno kata ka MPs be ng'anyo ni CDF onge. CDF ni ema bursary dhi wuoke. CDF ni ema waneno ka jotelo temo tiyogo at the constituency level, ma kapo ni nitie gimoro molewo e national government kata nitie gimoro molewo e county, to CDF ni jakonye. Waneno ka nitie projects ma pod run. Iwacho ni kata ka malo kacha rach, to CDF ka wantie go. Tiyudo ka yande MPs koro ng'anyo. Ero nyong'isgi ni ero chik to koro wasekadho. Wasekadhe ni koro CDF would be entrenched in the constitution just for stability. But koro kutukadhe kamano, pesa ni kanye? Kiwacho ni jo Kenya jo CDF itself dwaro around 90 billion. Pok gichoko moromo mondo gi disburse. Jo county kinde ka kinde oseneno ka ywak osebedo mang'eny ni o pesa pok owuok malo mondo mi wachul jo jok matiyo e county, pesa pok owuok malo mondo watim development projects ma wachako kaka county. Koro that messaging should be consistent, at least just for the sake mar ni jo Kenya chunygi obed gi kwe kamoro. Ni nitie gimoro, nitie omenda moro ma kumoro ma ginyalo doke kata ma ginyalo timogo gik mopogore To opogore. Wuodhe ma president be timogi onego bed ni wang'e ni wuoth ma president ang'o ma gikelonwa, nikech kitiyo gi pesa mang'eny, kiting'o delegation maduong' kamano, recommendations ero in go ni cut on the spending, to ok cut on the spending, onego bed ni nitie kara pesa moro mabiro kata yuto moro ma jo Kenya yudo. Wacho nomanyo ne jo Kenya tije. To koro ang' dimanye, idwa manye kanye to dak gisebiro? So wacho ni ogirimiti moketo gi piny Jerman biro nyuolo olemo. Ang' waduog mondo warang mathoth mantie e wiye ka kotenore kod kama omenda ni nitie en kanye, pesa nitiere koso onge. To jopiny koro wacho nade, nyakwara Moke Jwang'? Nonro mar TIFA yango gigo ma bende Brenda Ongalo mulo kar kaka wan ka kod Michael Ogola. Gima nitiere ma gitemo mulo maduong' bende wuodhe mag jatend piny Kenya, tich mag jotend migepe. Gisebedo ka gitiyo e yo machalo nade e thuologi duto. To ahinya e wechegi motenore kod pek mar ngima ma bende irango nyaka sani. Nitie mano ma iwacho ni en ang'o manya bedo kar ka mondo mi jopiny Kenya bende odak e yo moro makare. Sifros Okinda olosonwa sigana moro kae. Mano kotene kod report ma bende ogolo odiochieng' manyoro mano mar TIFA. Wada winje sana. Ng'eni maber ma bende twak ma Sharon dhi bedo godo e chenro mar Mbaka Oromo. Kata kamano wamule mana matin e wiye kanyo gi sigana machielo ma Chris bende ang' losnwa kaka jotend migepe bende oikore makare. Be gisetiyo makare kata ooyo. Ma ombulu mar paro ma bende ne ochiwo. Awinj ane sigana ni kaka olosnwa kod Simfros Okinda. 84% mag jo Kenya wacho ni ngima tek ahinya sani kipimo kod higa achiel mokalo. Gino ma koro ochunogi mondo gidire kendo manyo yore mamoko mag dago ngimagi. Ma en kaluwore kod lipot mogol kawuono kod kambi timo nonro mar TIFA. Pek mar ngima koro omiyo mayawo 80% mag jo Kenya oduoko piny omenda ma gitiyo godo e nyiewo chiemo kod 84%. Thoth jo Kenya bende ong'ado wuodhegi mamoko kod 15% ka lewni mirwako bende koro dok piny kod 9%. Kata kamano, jo Kenya pod thuthni kod nengo mauta kod gas mitedo godo kaachiel gi stima ka giduoko omenda ma gitiyo godo e mwandugi kod 3% moro ka moro. E kuong' kod math mamoko mamero ji, jo Kenya oduoko mana piny gi 2% kende. Lipot TIFA bende yango ni pek mar ngima itudo kod kwan mamalo mar jo Kenya manyiewo chiembgi e dukni mochung' e 84% kipimo kod jogo mapuro chiembgi. Slightly fewer than half, 46%, in rural areas also get most of their shoes from purchasing. And in urban areas, almost all, 83%, have to buy most of their food. Maybe that figure is not surprising, but I was surprised that even in the rural population, more than 40% get most of their food from dukas or buying it from somebody rather than just mazao ya mashamba yao. 46% mag jo Kenya kende ema koro nyalo kungo dwe ka dwe, ka joma yuto gi ber berie ema dong' kod omenda ma ginyalo kungo kipimo kod jogo mayudo sara matin. We also asked whether people are able to save anything at the end of each month. Fewer than half say that they can save at least something, but people who are better off on the far right, well over half can, whereas the poor people, it's only about one third who can save anything. To en ang'o mamono sirikand Kenya Kwanza chopo kare singo mane giketo ne jopiny kamoting'o duoko piny nengo mar ngima? Atamalo 39 mar jo-Kenya tudo nyawo e tich kod nengo ngima momedre, kiluwe kod atamalo 15 mawacho ni mibadhi ema gajo sirikand Kenya Kwanza. Jomamoko to paro ni en nikech gope mathoth ma sirikand Kenya Kwanza sani chulo. Dhi chuno sirikal mar Kenya Kwanza mar mondo mi omany yore mamoko mag duoko piny nengo ngima ma sani oidho mamiyo atamalo mar jo-Kenya mohewo 80 koro duoko chien omenda ma gitiyo godo e nyiewo chiemo ma pile ka pile. Simfros Okinda, Ramogi TV, Nairobi. Aya, nyakwar Moge Jwang', inya neno toka kanyo nyanya thoth. To nyanya sani en goldi. Jomoko ok yude. Kiyude to ijahawi. Kiyudo omenda mar nyiewe ijahawi. Nyalo bedo ni nikech ofuku mar jo Kenya nyalo bedo ni ojwer. Koso otuch kanye ma omenda nyabedo ni oonge mane gigo ma oganda bende bedo kacha kamulo. Brenda, achako kodi e tielo ni bende. Ka warango mana chal mar piny Kenya, iwinjo kanyo gik ma oganda jo Kenya ong'ado ma ok tii godo kata moduoko piny. Ineno kuong kod gik moko math manya bedo ni medo ji oduok piny kod jo Kenya oduoko piny kod atamalo 2. Iwacho ni en ma en piny kata giwe mana tiyo kode matin. To malo koni wuodhe ong'adi, chiemo ong'adi kod atamalo 84. Ochal nade? Keni wawach ni mae sheria ma wawinjo ga cha nikech ka ng'ato ng'ado cost mar chiemo, but apani en ng'iyo ni jo Kenya adi manyalo pod afford. To king'iyo be wang'e ni bech gigi, gik mage ma bechgi oidho ma jo Kenya ong'ado nikech chiemo ema noidho kabisa, mogo, sukari, waneno ka mago gik manoidho. Asto bedo ni yand kech nitie e piny ka, koro ji nochuno ni nyaka jo Kenya adjust. Waneno ka wuoth ji ong'ado by atamalo 15. 15 ni mokwongo iwacho ni ka ok ochuno ni nyaka adhi kamoro to onge haja mondo adhi nikech nengo petrol ni malo, nengo mafuta ni malo ahinya, gige somo, ka wang'iyo ang'iya records kaka analysis magitimo no, adier nitie gik mochuno ni jo Kenya nyaka ng'adi. To koro wang'i ane ni to basic needs gin mage, ang'o ma ja Kenya nyaka bedgo. Chiemo en number 1 kuom gigi te. To ka chiemo ma basic need ni ema ji ng'ado nyaka atamalo 80 gi wiye, nyiso ni ngima tek kabisa ma ka ng'ato nya ng'ado wach chiemo, then koro onge, we are not able to afford our very basics. Mano e kama piny nitiere. Michael, gino minya medo e wiye kanyo nyalo bedo mane? Pek mar gima nitie oganda jo Kenya nitie kar ka. Kendo iwacho ni jo Kenya omed mana rido kanda nikech ginyalo ng'ado gik mathoth bende mabiro mbele kacha. Gima ber ni chiemo kata kosechopo atamalo 84 kata kimed ng'ade poni ochopo 90 bende odhi chalo nade? En logo dichiel kaka iwache cha. En aena logo dichiel straight nikech pesa no onge. Ok inyal postpone chulo school fee. Ok inyal kono nyithindo no we dhi sikul. Koro kuro chuni ni nyaka iter atera pesa. Ok inyal golo ji mudhi udag oko e koth. Nyaka imany amanya ot moro michul ma ji dag e iye. Koro nitiere gik mok inyal geng'o. Lakini koro kar chiemo ka ema aneno ka ohinyore kabisa ma ji oduoko piny kabisa. Gima no tek nikech anena pesa achiel mane iyudo cha ema jok orido weche iye. Gima ne inyiewo siling 100 gimiyi gi siling 200, pesa ni to ok olokore. Pesa miyudo cha be ichako ging'ado matin nikech gikawo osuru moko e iye kendo. Koro ngima ni tek. Mana kaka ineno joko wacho no, ngima no tek kabisa. Ji 84% mar Kenyans owacho e nonro no ni ngima tek. Giyie ni ngima odhi malo kabisa. Kendo ofuko ojwer kaka winjo ka ondike kanyo no. Gik moko ochuno ni nyaka itim kaka Brenda wache. Ok onge ma nyalo timo kawuono. Ok inyal idhi mtoka ni dhi dala ka onge shughuli matie dala kawuono. Nikech idhi romo gi gik mok inyal. Bech dhi dala no tek, chiemo dala kuro tek, onge ok ibi dhi. To sirikal to ero wachonwa maber ni gise stabilize gini, gini ber abera wadhi adhiya mbele. Ka japiny man Kenya ka ong'eyo ni jogo otero gini e level ma wabiro tweyo atweya kamba kaka giwache no, ma kamba chodi, nikech kamba inyalo rere ma kamba chodi. Koro onego ging'i kaka ginyalo konyo jopiny piyo mondo gimbeknwa matin, nikech gitwano ka gimedo mana yawo kamba gi. Ka warido marwa to gin margi giyawo. Ema miyo jopiny hinyore ahinya. Yeah. Erokamano ahinya. Ng'e nang'a ka wane ote moko ariyo adek mago mantiere kar ka, otego madonjo kacha kawuok e mbui magwa mag Facebook kod mano mar SMS omena 2 3 6 0 0. Ramogi TV ma Martin Wuod Siaya Lego, makosa ok en mar sirkal, makosa en mar jopiny mane okalo chike manyien mar 2010. County ne ok rach, lakini mzigo mare ohewo jo Kenya. Aya, mano ote mantiere kar kae. Moro wacho ni oyawore ok ikonwa nyingi ma mar Madhiala kawuok Akdhimu an kodu e twak mos na welo mantie go kanyo ma intiere godo Brenda kod Michael. Aneno maler ka an Kibigori ma Pengeles baba yao erokamano. An Denish aneno ka ntiere Homa Bay Musa kawuok Siaya udi mondo oger apuodho. Aya yadh aya ma ma boro ne Ruth Otieno e penj laktar. Openjo kanyo ni yadh kalanga en ang'o? Sa 12 ang' ubi ka gi weche mag penj laktar ang' ipenj ane kanyo ang' achwalne mana achiel kachiel. To kata sani wayudo ane ote mamoko mantiere kanyo e mbui mondo mi ka wawuok e otego nitie sigana ma Chris Owino oikonwa ang' wayude kanyo e yo mapiyo kaeto bang'e ang' watiek atieka chenro gi wach mogik mar Sabina Chege ok ang' wawe mok wamul pod wantie mana ka. Steve Webi Ochieng' wacho ni awuoro Kenya wacho ni maiye stima maiye stima lal aoyaye wan nyaka gidag mach odino kae to misuma dabal wacho jo Kenya power otera jo Kenya power otera otera e pas gi aluorana ero giluorona degree aya ote mari ochopo jo Kenya power gene luo Eric Ouma wacho penjo jatelo manie twak ni kuo mag transformers bende kelo lal mar sitima en ang'o omiyo Kenya Power pod ok oketo trackers e transformers mondo mi ong'e kuogi en Eric Ouma mano kawuok ma Masogo e yo Mabei County. Erokamano ahinya kuom ote mari. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariw owacho kanyo ni otek kodwa otek kodwa e Kenya kae ma jatelo timo gik moko gi thuon wacho ni ma ok oluwore gi chike doho ma pacho kae koro kae ma koro ok luw chikegi wacho ni wan kaka jopiny donge biro chuno ni ji te otim mana gik ma jotelo timo nikech onge kaka japiny ma kawaida chik tiyo to jotelo puuza gi. Mano owacho ni mano e gima nyaka koro ng'i e Kenya kae. Doho owacho ni doho kane osegolo ni chik mar omenda mano mo nie tok chik. Ruto owek chuno jopiny. Owacho ni or mana mana ka nitiere gimoro moyudo moyudo gimoro kanyo. Ote mari ochopo iore ote mabor ahinya. Brother Kuku George mar Thimlich Ohinga Migori County wacho ni oluoch kiwacho adieri to Kenya sani dhiera. Wacho ni ka ker goyo kore ni udi nyaka ger to doho to ne ochungo wachno. Mano gima nyiso ni Kenya kae waonge doho mani thuolo. Ngima kende tek ma kata keto lunch e mesa wacho ne waweyo chon kata dala koni. Erokamano. Engineer Lazaro Kanyambok kwatieko kar kanyo wacho ni oluoch jatelo riambo ma kata sama owacho adier ok inyal ng'eyo. Wan wantiere nation ma kata ochomo kod ma kata kama ochomo kodwa wakia. En kawaida ka ineno ka winy dar kendo ketho utegi to nyaka ubed motang' ne natural disaster. Koro ka uneno ka investors bende ringo then dalili nyiso ni piny dhi podho. Bure kabisa. An Engineer Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguye Kanyada East. Erokamano kuom ote mari kod ote mathoth ma pod nitiere kar kanyo ang' wayudgi e kinde mabiro. Sani nyakwar Ramogi Jwang' ka ofuku jo Kenya pod nitiere kar ka. Jotend migepe gi to osedach nade? Chris Owino nigi sigana machalo kamano modani mondo mi wachak watiek godo tielo mantie sani wadong' mana gi thuolo mar dakika 7 ka aduogo wakawo gi wach mogik ma bende nitiere kar kae. Odhi chalo nade? Chris Owino miyowa report. E ripot mare, jata tije maduong' mar TIFA Tom Wolf oketo e ratil piny owacho mar Kenya Kwanza e wi kaka gisebedo ka gitiyo ne oganda jo Kenya. I think this is our third national survey this year. Kuom jotend migepe 22, Ripot ma kamano oketo jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki kaka jatend migawo ma tije nyong'o chuny jopiny. Musalia Mudavadi nie thuolo mar ariyo, Ezekiel Machogu nie thuolo mar adek, ka Susan Nakhumicha mar thieth ni e thuolo mar ang'wen kaka jotend migepe mosetiyo maber. The top 5, and these are people in the cabinet: Professor Kindiki, Prime Cabinet Secretary Mudavadi, Education CS Machogu, Roads and Transport Murkomen, and then Health Nakhumicha. Oganda jo Kenya opuodho tich mar Kindiki bang' miye atamalo 65 kaka jal ma osetiyo maber. Atamalo 65 ne jatend migawo mar arita kelo penjo mathoth mohingo duoko kaluwore kod weche mag monj, kuo mag jamni kaachiel kod nek mag jopiny e gwenge mag Nyandwat ma Ugwe kod hoho mar Okak e bwo higa achiel mokalo. Pod ok oyangore gima omiyo oganda jo Kenya ne ochodho ne Kindiki marks mathoth kamano e kinde ma jodak e hoho mar Okak, Nyandwat ma Ugwe kod kaunti ma Lamu to osebedo mana ka winjo kwe e dho jomoko. People being killed and injured in northern Kenya by IEDs and so on, but at least the CS is seen going out to these places, talking to people. Nyong'ong mar Tifa bende omenyo migawo mar somo kama jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oyangi ni oyudo sir mar oganda jo Kenya kaka namba 2 e tiyo makare. Kata odoko ni ng'ur moko to osebedo e sekta mar somo koriwo koda ywak ewi duoko mag penj mar joklas 8 KCPE ma higani, nonro oyango ni Machogu ni kod sir lwedo maduong'. Kopogore gi chochni e duoko mag KCPE, Machogu bende osebedo e tago maliet ewi kaka piny owacho osebedo katayo chenro mar keto e tim lai manyien mar somo mar CBC. Somb jopuonjre maromo milion 1.2 manyocha otimo penj maduong' mar KPSEA higani bende pod odiedo kaluwore ni piny owacho pod ok otieko gero klese maggi kata odoko ni gidhi chako sombgi dwe mar 1 higa manyien. Po nono ni sirikal ogero klese ma kamago motelo ne dwe mar 1 higa manyien, jopuonjrego nyalo rem yudo rieko bang' jopuonj mag JSS buogo mar bago ng'anyo ewi orak margi. Midhiero mag jatend migawo mar teko Davis Chirchir ne omedore bang' ripot mar Tifa kete ka jatend migawo ma oywa goro gi atamalo 19 kende. And at the bottom, we have CS Wahome in Water and Sanitation, Njeru, National Treasury, Professor Ndungu, Gender, Jumwa, and Energy, Chirchir. Chirchir osebedo e mbero maliet e higani kaluwore kod idho malo e nengo mauta e pacho kae kata odoko ni nengo mauta ni piny e pinje mag libamba. E bwo telo mar Chirchir bende, piny Kenya osebedo kod mudho nyadidek kaluwore kod ng'ikruok e weche mag keyo stima. Ng'ikruok ma kamano osemiyo piny Kenya wichkuot maduong' to moloyo kaluwore kod mudho ma kinde ka kinde e paw ndeke maduong' ma JKIA. Mamoko ma bende oywa goro e tich gin Aisha Jumwa ma oyudo sir lwedo gi atamalo 23, Njuguna Ndung'u ma en jatend migawo mar omenda, Zakaria Njeru ma otelo ne migawo mar pi kod Alice Wahome ma otelo ne migawo mar lowo. Nonro mar Tifa ne otim e chak dwe mar 11 kendo oganda jo Kenya maromo 3,009 ne okawo pachgi. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, Chris Owino, erokamano ahinya. Wadhacho yo makare kendo nyaka sani kama wachope ka wanyalo wacho ni en mano manya bedo ni waranga ne report mag jotije sirkal. Wan gi thuolo mar dakika manok ahinya to watieko ma bende ang'e nang'o wayudo thuolo mar winjo mana mapiyo piyo kaka jotend migepe osebedo kacha kawuoyo, wasebedo ka warango gi are ne wachak ane chenro. Brenda Ongala chak kodi kotenore kod wechegi mago mag kaka jotend migepe osebedo kacha ka tiyo, ineno kaka ochan gi duto. Nyalo bedo ni pek mar tich biro kaluwore gi jogo ma gintiere godo e apisi koso waneno ka gichal nade. Davis Chirchir ywagoro, Aisha Juma nie mbele ne kanyo, Soipan Tuya nie mbele ne kanyo, Alice Wahome, Njeru nie mbele kanyo. To magi jok mane owil negi migepe ma opogore opogore. Jogo mane nitiere kar kacha, ka moko timo maber, moko ok tim makare. Penjo ma kamano bende Michael Ong'o duogo e wiye kanyo, kaeto bang'e watiek atieka twak. Apani bedo ni sirikal ok ti maber miyo kata keto jotend migepe gi Nitem ing'i ni mane matiyo maber tiyo maber bere e kuom jogi bedo matek ahinya nikech ka wakawo jatend migawo mar somo waneno ka gikawo percentage gimiye kanyo mang'eny to weche somo ok dhi maber ahinya nikech wang'iyo kaka results ero nyosewuok mag KCPE, KCSE ero chiegni wuok. Pod nitie ywak, pod nitie audits monego bed ni timo ka gik moko basics machal kaka penj national exam pod wuok gi weche mang'eny mane pok otimore before nikech wach mar ni kuo mar penj ne niga tie mago weche mane wawinjo, lakini kochopo ni koro ni nitie jok ma pod onge kata duoko mag penj margi, iwinjo ni skul ni pod onge duoko, ng'at ma kama oyudo duoko mok mare, ioro SMS nying biro, index number to opogore, gik machal kamago ok onego bed ni mago gik maneno. Koro podi jatelo maduong' ma en ker onego ng'i ni to jok mana miyo tijegi gitiyo maber koso ok giti maber. Opinion polls gi seche moko sample ma gikawo tin, gibe gitem ane gi expand koma gikawe duoko gi to gi let them also relate with what is real on the ground nikech ok inyal kawo percentage mang'eny kamano imiyo jatelo mar somo sibitende waonge yedhe tineno ka jatelo mar weche mag thieth nigi percentage maber ahinya malo kanyo. Koro hapa ni opinion polls gi be seche moko Aya, wabo manyo gi wayudo ng'ama wacho dholuo tifa wabo yudo gi kendo gibika gilernwa ni gigi gitimo gi ga kanye mana kaka wawinjo gi kawuok e kembe mamoko. Wach mogik manya bedo kar kanyo bende ma ang' imedo kotenore kod wachni bende ang' wayud kuomi Michael. Yeah, mana kaka wawache ka class ka class kata jofuo te ng'ato nyaka yombi koro ero Kithure Kindiki oyombo. In fact kane wan e primary tiyudo ka class moro ma jofuo te jopuonj luongo ni class no to ne pek. Koro class ni pek, Cleophas, class ni pek kabisa nikech moro ka moro kuomgi dhi marach kabisa. Kindiki nigi wechene motame kabisa e security. Josomo kaka Brenda wacheno be for the first time nyaka chakre 1963 penj ne ok gichiwo result marom nyaka ne Kenya chakre nyaka kawuono mopogore gi monon gi kaka result gimiyo ng'ato wrong result pok notimore. Aisha Jumwa pok wanene kamoro amora kowuoyo e migawo ma en no other than kano inene mana arus moro komiel pok wanene kamoro amora kowuoyo e wach migape no. Njeru onge ng'ama ong'e kata nyinge no ok inyal kata ng'e ni en jatend migawo mar ang'o. Murkomen ema nwawuoye masira mar apaya motimore kata kawuono onge gima gitimo gi te. Jatend ker iluongo gi pile idhi idhawo negi. Chieng' moro nokon gi ni kane jopiny neno jatend piny nowacho ni ministers nagi an owuon ang'eyo gik me ministry gi mohewo gi. Nowacho kende en owuon. Kasto ochako noloko gi igolo ng'ama ofuwo ka titero kocha. Ichako igolo ma koni titero kocha. En ni obiro chiewo, obiro rito arita ng'e ni chieng' moro obiro chiewo to samoro onyalo loko gi ma ji yud konyruok. Aya, erokamano. Ka lokruok ma kamano biro chopo kare kata ooyo, koro watieko sani. To ka watieko wach mogik mantiere kar ka, mabende wadwa yudo wach mar Sabina Chege, ndawe daher ni wamule matin to dakika achiel wapoge apoga waduto. Paro ma Azimio nitiere godo makono Sabina Chege mondo mi otim nade? Oduok omenda mane oyudo kinde mane en jaleg kweth e od bura, ma kweth manok e od bura, ne en minority whip. E kinde ma gigo duto ne timore, omenda mane omiye mondo mi koro oduoki ni lemono ne en ataro mar chik. Paro ni en paro morem koso paro mochwiny? Michael. In fact iwacho kata sani ni pod en gi gach sirikal. Pod en gi gari mar sirikal miringo godo gi jaleg kweth manok e od bura, e od bura. Manyiso ni well, katiba mar Kenya ondiko maler ni nitiere kweth mar joma ng'eny gi kweth mar joma tin. Gin agina grup ariyo go kende. Kweth mar joma ng'eny ni e Kenya Kwanza, kweth mar joma tin ni e Azimio. Mondo Wetangula kaw Sabina Chege kete e grube moro mar adek ni en kweth mar joma tin ma mar Jubilee. Onge katiba. Omiyo joma odonjo negi gitimo maber. Nikech either waluw gima katiba wacho kata wawe. Iwacho ni pesa tin ma ok onego ti kode marach to en gitiyo kode marach nikech giyawo ne ofis maonge katiba moro amora kendo gimiye pesa kendo ringo gi gach sirikal. En kosa maduong' kabisa. Erokamano ahinya. Brenda, pachi kati wiye kanyo e bwo dakika achiel ma koro ne wapogoni. Mana wacho ni wach mar rule of law. Ka waneno kata ka jatend piny wacho ni gima doho owacho ok odhi timo. To aneno ka mano the ripple effect en ni kochopo kata kochopo koro e parliament, tineno ka legislations mosetim, rules mosetim to ema pod miyo speaker teko mar appoint another force mantiere kanyo according to gima en moneno ni mane monego bed notimo, to king'i ni procedures gi laws wacho nang'o kuom gima chalo kamano. Koro aparo ni ber to ber ka koro Azimio ka to gin gi chung' malong'o, nikech when she was appointed as a whip, ne en minority whip mar mrengo mar Azimio, nikech they went there as the minority. Koro watemo waluwane chik mane kwayo ma an go ni jotendwa otemo luw chik kaka gintiere. Let them not do things politically. Erokamano ahinya, Michael Ogola kaachiel koda ka Brenda. Agono erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar biro kendo watwag kanyachiel okinyi ma kawuono. Nyakoro Moge Jwang', gimane makelowa e giko. Nantiere kae kod janon weche mag siasa Michael Ogola kaachiel koda ka okil Brenda Ongalo. Ne warango chal mar piny Kenya. Nataye chenro okinyi ma kawuono ka ote ma wuoronwa. Ero kamano ahinya. Oyawre Cleophas, awinjo twak maber ahinya kantiere Kisumu. Nyalenda Katuoro, ngima to sani tek mar atari, to podi gima ber na mogik en ni ji te winje, but walem ne piny Kenya. An Joyce Polo min Kabuoch. Erokamano ahinya, ote chopo e yo makare. Chwal ote ne joka Tuoro Nyalenda duto okinyi ma kawuono kama ginene chenro mar Ramogi TV mar Rupiny okinyi ma kawuono. Nyaka Ramogi Jwang' mane makelo e giko. Erokamano kuom bedo koda. Chenro mabiro pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'awo. Kawuono go tach kadho wath nam chumbi. Natayo chenro ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokiewo nyaka Sango, oriti masani. Christmas comes early na View Sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Uliamini wakati uliambia watu umeshinda ido? Sikuwa nimeamini. Kwa nini hukuamini? Lakini Ezekiel? saa ile tu niliona hiyo namba kwa TV ndio niliamini kabisa. Hata nilikuwa nasema kaa ni leo. Angalia uniambie ni ngapi, bro. 100,000. Unapanga kufanya nini? Napanga kuinua biashara yangu. Hii hapa inaitagwa the Jipange goodie bag. Hii tunatumianga kuonyesha watu nyumbani vile tuko serious. Hiyo ni yako, usiache. Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu Kanto Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Title kosemi ng'ato en ranyisi makende ni ma lup ng'atni. Nyakwara Mogejwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakwar Mogenywa wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed award-winning winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests, After a few tests, then I was diagnosed officially with glaucoma. I'm a level up up a building. The water don't need to look for waves. Swim. I was the kind of kid who wasn't very expressive out loud. Yeah. I wasn't able to really speak my, my feelings Your and thoughts. stuff. So I would used to write them down. And from there, you know, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Nyakwar Mgajwang' e chenro mar pok opogore pod wantiere e kaunti mano ma Mombasa ka bende pod wamanyo pok mopogore opogore ma bende onagi osebedo ka timo e gwenge ma kama. Omiyo kiny ma kawuono abiro ni kantiere e gwenge mag Chuda e chuny boma mano ma Mombasa. Antiere ka gi mwandu mana kineno ma en njugu to njugu ma kama nyakwar Mgajwang' osechiele to kawuono wadwaro rango pok mano mar loso njugu moregi. Ang'e ni arega bende yudore e gwenge magwa ma Kanyaluo inyalo ti kode e yore mopogore opogore. Omiyo bed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kama mitayo kod an Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere ka gi jal mosebedo ka chielo njugu e gwengegi. Arwaki ni machiegni ma en chenro mar pok opogore. Nyingi ng'a inyalo mana pakri gweng' mane miwuoke to ang'o mitimo e gwengegi mag Chuda? An iluonga ni Collins Sewe, aja Asembo, Rarieda constituency, Siaya County. To an Mombasa ka sani. Nabiro e school, Technical University of Mombasa, that's and I, and I graduated 2018. To after graduation, ing'e ni nyaka imany, koro nachako manyo. To kuma maber, napo kayudo tich e TUM kanyo, Technical University of Mombasa kanyo. Tich mok nobudho, natime a span of 6 months. To ka ni mondo na renew contract to na ok ayudo contract no endo. Ing'e ni season mani kod ionge tich cha, koro iparo gima inyalo timo. Natemo gi mjengo, notama. Natemo gi tije mopogore opogore mag hustling gi to notama. Koro gima na design ni koro we adonj e ministry mondo mi atim nade, ati ne Nyasaye. Nadonjo e SK Cathedral kuma na aserve e youth ministry mopog department mopogore opogore. Wadhi evangelism month, evangelism door to door ministry, dhi lando wach Nyasaye kuonde mopogore opogore. Koro chieng' moro na omiya opportunity ni kamoro ni mondo ayal wach Nyasaye. To ka nomiya mondo ayal wach Nyasaye noyudo ka an gi rent mani bandha madhi dweche 3. Kanyo mana mama moro ma spiritual mother na moro e church nomiya 1000 shillings. Ka nomiya 1000 ni, nokona ni mondo adhi atim shopping moko mag oda. To gima nobiro e mind na napenjo ni pesa ni kadhi achame sani, kiny adhi chamo ang'o? Taparo ni Nyasaye miya miya idea manya timo, ang'o manya timo gi pesa ni mondo mi pesa ni otim nade ogrow. To ka naleko gotieno, ka nanindo gotieno ne lek moro obiro na ni na auso mayai boil. Ineno joma boil mayai to wuotho go gi. Mano e dream manayudo gotieno. To kabe ka kiny achiewo to alemo about it taparo ni pesa ma Nyasaye omiya cha nyaka atem wach mayai boil ni mondo ane ane. Nikech ing'e ni ministry ok ne chula, ne en gima natimo voluntarily. Koro chieng' moro kane ochopo Monday, adhi anyiewo mayai one crate, taboile maber takete e bucket tachako wuotho. Adhi ga adhi e church kanyo, church kanyo wan gi offices mopogore opogore. That's 2018. Achako wuotho gi mayai kanyo, within 30 minutes mayai na nodhi te. The following day, natimo two crates. Koro natimo two crates, two crates, two crates for a period of 3 months. Then clients nochako complain ni waol gi mayai pile pile. Koro kitimnwa gimoro machielo. Ema naparo ni ang'o manya keto gi mayai ni mondo kata kawuotho gi mayai ni ka ng'ato nya chamo mayai to nya chamo. Ema ne idea obiro na ni atem gi njugu. Koro ema nanyiewo ga njugu 1 kg Ta achielo maber, kasechielo maber takete karatas minyiewo 10 10 ka. Koro sama awuotho gi mayai cha, tawuotho gi njugu be. Koro ji nodhi mohero njugu. Koro sama ne ji ohero njugu ne mana awego wach mayai tachako concentrate e njugu. Koro njugu ni atere, atere for a period of time. To koro njugu ne miyo ohala maber sana. Momiyo nawera koro mayai koro aendelea gi njugu. Koro njugu natimo period of 2018, 2019, 2020 it goes. Te gima pod atimo nyaka sani. Koro sani kaka gima atimo, atimo wach njugu ni endi, mano e gima atimo sani. Collins nyalo mana nyisi nyakwar Mgajwang' ni pok ma kama nichake e higa mane nikech ng'ato nyalo penjo ni nang'o meni njugu kopogore kata mana gi ohala machielo. Njugu ni koro nabedo na concentrate e wach njugu ni nikech koro nawera gi wach mar manyo tich. Koro kana concentrate e njugu ni kochopo 2020 temane bang' corona cha. Ne corona ka nodonjo to nawuok adhi dala tachako farming. Koro ka natimo farming natimo nyaka wach njugu ni napidho njugu. Koro ka na harvest njugu mang'eny tabiro Mombasa, njugu ni nomiya ohala maber kabisa. Maparo ni en idea mane manyalo bedo go mar chielo njugu nikech nachielo njugu matin tin manually. To maparo ni watim nade? Amanya ne yo manya yudo go machine. Kanyo mana yudo idea ni machine moro anya yudo Nairobi machielo njugu. Ma ok inyal koro ok chuno nyaka ichwal njugu gi lweti. Kanyo mana yudo go machine mar chielo njugu, mana chako go chielo go njugu. Koro sama nachielo njugu no, njugu nochako bedo mang'eny, customer nobedo mang'eny ma demand for this njugu. Some clients give me an idea ni koro inya chako ang'o? Inyalo loso nyaka peanut butter. Why don't you look for the peanut butter machine? Koro idea came, then I thought, let me look for the nini, for that machine, peanut butter machine. Ema nadhi ayudo peanut butter machine, ema anyiewo ma koro achako loso peanut butter. Koro as I speak now, ji are more than on the peanut butter compared to njugu. I have a lot of customer manyiewo peanut butter mopogore gi njugu. Machine, sirne nayudo kowuok kuom Equity. Na join Equity, as a, natimo saving in Equity. Kanyo ema ne idea obiro ni inyalo yudo ang'o? Inyalo yudo loan moro matin mondo mi otim nade oboost e nyiewo machine. Koro machine mokwongo mana nyiewo mar roast njugu ni, ma noshira gi Equity, ema nanyiewo go machine no, tachako go timo ohala mar chielo njugu no. Kendo bang'e katieko chulo mano, kendo gidok gimiya kendo pesa moro, kendo adok akawo go machine mar peanut butter. Koro mano e kaka ohala osedhi. Kopogore gi mano, bende ang'e ni Equity jathoro chiwo ne customers mag training kata tiegruok. Bende gisechiwo ni moro amora? Yes, tiegruok wayudo. Every Friday wa meet ga as a group. To sama wa meet as a group no, ioronwa ga ng'ama ochung'nwa mabiro puonjowa. Samoro be gi organize nwa ga once in a month, wadhi for a training, ipuonjowa kaka inyalo tiyo gi pesa e yo maber e yor ohala mondo idongri. Mosekonya kabisa. Trainings ma kamago, ang'e ni bende osebedo kata mana ka ting'o ohala malo. Akia ni mari mane yudo tiegruok nokonyi machal nade? Osekonya e wach mar kaka inya tiyo gi pesa maber ma ok itiyo gi pesa e yo mopogore gi gima nikawo cha. Ka ikawo pesa ni idwaro nyiewo go machine, tidhi directly inyiewo machine no mondo mi itim nade, mondo mi itim mayot mar duoke. Mago e training mwaseyudo e Equity. Yeah. To bende ng'ato nyalo penjo ni e kinde ma bende nichiwo ni hola, nochiw ni kaka in iwuon koso nitiere group ma bende niruori godo kapok bengi mar Equity nochiwo ni hola? Yeah, hola no nwaloso group mokwongo, nokono walos group mar ji 10. Koro ka nwaloso group mar ji 10 to nwa save, kwa wa meet weekly Friday. Sama wa meet titero siling 300. Koro siling 300 no, the more money i contribute saving ni, the more mana miyi chance mar timo ang'o? Mar yudo hola. Koro na ka nadhi ma hola pesa nochopo pesa manya miya hola maber, mano miya go hola manyiewo go machine. Collins, nikech wantiere e gwenge mag Chuda mane kaunti ma Mombasa, ng'ato nyalo penjo ni to kara Mombasa ka igolo njugu kanye? Njugu igolo kanye? Njugu ni agolo Busia border. Nitiere clients na moko ma nigi njugu town ka gigolo Busia border. So sama gigolo gi Busia to adhi akawo kuomgi directly, giuso na in large quality quantity ma koro enable na mondo ka ause to abe ayudo gimoro. Samoro ba kode dala, kaka sani nawuok dala ni, aa kod moko dala. Nikech ba pure, nadhi madonjo nyaka e pur mar njugu. To bende ohala ka ohala nitiere gi achiedh nade gi ber mare. Chak ma gi ber moseneno, kasto ibiro bedo kinyiso achiedh nade moseneno. Ber, oa, chien kanyo ohala mar njugu ne ber. Nikech niyudo ni njugu kilo achiel nwanyiewo 160, 170, to sani koro osedhi nyaka 200. To diere moro kanyo dwe mar ang'wen chien ka, nodhi nyaka 250 nyaka 300. Kanyo nobedo matek kabisa, mane chunya noda gombo weyo biashara ni. Mane aweye kuom period moro matin. Time mane aweye no nadhi ma achako koro tiyo gi jo insurance, ma be currently atiyo gi jo insurance bende. Koro at the same times matero njugu ni, to advise people on the issue of insurance. Yeah. Mana ka tich moro amora, ang'e ni ohandi ma bende itimo, bende isebedo kiuse e yore mopogore opogore. Marketing itimo e yo machal nade? Marketing atimo, atiyo gi mbui, WhatsApp, I send ne ji WhatsApp in my Facebook account, I share ne ji in groups ma ji ng'e ni an gi njugu. To kendo joma timona marketing sana gin jo clients na gi. Iyudo ni ng'ato achiel kaseuso ne njugu, to odhi ochamo njugu kanyo, oyudo ka njugu ne mit. Nikech ki compare njugu te miloso Mombasa kae, ichielo gi kuoyo. Iyudo ni okaw karai to oket kuoyo e iye, eka iolo njugu ichielo njugu. Koro ng'eny njugu ma ji chamo town ka gin njugu mochiel gi kuoyo. Lakini mara ni nie ong'ala mamalo, en ni ichiele gi machine oonge kuoyo. Koro iyudo ni ka client na onyiewo njugu ni, modhi omiyo client moro mobilo, to client no gochona kiny ni ah kelna njugu kicha, iwena namba na. Koro clients be osebedo joma timona marketing. Yeah. Bende in thuolo Collins mar chiwo negi nying mbui magi, mbui ma bende niwacho ka, inyalo mana chiwo negi nying ma bende itiyo godo? Atiyo gi my Facebook account miluongo ni COS Wuod Phoebe. That's my account ma normally I post ga about my biashara kanyo bende. And yeah. Kendo you can reach me through my contact number. WhatsApp number 0714357222. Bende wang'e ni kopogore gi mbui, nitiere jogo eko ma bende samoro odak e alwora mano ma Mombasa kata mana gwenge gi ma bende intiere. Parne nyikwa Ramogi Ajwang' kama iyudorie ne samoro joneno ma bende deher kata mana yudi kama iuse ichiede. An gi motorbike ma wiya will mention. Motorbike ni bende ayudo through Equity manomiya hola makawogo dierno. Koro atimo delivery ka ng'ato ogochona to atimo delivery wherever modware. Then alose ei ot, an dak Chuda and I operate from the house kanyo malose. Yeah. Kaka rawera, nikech in achiel kuom rowere pacho ka ma bende ochako tijgi gin giwegi. Nitiere moko kuom rowere mana kaka in ma bende nosomo motieko mbalariany ma bende sani rito mar mondo mi ondikgi tich. Paro mane ma dichiwnegi okinyi ma kawuono? Adwa wuoyo gi rowere, adwa wacho negi ni gima normally awacho nega rowere niya, ni piny ka kisetieko somo nyaka ibed open. Bed ng'ama open mind ne for anything. Ibed ng'ama paro ni tich ma andikani kobiro tikawe, kok obiro tikawe kaka en no. To ang'o ma in go e lweti? Nyasaye wacho ni nogwedh gimoro amora man e lwetwa. An Nyasaye ne an gi 1000 e lweta to mano ema Nyasaye omiyago paro ni ang'anya chako go. Emomiyo an ka mantie kawuono ni. Mar ariyo, be you, be yourself. We ng'iyo gima ng'ato wuoyo kuomi ni ah, in ichielo mana njugu to in a graduate. An ji nowuoyo kuoma ka nachako. Tinde tatime ong'ala mamalo ma ji ok nyal paro ni wach graduate ji nowe chien. Nikech kama atime go, atime kaka ng'ama odhi skul. Mar adek maja wacho ne vijende niya, ni puonjri saving. Saving in many ways. Inyal save through bank, inyal save through insurance. Nitie gik moko ariyo ma apuonjo ga vijende ni sa asaya ma in gi pesa e lweti, obed kata siling 1000 kaka mana an gono, pesa no nitie fruits to nitie seed. Kichame te to mano ichamo fruits gi seeds. To kikawo matin midhi iketo kamoro kata ichako go gimoro, mano seed miketo. Ma kiny biro nyuoloni mabed maduong'. Kopogore gi mano, njugu bende waseneno nengo mag njuki, nikech aneno kata ma moko bende nitiere toki kanyo. Njugu iuso nade? Okay, apimo peanut nengo ma kama. Mae en 1 kg gram. Koro mae auso ga at 500 shillings. To ma, nikech mostly sometimes auso ne joma kawe to dhi dogo uso. Koro ause ga bei mapiny mogik ma en 500. To ma auso ga 250 shillings, ma 500 grams. Bende waseneno tins mopogore opogore toki kanyo. Antiere gi moro ka tin maber ahinya. Ng'ato nyalo penjo ni tins mitime packaging mag ground nuts, mag njugu, kanyakla kod njugu moregi. Igolo gi kanye? Tins gi anyiewo town e Markiti, nitie kuma iuso gie ma kadhi kuro tanyiewo ma gi 40 shillings, manyiewo gi 30 shillings. Bende wang'eyo okinyi ma kawuono jal ma samoro neno wacho ni adwaro bedo kaka Collins, an bende adwaro donjo e ohala mar njugu. Ang'e ni iseyudo puonj mathoth chakre ni timo ohala ma kama ma bende pod idhi godo nyime. Paro mane ma dichiw ne jal ma bende deher chako ohala moro amora kata mana mano machal kaka mari? Biashara ka odwaro chuny, odwaro chuny, odwaro chuny. Onge gima opogore moloyo gi chuny. Kiketo chunyi ni time, titime ma kata koth goyi manade to en miramo ni itime. Kata ji wuoye, tiramo ni mano itime eka ibiro succeed e biashara ka. To gi mar ariyo, biashara be ok inyal timo maonge hola. Nyaka ikaw hola eka inyalo medri e biashara ni no. Wachni mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa gi sani debed ang'o? Wachna mogik kendo dok ne mana vijende kako ni Nyasaye biro gwedho mana gima nie lweti. Ka gimoro onge lweti to ok onyal gwedhi. To mar ariyo, nitie muma mawacho ni all things work good for those who love the Lord. Gima atemo wacho ni gimoro amora maber timre ne ng'at mohero Nyasaye. Kihero Nyasaye to onge gimoro amora motami timo e piny ka. To kok ihero Nyasaye tibiro struggle. Gik ibiro timore lakini ibiro struggle mondo irich kuma idwaro richo. Koro mara mar ariyo matemo wacho ni wapuonjre keno, kungo to gi kawo hola. Mano ema anyalo nyiso jo Ramogi. Erokamano. To karika mana ka pile chenro mar pok opogore ji ohero mar mondo mi tieg-gi ahinya ahinya kaluwore kod tije ma bende wanyiso. Akia ni karika intiere gi jok mitiego ma bende samoro dibed ni konyi e tich. An ga gi vijana aja train ga nitie so far nitie kijana manobiro ga mokwongo ma train kaka itime lakini ing'e ni nyaka kodhi chako nyaka odhi ochak kuma nachake. Nyaka odhi ochak manual kaka natime mondo mi obe chieng' moro otim nade oyud machine. Mar ariyo an ga gi vijende moro nitie vijende moko ma nie institution moro yo Mariakani kocha gibiro ga somo gini e oda ka kata kiny gi invite adhi nyisogi kaka itime Blue City Blue Hotel kiny gin gi seminar kuro. Koro sama giluonga no to adhi a train gi apuonjogi kaka itime tanyisogi process no to at that moment be iyudo ni imiya gimoro be matin sama adhi puonjogi no. Collins okinyi ma kawuono jomoko osebedo ka nyiewo peanut, moko bende nyiewo njugu ma bende ochiel. Samoro gikia ni to chielo njugu ichiele e yo machal nade, kirege tirege e yo machal nade. Samoro chaknwa kaka odiochiengi chalo, kichiewo, chiew sa adi, odiochiengi chal nade? My day actually start 4:30 to orumo midnight. Orumo midnight. Koro day na koro awach ni mondo mi achak tich ochakre gotieno. Kadonjo ni adonjo gi njugu, kabiro gi njugu to wakwongo wadondo njugu no ma okawowa cook sa 2 to sa 6 otieno kwadonde. To waloso mar peanut cha bende mwa wawe kwagolo pote ka mwalose tomorrow. Kiny kochopo gokinyi sa 10:30 kachiewo to wakawo kuongo njugu, wakawo njugu ni wakete e machine to chielo the roasted one ikete machine ma roast to oroaste kanyo to kochopo 5:30 to wakawo mar peanut ni wakete peanut machine to oregre. Koro by sa 1:30 yudo ka gik moko osebedo ready koro itimo nade? Itimo supply. Yeah. To ka odiochieng' ber to by sa 8 supply oserumo. Ka odiochieng' rach to dhi kata sa 11. Collins Waguni erokamano ahinya kuom nyisowa kit pok ma bende itimo. Kok ma nyakoro Mgajwang' okinyi ma kawuono mano wuod Luo ma bende nwaloso godo Collins Sewe e gwengegi mag Chuda e kaunti mano ma Mombasa. Pok mare mano mar rego njugu. Ok kata mana njugu kende bende nitiere moko ka mago achiela. Ma nwacho ni ouso e nengo mar siling 50 madhi e nengo mar siling 100. Jogo eko mohero chumbi, manigi chumbi, maonge chumbi. Aya. Kopogore gi mano bende nitiere arega ka. Arega ka bende inyalo ti kodo e yo mopogore opogore. Nitiere ma 250, ma en siling 500. Namba ne nosewe kanyo, bende inyalo tudre kode kokalo e yor mbui mage ma bende nosenyisi. Gi kanyo bende makelowa e giko mar chenro ma kama. Geno mara ni niyudo puonj 1 2 3 ma bende inyalo kawo ahinya ahinya mano mar chako ohala kamoro amora mintiere. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Christmas comes early na View Sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Umekuwa ukicheza Viusasa for how long? Hata sijakaa sana. Hujakaa sana. Lakini bahati ya mtu ni bahati ya mtu. Si ndio unaona umetoka hapo hivi na pesa sasa? Angalia hapo hivi. Hiyo ni pesa ngapi? 100,000. 100,000. Umeamini sasa ni ukweli? Nimeamini ni ukweli. Hii pia hatuambiagi watu ni nini ndio iko hapa hivi. Hii tunachanga ibaki anonymous ndio wajipange pia ndio wajue, si ndio? Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Piga star 487 star 3 hash sasa. Terms and conditions apply. Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mtu wangu, imagine kuna over 1000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out, pata multibet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. Min shabiki na nadeku place tena, nilieka kichwa yangu ikabai tena. Ikri ne wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Kik imuony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo mar jomadongo, ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjowa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' mana kaka ineno wasedonjo e kidieny mar mbaka oromo okinyi ma kawuono to pile ka pile chenro mar mbaka oromo chako saa 3 mar okinyi nyaka ang' ochop kanyo saa 5 mar onyango. Gi sani en mana dakika 13 kende tok saa 3 mar okinyi. Kata kamano antiere kae mondi mar kelo ni chal mar fwambo mago weche ma jofwambo magwa luonwa achiel kachiel e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Weche ma kamagi timore odiochieng' ma kawuono kendo ibiro bedo kineno mathoth kotudore kodgi e wechewa manyien. manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Kwachako nyakwa Ramogi Ajwang', wachako kod masira mar apaya ma bende otimore okinyi ma kawuono. Ka masira ma kamano otimore e gwengego mag Londiani mane e kaunti ma Kericho. Masira ma kamano ojuko mano bas mating'o jowuoth 66 ka bende mano, mano riwruok mano mar Msalaba Makwar kata Kenya Red Cross ema okawo ting' mar reso moko kuom jogo ma bende oyudo masira ma kamano. Ka nyaka sani ripot machoponwa en ni ji 40 moyudo ma ni nitiere masira ma kamano ogol kanyo kendo ter e od thieth mano mar Fort Tenan Hospital ka ji 4 ma bende ne nitiere masira ma kamano to noter e od thieth mar Kericho County Referral Hospital ka itiyo kod ambulance mago mag county kaachiel kod ambulance mago mag Kenya Red Cross kaachiel kod jochiw kony mamoko ma bende ochopo kanyo mar mondo mi ores jogo mane ojukore e masira ma kamano. Kata kamano onge ng'ato ang'ata mowito ngimane e masira ma kamano ma bende ojuko bas mating'o jowuoth 66. Kaluwore kod OCPD ma Londiani mano Agnes Kunga wacho ni masira ma kamano notimore Fort Tenant e gwengego mag Kipkelion West, Fort Tenan mane gwengego mag Kipkelion West. Ka nyaka sani wanyalo mana medo jiwo jogo matiyo kod apeyni e pacho kae mar mondo mi gibed akicha ahinya ahinya to e kindegi mag sikuku. Nitiere medruok e kwan mag jowuoth. Jowuoth thoth ahinya, ji wuok e gweng' achiel kadhi e gweng' machielo mar mondo mi giriwre kod johera maggi ahinya ahinya to e kindegi mag sikuku. Mano emomiyo wamedo mana jiwo derepe mariembo mar mondo mi gibed akicha e kinde ma gitiyo kod apeyni, giwere kod ng'we airititi mar mondo mi kik wane masira ma kamagi katimore ahinya ahinya e kindegi mag sikuku. Jogo ma bende oyudo hinyruok e masira ma kamano bende wakwayo negi hawi maber kendo wakwayo Nyasaye mar mondo mi omigi chang makende e kindegi ma koro giyudo hinyruok e masira ma kamano. Kopogore kod mano nyakwa Ramogi Ajwang', wach machielo ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono nyakwa Ramogi Ajwang', wang'eyo ni higa ka higa piny Kenya jadhialo kata japaro mago obila ma bende owito ngimagi e yor tich. Obedo obila ma bende oor kata ponono dhi keto arita kwe kumoro to e kinde ma gintiere e yor tich to giwito ngimagi ka gintiere e yor tich. Emomiyo odiochieng' ma kawuono obila ma kamago ibiro bed ka ibagonegi nyasi mar paro mar rapar. Ka bende odiochieng' ma kawuono chenro ma kamano biro bedo ka timore AP Training College mayudore Embakasi mano buore Nairobi ka. Mano nyasi mar rapar ne obila duto ma bende owito ngimagi e yor tich. Wang'eyo ni obila kinde duto ema nitiere ong'ala manyime mar keto kwe e pacho kae. Omiyo wakwayo mar mondo mi Nyasaye omed keto chunygi kama okwe kaluwore ni ponono ne gikedo ne piny Kenya e yore mopogore opogore. To familia maggi bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi ohogi ahinya ahinya to gi sani ma podi gikale lit mar wito joheragi ma gin obila mane owito ngimagi ka gintiere e yor tich. Jafwambo marwa Chris Owino biro bedo kaluonwa chenro ma kamano kendo biro nyisowa matut kotudore kod rapar mag obila manowito ngimagi ka gintiere e yor tich. Kopogore kod mano, e counties magwa ma Kaluo, weche ma bende waluonu odiochieng' ma kawuono machiegni kwachako kod county ma Kisumu. E county ma Kisumu odiochieng' ma kawuono, mano duol mano mar Interreligious Council of Kenya. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gibago twak. Twak ma kamano gibiro bedo ka gitimo e miskiti mayudore Sondu kata Sondu Mosque. Ka twak ma kamano biro kelo kanyakla mago jotend din mopogore opogore, obiro kelo kanyakla jogweng' kata jotelo e gwenge mopogore opogore kaachiel kod obila mawuok e gwengego mag Nyakach kaachiel kod Soni Sigowet mano sub county ma Nyakach kaachiel kod sub county mano mar Soin Sigowet. Ka bende romo ma kamano ma bende okelo kanyakla jotend dini, obed kanyo jotelo mag gweng' kaachiel kod obila, en romo mar lalruok kata mar manyo yo mar tieko gwandruok manitiere, mano gwandruok mar tong' ma kinde duto waneno e kind jodak ma Nyakach kaachiel kod mano jodak ma Nyakach kaachiel kod jodak ma Soin mane gwengego mag Sondu e kaunti ma Kisumu. Wageno ni twak ma kamano gibiro bedo ka giporo wach e yo makare mar mondo mi kinde mabiro mbele kata kochakore higa manyien to ponono ok wabi winjo masira moro amora Mar ni ponono nitiere gwandruok manobed e tong' ma Nyakacha gi Sondu e kaunti ma Kisumu. Jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo ka luonwa machiegni wach ma kamano odiochieng' ma kawuono. Kowuok e kaunti ma Kisumu, adwa ni wadhi ane ka dho wath Nam Chumbi. Wang'e ane ni to en ang'o ma waluwo odiochieng' ma kawuono ka dho wath Nam Chumbi. Nitiere jotelo moko mawuok e kaunti ma Lamu ma bende obila mag okwach kich kata DCI ne onyiso mar mondo mi ochop e nyim DCI giduok penjo ma koni kod kocha ma bende itudo gi godo ma kaluwore ni gisebedo ka gitiyo kod weche manyalo kelo sigu ahinya ahinya to e kind dhoudi mano ma jodak ma Lamu, mago dhoudi mag Wakikuyu kaachiel kod Waswahili. Gino ma bende wachore ni ponono kelo athua kendo siko ka nyayo tulo e gwengego mag Lamu. Jotelo ma kamago nonyis ni ochop ka DCI ma Lamu. Kata kamano, okinyi ma kawuono kata kar saa 3 mar okinyi nonego bed ni gichopo ka DCI kata ka okwach kich mayudore e kaunti ma Mombasa mar mondo mi giduok penjo kotudore kod wacho weche manyalo kelo sigu mag dhoudi kendo nyalo kelo kata nyalo miyo dhoudi ok daga kamoro achiel. Jafwambo marwa mantiere kaunti ma Mombasa mano George Aoko biro bedo ka luonwa machiegni wach ma kamano kendo biro bedo koleronwa ni ponono gin jotelo mage ma koro noyud kod ketho ma kamano, mano ketho mar siayo oganda dhoudi mar mondo mi ponono nya tulo e kindgi. Kinde duto wang'eyo ni wechego mag siayo oganda manyalo kelo tulo gin weche mosebed kikwedo matamra gi nono e pacho kae kendo ok en gino makare ahinya. Chenro ma kamano kata wach ma kamano bende wabiro bedo kwaluonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kwawuok e kaunti ma Mombasa, wadhi e kaunti ma Migori. Gima waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori en kotudore kod chenro ma bende ibago kanyo kod Lake Basin Development Authority. Odiochieng' ma kawuono biro bedo ka jiwo jopur kata gibiro bedo ka gibago chenro no ma bende iluongo kanyo kod dho ngere ni Farmers Field Day, ka bende chenro ma kamano biro bedo ka timore e apise mago mag Lake Basin Development Authority mayudore Lichota Integrated Technology Transfer Center mayudore kar chung' mano e kar chung' od bura ma Suna West mano e kaunti ma Migori. Ka nyasi ma kamano mar jiwo jopur e sectors mopogore opogore biro bedo ka chakore saa 3 mar okinyi. To Lake Basin Development Authority otudore kod riwruok mano mar Alliance Bioversity mar mondo mi gine kaka ginyalo chwalo projects mopogore opogore manyalo konyo jopur matindo ahinya ahinya to e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa ma Migori nitiere kuro kata biro bedo ka yuoro e chenro ma kamano. Ka riwruogno mano mar Lake Basin Development Authority temo matek mar mondo mi gijiw jopur ahinya ahinya mago mapidho chiemo kaka yorno mar neno ni ponono kaunti ma Migori obedo kod chiemo moromo kaachiel kod jiwogi e yore mopogore opogore manyalo ting'o malo ngimagi. Chenro ma kamano nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka asenyisi ibiro bedo kineno matut e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Homa Bay, nyakwar Ramogi Ajwang' wang'eyo ni koth mapek osebedo ka medo chwe e counties mopogore opogore e pacho kae. Ka nyaka sani kata buore Nairobi ka odiochieng' ma kawuono wachiew kod koth. Ang'e ni county ma intiere ponono bende koth chwe. E county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono, jafwambo marwa e county ma Homa Bay biro bedo ka luonwa moko kuom dwaro mag jogo ma pi oula odaro kowuok e miechgi. Wang'e ni county ma Homa Bay ema nitiere moko kuom ji ma nyaka sani koro kale matek ahinya kaluwore ni pi oula odaro gi e miechgi. To nyaka sani kuonde ma gijote nitiere gigo ma gidwaro, obed chiemo, obed nede mag suna, obed kata ongede ma giumore godo. Mano emomiyo odiochieng' ma kawuono Ali Abich biro bedo ka chopo kuondego ma jojot nitiere mar mondo mi giyangnwa ni ponono nyaka sani bende ten county osekonyogi mar mondo mi gidhi mbele kod ngimagi ma pile ka pile e yo makare kose oyo. To ok en e county ma Homa Bay kende, wang'e ni counties magwa kata ma Kaluo, bed county ma Kisumu, county ma Migori, bende nitiere jogo ma pi oula osekelo negi hinyruok. Bende wabiro bedo kwamenyo ni achiel kachiel e wechewa mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang' weche mathoth bende pod waluono odiochieng' ma kawuono, mak mana ni e chal mar fwambo wangeko ni angeka matin moko kuom gigo minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibiro bedo kineno gi odiochieng' ma kawuono. E kaunti ma Nairobi ka, weche mamoko ma bende wabiro bedo kwaluono e kaunti ma Nairobi en kotudore kod sidho ayanga gino miluongo kanyo ni Customer Service Center ma bende ibiro bed ka iketo ayanga e kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Chenro ma kamano biro bedo ka timore e kaunti ma Nairobi ka, kendo wabiro bedo kwakeloni matut. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende wabiro bedo kwaluonu nyakwar Ramogi Ajwang' en kotudore kod jatend migawo mochung' ne kit chwech mano e pacho ka odiochieng' ma kawuono. En bende obiro bedo ka osidho ayanga mano chenro miluongo kanyo ni Ushanga program e kaunti ma Kajiado. Ka chenro ma kamano geto mar yawo thuolo mag tije mopogore opogore ahinya ahinya e kind jogo modak e gwengego ma Kajiado. Wang'eyo ni gwengego ma Kajiado gin gwenge ma ji thoro bedo jopith ma jopith mag jamni. Kata kamano chenro ma kamano geto mar yawo thuolo mag tije ahinya ahinya ne joma mine, ka bende ibiro bed ka ipuonjogi yore mopogore opogore ma ginyalo yudogo yuto machielo kopogore kod wechego mag pith mag jamni. Nyakwar Ramogi Ajwang', inyalo bedo kod geno ni weche matut ahinya ahinya weche manyien matimore e kor gwenge duto e pacho kae, kuku kaachiel kod tiendgi, ibiro bedo kiyudogi kochakore weche manyien mag migago. Wantiere kod kagi kacha ang'ich welo kaachiel kod oimore odiochieng' ma kawuono. Kata kamano e chal mar fwambo amiyi mana matin ma bende wantiere godo gi sani. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani. Tok yueyo, nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka donjo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. The 2010 constitution gi amendments ma nyicha otim after 2017 e parliament, nyiri be ka sani ipogo lope to gibende they have to be involved. Title kosemi ng'ato en ranyisi makende ni ma lop ng'atni. Kisewinjo ni lo nitie kamoro tise idwaro lopno, the first thing mitimo idhi timo gima ni land search. Idhi ka land registry. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa, wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni ng'enya the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa ang'wen otieno. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Sava from 30,000 Kenya shillings. Coast self-drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings. 5 days Coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703 254 254 or book online www.viewtravel.com. Christmas comes early na View Sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Cheki content noma noma pale View Sasa. Kisha piga star 487 star 3 hash. Chagua jipange na View Sasa. Kisha chagua video package. Ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Kumbuka pia kuna washindi wa shilingi 1,100 kila siku na shilingi 1,500 kila wiki. Jipange, ushinde mamilioni na View Sasa. Piga star 487 star 3 hash sasa. Terms and conditions apply. Nyakwar Mgajwang' dakika en 30 tok sa 3 mar okinyi. Nyawadwa Joyce Oduor osekeloni chal mar fwambo. Iseng'eyo gik matimore e aluora magi ma bende obiro bedo kwaluoni okinyi ma kawuono. Moko kuom gi ma bende kotimore kapok watieko chenro mar mbaka oromo rom kanyo sa 5 mar onyango. Wabiro bedo kwakeloni achiel kachiel. Kokamano machiegni ma en twak e chenro mar mbaka oromo. Sud machiegni mar mondo mi wago mbaka. Mbaka ma bende wadwaro goyo odiochieng' ma kawuono otenre kod report ma bende nochiw kanyo kod kambi matimo nonro mano mar TIFA. Report ma bende ne gisebedo ka gitimo nonro makama chakre dwe mar 11 mano mar higani. Nonro makamano bende yango ni ne gidayo dho ji madirom 3,009. Omiyo kiny ma kawuono mano e report ma bende wadwaro twak e wiye. Par ni report makama ne gidayo dho oganda mano madirom 3,009 ewi jotend migepe mosebedo katimo maber, mago mabende osebedo katimo marach. Kanyakla kod bende naneno ka gitimo report ahinya ahinya kaluwore kod ohinga mano mabende sirikand Kenya Kwanza osebedo kakadhe. Mamoko mabende gipenjo oganda otendre kod pek mar ngima kanyakla kod mbi mago mag duond buche ma pacho ka. Duto te obiro bedo kwatwakie kwadhi nyime gi chenro makama nyakwar Mgajuang' e bath TV ni kanyo ibiro bedo kinon ineno moko kuom nonro mago mag report makamano. Inyalo tudri kodwa bende kokalo e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Bende mbui marwa mar Facebook, YouTube inyalo oronwa ote magi. Wabiro bedo kwasomo kwadhi nyime gi chenro makama. Nyinga Sharon Ong'awo. Okinyi ma kawuono antiere kod welo mowinjore ne twak makama. Gin duto te gin jolony e weche mago mag telo. Mokwongo antiere ka gi Rachel Omolo. Arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon, amoso jowa duto noyawre uru kuonde duto ma untie kunenowa. Wan gi geno ni Nyasaye oritou kendo koth bende uyudo manyiso ni chiemo nyalo betie oganda wa. Ero kamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Rachel Omolo nyakwar Mgajuang' antiere ka gi Daktari Churchill Saoke ma bende en jalony e weche mag telo. Arwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Amoso nyikwa Mgajuang' ni oyawre uru, ageno ni uchiemo maber. Erokamano ahinya. An bende ayawu kendo amor ni uchopo ka koth ok odhi kodu nikech buora Nairobi okinyi ma kawuono en mana koth. Pod onyidho nyaka gi Oula sani. ringo matek mokiyot. Oula ringo matek. Kata kamano geno marwa ni nyikwa Ramogi Ajwang' naneno ka moko kuomgi bende nyisowa ni gwenge ma Kaluo koth osebedo ka chwe matek. Ahinya ahinya kaluwore kod lokruok mano mar chal mar kor lwasi. Duol makoro chal mar kor lwasi bende nonyisowa ni koth biro bedo ka chwe mano e Disemba ni. Koro waikre makare. Nyithindo ma bende wantiere godo dala wane ni waritogi e yo makare. Achak ane kodi Rachel Omolo. Ripot nochiw odiochieng' manyoro to kembe matimo nonro maket kod ma obed TIFA, obed mano mar Infotrack gi mamoko. Gijachiwo nonro kinde ka kinde. Wang'ni ne gichiwo nonro, aneno kanyo mag jotend migepe matiyo makare, mago ma ok osebedo katiyo makare, pek mar ngima e wi mamoko. In bende awinjo anena kora mobede nonro mar Ramogi TV, korka kori inene nade? Apani en gima ber ka kinde ka kinde wan gi programs machal kamano manyisowa kaka jopiny neno kata kaka giwinjo kaka itayogi e yor techo ma sirikal masani, gineno kaka jotelo magiketo tiyo. Koro en gino maber kwanyalo bet ni watime even quarterly, nikech seche motime kamano eka eki inyiso ng'ato ni yorni tidhiye marach, oneno kaka onyalo loso. To kendo kowe modhi alanda ahinya to seche moko gik mang'eny nyalo kethre. Omiyo nonro ma kamano to kata ka joramogi be nyalo chako margi, dibed gima ber makonyo oganda, especially ka un unyalo ng'iyo ni to Siaya County ni titayo jowa nadi, Kisumu County ni to wadhi nang'o, Homa Bay, ang'o miyo Homa Bay lo Siaya, ang'o miyo Homa Bay lo Migori, or ang'o miyo Kisumu lo Homa Bay, for example. Omiyo apani en gino maber. To kwang'iyo ahinya report mane TIFA omiyowa nyoro, kizungu wacho ni it's a reflection. Onyisowa adiera gi gima jopiny winjo, nikech ndalo ka ndalo wasewinjo ka jopiny ywak ni ngima odhi matek ahinya. Ngima sani beche tek ahinya, ni mondo ng'ato oket mana chiemo e mesa otuonre. Minyalo yudo kata nyocha waneno e piny man, I think it was Nyando, ni mama mapek oyie ni chiemo momiye cha kik ochame en owuon to mi nyithinde, and yet ma mama mapek monego bed ni en emikuongo neno kaka otimre nadi, kaka ochiemo. Omiyo en gima sirikal onego tikite kabisa. Ang'o momiyo migosi Ruto wacho ni, rais wacho ni ngima piny odok piny, to jopiny to ok winj ngima modok piny ni. Ang'o momiyo pek pod nitiere? Omiyo kik obed abeda blinded gi weche mag jotelo moyiero nyise ni ngima piny odok piny, to de hero mara kochiko ite, nang'o momiyo un unyisa kama, to jomwatelo negi to wacho kama. Ang'o gang'o ma kara wanyalo timo manyalo miyo ngima ni odok piny? Ang'o momiyo seche duto ma waneno ni inflation rate odok piny, to jopiny to go koko kendo mana ahinya? Nawuoyo gi Churchill tanyise ni ineno ka sirikal wacho ni ngima odok piny, kendo chien ka nyocha kata giwacho ni especially Luo Nyanza ni nyocha okeyo maber ahinya, to anyocha ndala to kidhi to mogo pod en ena 190, mogo pod en 200, onge mogo ma is below 150 shillings, 2 kg packet. Mano mosereg chuth. Mano mosereg chuth. To kara gin magiwacho ni to nigi kanye? Omiyo joma wuondo rais ema ng'eny e pacha. De hero mana ni ji ochikitgi, jotend sirikal ochikitgi ne jopiny, mondo ging'e niya, ng'ama watayo ni wataye kobet dang'o. Nikech achiel kuom gigo mane sirikandni odonjogo e telo maduong' ahinya was on social welfare, ni wadhi duoko ngima piny, wadhi neno kaka wanyalo loso ngima obednue mayot molo kaka nyocha Uhuru okete. To kwaseneno ka mano timre. Ang'eni mago duto te wabiro bedo kwalose, nikech naneno kata mana nonro mano mar TIFA kana gipenjo oganda, na gitimo comparison, gipimo na sirikal mokalo gi masani, ere kaka nengo mar ngima osebedo. Kata kamano Churchill karwaki twak makama kaka jalony weche mag telo. Ang'eni nonro no tim kidienje mopogore opogore. Wachak anena gi sirikal mamalo, ahinya ahinya jotend migepe ma bende wantiere godo 22. Jatend migawo ma bende tiyo maber ahinya kaluwore kod oganda ma bende aneno ka TIFA nodayo dhogi, en jatend migawo mano mochung' ne weche mag arita mano Kithure Kindiki gi kwan atamalo 65, iliyo machiegni gi Musalia Mudavadi 62. Nitiere jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu 58, Susan Nakhumicha mano mar thieth 57, kanyakla kod Kipchumba Murkomen 57. Kaka jolony e weche mag telo bende giwinjore mar mondo mi migi kata mana mich makamana. Dawacho ni mich nikech wacho ni gitiyo makare. Erokamano ahinya Sharon. Ing'e ni mokwongo onego wang'e ni ing'e ni ka sirikal obiro e telo to gibiro e telo nikech ne gi campaign gi campaign no kuom oganda, oganda ne ginyiso oganda gik ma gidwa ni mondo gitim ne ji ma ji oyie gi gigo ma gima kaka koro Kenya Kwanza ne giluonge ni the plan. Mano mane giketo e gimiluongo ni hustler, hustler movement. Koro ing'e ni king'iyo gimomiyo noyier sirikandni en nikech jopiny noyie gi gik mane gidwa ni mondo otim nade, gik mane giwacho ni gidhi timo. Miyo ka sama koro gisedonjo e telo, expectation mar jopiny en ni udhi timo gik manuwacho cha. Kendo iyudo ka koro e results mag TIFA ma koro owuok gi, ji temo ng'iyo ni to gik mane jogi onyisowa ni dhi timo gi gima gitimo sani be luwore. Koro king'iyo ministers adek mi adek ang'wen miwacho ma poll ni wacho ni gin perform maber gi, gin jok ma dope go ok gope gi go ok gin related ahinya gi gima this demon miluongo ni cost of living ni. Iwinjo? Well, Kithure ibro wach ni en internal security. Internal security pod wasebedo gi challenges internally kuonde ma ji gore to samoro idhi oringo odhi oneno odhi oromo gi jogo. Koro samoro ji neno ni nikech odhi romo gi jopiny otemo kelo peace kaka mano timo Rift Valley gine ni iluongo nang'o e Pokot cha. Koro mae nikech jopiny temo neno ni ng'ani ni kodwa machiegni. Koro ji neno ni oti samoro gimotimo to be onge. Dibed ni kaluwore ni ka nikech wajamiyogi kata mana thuolo kwakelo negi weche manyien kata mana wach ni kuom ranyisi Kithure mano jatend migawo mochung' ne weche mag arita odhi kata mana e gwenge mag Lamu kisiki nenogi kata mana e wang' jowi kuom ranyisi king'iyo kata mana moko kuom jotend migepe ma bende nanyiso nyakwar Mgejwang' kaluwore kod nonro mar TIFA mayango ni gitiyo makare mano nitiere Kindiki Musalia Mudavadi ma bende wang'e ni en prime CS kendo en jatend migawo mochung' ne weche mag limbe wajanene kodhi kinde ka kinde Machogu weche mag somo ka yande na ogol penj mar KCPE ka king'iyo Nakhumicha weche mag thieth Murkomen stima osebedo kalal nyaka JKIA. Mago contribute matin nikech iyudo ka ing'e ni jopiny gin gidwa neno gima nyisore ni tiyo. Koro samoro gineno ka kaka Mudavadi cha gineno kaka ka bang' kane osekete bedo foreign affairs. Inene ka en mbele kacha kingni kacha cha ineno opango gigi exactly. Koro ji temo neno ni kara gik motimo gi at least ki compare gi jomoko to nitie gimotimo. To gima hinyo sirikandni mogik en wach mar cost of living ni. Ma gimoro amora ma ka in waziri, ni in CS, to CS ni no tiji en nitie kama touch cost of living ok awuondi onge kaka ibiro bedo the best performing. Dibed ni ma the worst performance nikech the worst moywa goro tik tik ne en kanyo jatend migawo mochung' ne weche mag teko e pacho ka wang'e kaka nengo mag modhi osebedo ka ringo mano chier chier ma bende aneno kanyo ka nomi kwan atamalo 19. Aisha Jumwa omi kwan atamalo 23. Ndung'u ma bende en jatend migawo mochung' ne weche mago mag treasury 24. Ndung'u en adi? Ndung'u en 24 omako kanyo gi japi mano Zakaria Njeru gi Alice Wahome ma bende en mar lo. Sharon, anene mopogre matin ni onego bed ni wang'iyo ni ang'o mane jogi ng'iyo to be awarded ineno dipo ka penj nopogre ne ng'ato ka ng'ato nikech kineno weche mag health ok wanyal wacho na adiera makende koro wan maber ahinya ni nikech the KK government negi paint a picture ni ka giyudo telo to chalo ka gima kata osiptal wadhi yudo for free. Wadonjo Kenyatta kacha onge gimichulo tiwuok. Kidhi Mama Lucy onge gimichulo tiwuok. As long as ni donjo e dispensary moro amora to ok idhi yudo shida. To Nyochi neno kata ka jo the county government just a while back motelnegi Waiguru ma be a member of Kenya Kwanza ka ogo dhoge ni ooyo wadhi paralyze kendo nitie counties mwadhi loro nikech onge pesa. Seche ma government okor pesa ne counties, one of the things magi paralyze en weche thieth. Nikech county health is devolved. Omiyo seche minyiso ni for example Nakhumicha tiyo maber, tadagombo ng'eyo niya ang'o gang'o maning'iyo mondo Nakhumicha for example oyud 60 57%. Ning'iyo nowuoyo mang'eny ahinya, ing'iyo nowuotho mang'eny ahinya, koso ing'iyo the effectiveness Chal mar and the thieth. impact e docket momiye cha gi jopiny. Iwachonwa sani ni you are changing the name of NS, NSS, NHIF, NHIF to SHIF. to something else. SHIF. How is that helping us? Rebranding. Essential service. Rebranding. Rebranding is done when you're marketing something. Mondo jopiny oher gino. To wan kaka jopiny wadwaro neno niya, kise rebrand, odhi konya nade ma kata sani nyocha kane you had a big debate, I think, to ne en achiel kuom joma niwuoyo godo kipenjo ni cost of treating cancer en gima osebedo ka chandowa ahinya ahinya. Itime ang'o? Tineno ka en owuon ochako nyisou niya, weche manyocha wawacho ka ooyo weuru gi matin eka wadok e wuoyo manyien. Omiyo seche mimiyo ng'ato atamalo mang'eny to ok wane gima otimo to be ok nyiswa nang'o gang'o mopenje mondo mi atamalo no. To koso Inyalo magi bet bende gi biro recho kata mana kwang'iyo kata mana chike mago motenre koda iwacho ni mago motenre kod thieth ma bende jatend piny Kenya nochiwo e koke mago kelo lokruok mopogore opogore e ute mag thieth. Ineno chike to ber inyalo kelo kendo wan Kenya wawacho ni wan gi chike mabeyo kendo mana ahinya molo pinje mang'eny. To the issue has been implementation. Emomiyo awacho ni kata rebranding go en achiel kuom chike nikech onge kaka ne ginyalo loko nying kok obedo pass. Rachel luonge marach. Rebranding. It is rebranding. It is the truth. It is rebranding. Let's call a spade a spade. Eh? It is rebranding. Seche ma koro Ramogi oneno ni ok gidwar purple ni to giloke red. What are you doing? You are rebranding. Mondo ivuruta jomoko bende mondo oheru mang'eny. Omiyo policies ma gikelo to ber ahinya. Ineno. To are we implementing them? What are the Keto tim. timelines? Ma gini nyalo konyowago. Seche miwacho ni kendo iyiena mondo at, a, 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 ata amak weche mag percentages gi award manyomigi. Nikech ineno ka joma kendo no Atifo wacho ni tiyo maber gi. None of them except for Nakhumicha actually, mano bende awarded. Ineno. To joma ne omi award mang'eny mabeyo, to kendo joma ne e joma Paul wacho ni otiye Tiyo marach marach mogik. kabisa. Ma an aparo na adiera makende ndalo moko machien nyocha upenjowa kae ni ineno ni sirikal osetiyo machal nade. E chunya kaka dhano, jogi duto de pod nie below 50. Nikech Kindiki to osetemo, kata wan waneno kotemo koko manyocha nitie Rift Valley ka waneno kodok piny. Sondu bende. Sondu bende odok piny. Matiende notemo mar adiera kaka ka, e migawo momiye. Seche ma Machogu owach ni is at 58% to en owuon okia kata kama odwa dhiye bang' wuoyo in terms of what next for my ministry. Kawuono owacho ni results mane wachiwo ok ber ahinya. There was transmission. You only transmit what you have. Nyaka sani kata mana kiwacho kata mana wang'i anena moko kuom jotend migepe ma bende koro iwacho ni osebedo ka tiyo makare mana penjo ma bende nipenjo in kanyakla kod Churchill ka japiny ipenjo penjo ma kama ipenjo mana ni otiyo maber nang'o bende samoro onego bed ni ginyisowa reasons gimomiyo samoro kata mana ka an Sharon Ong'awo Tifo gochona to penja ni Sharon ineno ka jatend migawo mane matiyo makare to kata mana ni kuom ranyisi jatend migawo mano mar lowo mar Rachel Omolo otiyo maber nikech ang'o nikech magi magi ma onego bed ni inyisowa ok nyiswa mana ni otiyo maber time mana kwan atamalo kuom ranyisi wachak anena gi Machogu mana kama iweyeno king'iyo kata mana Machogu penj nowuok to penj kanosewuok ne nitiere gi obadho mathoth mano mar KCPE ang'e ni mar KCSE onego bed ni gigolo machiegni ni king'iyo KCPE ineno ka jomoko nomi marks mane ok gitimo negi penj nyaka sani nitiere report ma bende kata mana nyawadwa Judith Omondi notimo japuonjre moro gwenge ma Nairobi ka notimo penj to kata mana duoko ne pok owuok nyaka gi sani king'iyo jopuonje mago mag junior secondary kata mana secondary madundo pod ging'anyo weche mag contract diwach nang'o kata mana Churchill? Ing'eni gima timore. Ka wang'iyo ki-evaluate performance mar ng'ato, to nitiere institutional parameters miketo, to asto nitiere impact parameters. Koro ing'e ni the maybe gima nyalo bedo ni notimore ka wang'iyo, nikech ing'e ni mondo impact obedi, nitie policies ma nyaka keti. To iyudo ka kaka king'iyo kaka ng'ato kaka Nakumincha, ing'i kata ng'ato kaka Machogu gini, nyaka gidonj e telo, gima gisebedo ka gitimo, like kaka Nakumincha, gima wanya wacho ni gisetimo en wach mar corruption manobedo KEMSA cha. Mano was one of the things mane bet ne wanya wacho ni gi mane bet ne gi notime, to notime a little bit skewedly. Aeto bang'e introduction mar SHIF ni. Ing'e ni SHIF. Ing'e ni SHIF ni gima ka wa evaluate SHIF from impact, ok wanyal bedo gi result nikech wakia kaka odhi timo ang'o. Gima sani wang'e gi SHIF ni en ni ji dhi bedo deducted mang'eny. Lokruok mag chudo koro lokre. Nikech koro ji joma nigi salaries dhi bedo deducted ang'owa. Koro king'iye perspective no, to iyudo ni gini rach ma minister ni ok oti, ok otiyo. Lakini kendo king'iye the other side ni golo chako reform process ni mitunde point ma koro obedo signed into law, mano delivery. Obed ni law ni biro bedo gi negative impact kata onge, en delivery. Iwinjo? From an institutional perspective. Koro Machogu be king'iyo noduogo ng'ise gimoro ni iluongo gicha nang'o? Iluongo gicha ni new funding model. New funding model ni ochake rolling out to the point ma koro tundo ma i-roll out ma ibedo gi first years mokwongo modonjo successfully, jomogo moonge, mano delivery. Iwinjo? Impact ne is different. Koro we based on justification mar institutional development, wanya wacho nitie some of the things ma ministers gi otimo nikech ing'e ni en also en mondo iyud ni policy okalo mobedo into law, nitie a lot of things madhi into place, lobbying, stakeholders nyaka yie gi gini. Koro nitie a lot ma come into play. Koro by the time itundo kanyo, mano delivery nitie. But gima wanyalo wacho en ni ministers ero gisa waseyudo laws, waseyudo policies gi, impact mar gini kaka to mae ma koro kela gimi penjo, jok mane respond e poll gi gin ji aina mage? Nikech ing'e ni ibiro yudo ka joma biro reason mawacho ni Nakumincha kata waziri mar education otiyo nikech gi roll out new funding model, kata gikelo SHIF mobedo signed, gin jok ma elitist, jok mosomo, gin ema gibiro ng'e ni gini okawo ng'ani time motimo ang'owa otiyo ma by the time otundo ka ma president osign en tich. Lakini ng'ama nie village man thurwa kor kucho, en obiro neno ni gini orito gini, owinjo awinja gini nang'o ni gini dhi miyo pesa wa dhi bedo deducted. Koro ing'e the question is, ang'o mane jogi penjo? It's very important. To ng'ama nopenj gini? Nikech japiny kosewinjo bana ni pesa ne dhi bedo idhi ng'adi, to wacho ni ng'ano rach mogik. Exactly. Ng'ama nopenj gini momiyo koro, nikech from my perspective in terms of impact, ministers mowach ni bedo best performing gi, rate ni malo. Rate no ni malo nikech kwang'iyo kata mana 65, wachak ne ang'e ni recho ni nitiere kata mana gi wach mane idwa wacho kata mana kapok adonjo e penjo machielo. Just mana kaka Churchill wacho, ineno ni seche ma ing'e ni policies kata ma giketo gi ma giformulate gin gik ma agiad mondo okony jopiny. To ka japiny is not feeling the impact, to kata gimitimo cha, whether the impact is negative or positive, in kaka ng'amoket kata tiwacho na atiyo nikech an I pushed a policy. What has informed that policy? What are the basis of the policy? Ang'o momiyo ichenjo nying NHIF, for example? What is the impact when you change it? Dong en legacy Nadonjo e telo to an nayude ka en NHIF sani koro aloke SHIF. What kind of what kind of legacy is that? Ineno omiyo kik wabed abeda ang'e ni from institutional lens to wanyalo wacho ni ng'ani osetemo kama ng'ani osetemo kama nikech a lot of policies are done at that level. To gima wan kaka jopiny kawuoyo kaka japiny koro wadwaro neno niya policies mubet mutimogi gin gik makonyowa koso gin gik mahinyo oganda. Ineno seche miwacho ni wadhi medo NHIF, let me still call it NHIF, mondo dhano oyud thieth maber. To pesa ni waneno kadiera ing'ade matiende ni kaka CS mar health you've achieved one target or one goal. To jopiny ma koro miyo ni timonegi gini mondo oyud thieth cha to pod dhi to county nyisogi niya government pok ooronwa omenda omiyo emomiyo dispensary cha obedo closed. Kata government o delay disbursing funds emomiyo nurses are on strike. Then gimi timo cha, however good a policy it was, then it is not helping or achieving the intended purpose. Matiende ni policy cha to ber abera, wang'ado pesa mang'eny mondo wager go osiptende, mondo wa equip osiptende wa, but joma equip negi osiptal en ng'ama tuo mani mashinani, to ng'acha ema ok yud konyruok. Koro do you still count yourself ni timo gima ber? Absolutely not. Nikech it is not just about for policy formulation. It is about policy implementation. That is the key thing. You've come up with a good policy, yes. But in between here, what was the intended purpose? Once you've implemented it, is it achieving that purpose? Mae kama koro koth go godo sirikandni mogik. Nikech iwacho ni wa increase levy on fuel, for example. Ang'o miyo watimo kamano? Nikech wadwa ni walos ndara. And that is what they said, which is a good thing. Who does not want infrastructure? Ndara bolos adier. Ndara no, en ndara mane ma waseneno ka government ni oloso. Or they just keep recarpeting, recarpeting, recarpeting. Ineno? Omiyo, kik wabed abeda ni wan joma waloso policies to wakanogi, waloso policies to wakanogi, mondo ne ni watiyo. Ing'e Churchill wacho ni that is one achievement. It is an achievement, yes. But there are other already existing policies mwanyalo build on as kwa implement gi to koro wa achieve the intended purpose cha. Mar niya, wan kaka KK government, the plan en niya, we uplift the living standards of the people. Nyoro gotieno nwa, we were making fun, I mean, of some of the policies again. Kowacho niya, it's nothing wrong with the president saying ni nyaka to I achieve low housing, whatever they're called. Ute mabech gi yot gi. Affordable housing plan. It is a brilliant project. But targeting who? To donjo jatend piny bende ni winjo kata mana kowacho gi thuon ni nyaka. Ema Kata wacho mana ni doho. owacho maber ni nyaka. Atkeli mana apa, the intended purpose. What is the intended purpose? No wacho gima ber kabisa. Ni the intended purpose en ni jowa mondo kik odag kale. Gidag maber, maber. Apenji Homa Bay kacha ng'ama odak kale. Ma Homa Bay tugero negi 500 units. Ng'ama odak kale Homa Bay. Onge? Ineno Uhuru did the same project in Nyeri. Elephant project. Ocho, ute ochung' kacha ute madhi 1,000. With whose money? Taxpayers' money. E bende odwa chako timo the same elephant project all over. Ka your target is to elevate poverty as slums. Ang'o ma moni chako gi Kibera? Ang'o ma moni dhi Mathare? Asi dhi jenga Dongo kwa mana Ruben Kibera or kuonde kwa go Ruben bende kwa lose lose kata mana Mana high rise matin. Mana matin. Ang'o ma moni golo ute midwa gero ne jo Homa Bay kata jo Siaya? Winjo ni Siaya wa be idwa kele moko to jo Siaya to ji to odak e utegi. Ang'o ma moni golo delni go pesa midwa kete Siaya cha? Ikel Kibera ka mondo iger ute ma project mane Raila Amolo Odinga osechako. Ineno? Dhi jenga kwa Ruben ma waneno ka seche duto ma koth chwe to nyithind ji gige mwandu ji kethre. Gige ji kethre nikech pidhigi gi utego, gi mwandu gi. Ng'eny ji odak e ute mag boxes. In focus ni en ni idwa gero ute gi Kisumo. Really? Emomiyo anyisi niya, plan to ber. Execution. Idwa time nade? What is the intended purpose ka? E shida. Ingeni It is not just, sorry, Churchill, it's not just about you achieving your target of 30,000 or 30 million units. But what is the impact? Don samoro bende wacho ni nikech kinde ka kinde bende giwacho ni magi thuolo ma bende inyalo ndik godo medo rowere tich e kinde ma bende igero kata mana ute mag That is not sustainable. Ing'eni gima challenge ma maparo ni samoro researchers gi nitie ga go. Nikech ing'eni gin gi nitie political influence mang'eny. Kendo magi gik ma ok gigol, you know, nitie political influence. Jok ma fund jok ma fund madwaro ni mondo kaka koro iyudo ka jok moket best performing kanyo ma gidwa ni mondo focus otimre nade? Focus otimre koro kaka health idwa ng'isi kaka health koro idwa ng'isi ni SHIF ni ber mondo giket e mind mag giket e mind mag ji. Lakini ing'eni performance gima broad sana. Iwinjo mana kaka Recho wacho, policy implementation, institutional impact, gik moko kaka even kata mana human resource jok miketo e ministry ni. Iwinjo king'iyo ministries gi, parastatals ma mane ministries gi, ji the kind of people mantie kanyo be gin jok man gi credentials ma inya wach ni they are worth being heads of those parastatals. Mago evaluation parameters monego beni bedo considered. Like lakini gima wanya wacho in a nutshell, in terms of public policy, gik ma ji ng'iyo in performance mag a public officer is the impact mag ji to the people, because ji ok bi neno all these other things ma wacho ng'ama nitie e parastatal cha, you know, law ni chal nade, people don't understand law gi. Gini odhi miyo ngima wabedo maber koso onge. To mano emomiyo iyudo ka ibiro yudo ka thoth jok mo oter malo gi gin jok ma ministries gi jopiny neno ni ok nigi direct ok gin directly involved gango gi pek mar ngima. Iwinjo internal security cha ji biro winjo ni ji samoro kaka ji neni sondo cha ing'eni ma gibi neno nene TV, lakini ing'eni kokifile ng'ama ni sondo kata ng'ama nene kata ng'ama nene Pokot kane openje gini ibiro winjo kowacho ni Kindiki nokotiyo. Iwinjo lakini kidhi penjo ng'ama nene Machakos en obiro ng'isi ni we have been secure ka, in fact ne nitie jokuoge ka, jokuoge gi nonegi. So the bigger, if you look at king'iyo the country wide countrywide, tiyudo ka there's been nitie relative calm mamiyo ng'ata ng'ata mo obedo mopenj penjo ni is likely wacho nang'o ni Kenya nang'o Kenya ni secure. Erokamano ahinya. Kwa duogo bang' yweyo to wang'i anena the worst performing gi. Inyalo bedo worst nikech ang'o? Nikech koro ka Davis Chirchir ema bende jo oganda ma bende noda dhogi wacho ni ne jatend migawo matimo marach mogik. Kwan atamalo 19. To an kata mana kwan waduogo bende wang'i kata mana Kindiki momi kwan atamalo 65 ewi 100. An ong'eny na zaidi. Ong'eny zaidi. Wang'i anena ahinya ahinya kwa wang'i bende kata mana chal mar arita e gwenge mopogore opogore pacho. Kata mana magwa makaluo e gwenge mag Mamboleo ma bende waneno kata mana ka oganda ng'anyo ka bende gidwaro stesend obila. Kok manya korom ga jwang' dakika achiel tok saa 4 mar okinyi. Doga kaw yo matin. Kaduogo aduogi ote magi bende. Kete mana Ramogi TV. Christmas comes early na View Sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Ni nini ulifikiria ya kwanza vile umeambiwa ati umeshinda 500,000? Ile kitu ya kwanza nilifikiria ni fenye nitafanya business sasa. This is courtesy of Jipange na View Sasa, and you are our lucky winner of 500,000 shillings manze. Makofi bwana, makofi. That is not it. Nikuje na kitu yetu tunaitanga the Jipange goodie bag. Eh? Jipange ushinde mamilioni na View Sasa. Piga star 487 star 3 hash sasa. Terms and conditions apply. Bwana, tuanze kulipa gari sasa na gari ni cashless. Umesema tunaweka pale? Yako ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Hebu nishow hiyo process. This festive season, safiri salama. Form ni digital. Kama wewe ni abiria wa matatu, iwe safari fupi au ndefu, hakikisha umelipa nauli yako ukitumia fomu za kidijitali. Hakikisha umepata risiti yako kwa simu yako in case kuna issue na unahitaji kulipwa na inshura. Risiti yako, yani your digital receipt, ndio ushahidi wako. Mambo ni digital. Wasiliana na mhudumu wako wa bima kwa maelezo zaidi. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 6 0 star 4 1 6 hash. Ramogi TV en e od jower duto te. Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots, click on Super Jackpots. Chambua game zako safi, review bit slip yako, ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Kendo Sarabjit jaodi ni ohero ahinya nyathi miting'oni. Tang'e nobotimo matek mondo okonyu. To chal ka gima kawuono en odhi lewo. We kethona seche. Koro wadhi. Hey! Mama! Dog chien. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwest. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwanka moro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Cha beach nyakura magajuang sukus kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Viken. Wuok tich tich ariyo tich adek tich ang'wen tich abich saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo. Warom. Golo mar rumba siko kinde duto. Musa Juma, Igwe Bandason, Tabule, Mbilia Bear, Johnny Junior kod mamoko riwore to mana e tie dero. Kawapanjo rumba muziki. Jongolo mopogore kelo chunygi e pap mondo ginyisre. Riwri kod Ninja the Entertainer, Stella Brenda, to kod DJ Smollett, to mana e tie dero. Ngeso ka ngeso, saa apar odhiambo, mana e Ramogi TV. En wuodh fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuth. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' mane okuongo kama ne iluongo ni jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kidi ma jaduong' ohero kaka chiege maduong', kidi no duong' ni Kit Mikayi. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' ma dhako moro amora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Ka maru obiro to maru otho e dala. Iyiecho ne tiel. Omake amaka kama. Nyawana adhi adhiya kiny wanalimi. Riwri kod Rabala Kwasi, owadgi Rajabu. Tiende koro goyo jonam gi rech en duoko rech mane iseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Mgajwang' dakika en 8 tok saa 4 mar okinyi machiegni meno okang' mar 2 pod wadhi nyime gi twak e chenro mano mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Thor wach nene TV kanyo wanono report ma bende nochiw kod kambi matimo nonro mano mar TIFA odiochieng' manyoro. Report mano motenre kod kaka jotend migepe ma pacho kosebedo ka timo tijgi. Bende mar 2 pek mar ngima mbi mag duond buche e kinda mamoko. Waso mano moko kuom ote magi Nyakwar Mgajwang' kapar ni okang' mar 2 bende wajatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore. Ginyiso pach jopiny bende e thor wach ma bende wantiere godo. Kata kamano Nyakwar Mgajwang' kinyalo ketna moko kuom ote asom gi mana mapiyo piyo. Nitiere kanyo paro mochiw gi Ongwena Elias. Iwacho ni repod TIFA ni ng'iye mak mana ni jok matimo nonro gi wacho ni onge kodgi gi adier ni mar TIFA sani oketo Kindiki namba 1 to kata gima Kindiki osetime maonge malong'o. Iwacho kanyo ni mar 2 en Mashogu mano ma bende en jatend migawo mar somo marocho sekta mano mar somo moloyo gimoro amora. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo bende imedo kanyo kiwacho ni bende iwuoro kuonde ma gitime nonro to kod joma gikawo pachgi ma migi duoko kata tamalo mago mag miriambo ma bende ichiwogo. Ote machielo mar Charles Akumu iwacho ni Sharon sirikal mano mar Kenya Kwanza tich otamo. Jopiny hinyore sana. Litna ka jatend piny wacho ni sani uchumi ber, onge gima ber kata matin. Ote machielo biro bedo kasomo kanyo mar Paul. Iwacho ni jotifa ne ng'iyo kaka jotend migepe apia e media. Iwacho ni ma en Paul Opot kintiere e kaunti ma Nairobi. Erokamano ahinya. Ote mogik ma samoro inyalo ketna kanyo. Kok kamano to maka maka ote makamago Nyakwar Mgajwang'. Mago gin moko kuom ote ma bende joneno osebedo ka oro. Ang'e ni Recho gi daktari wasebedo kwa loso ahinya ahinya kotenre kod jotend migepe mosebedo ka tiyo makare. Gi mago ma bende osebedo ka tiyo mok ni kare ahinya. Ahinya ahinya kan wapenjo ni kimiyogi kata mana kwan atamalo makamago ing'iang'o. Mago nwaselosi. To kwalose moko, naneno ka mbi mag duond buche, mago popularity bende notim. Sani, duond bura motelo gi mbi e pacho ka, kaluwore gi ripod TIFA. En duond bura mar UDA gi kwan atamalo 31. ODM ochopo kanyo e thuolo mar namba 2 gi kwan atamalo 22. Wantiere gi Jubilee kwan atamalo 4. Chama cha Mashinani kwan atamalo 2. Chama mamoko aneno KANU, Ford Kenya gi Wiper otae gi kwan atamalo 1. Achaka ne kodi Churchill kotenre kod mbi mag duond buche. Ang'e ni duond buche bende dhi nyime gi kisera mar ombulu mano mar medo jokanyo maggi. Ing'eni gina results no kayiego. Gimomiyo kayie kode en ni onge kaka inyalo wacho ni sirikand Kenya Kwanza ok ti maber to buch duond buche to ti makare. Duond buche tiyiego. Nyalo bedo ni nitie perception mosa ma inform wachno nikech koro ji neno ni ma party mar president. Do koro kama party mar president ji dwa donje party ni nikech ji neno ni president nyalo timo ang'o. Nitie kaka onyalo find way ne through 2027 kendo koro gidwa bedo boot power. Mano is the assumption. Lakini king'iyo popularity mar party onge gima pok aneno ka UDA odhi e ground miwacho ni koro ji biro Nikech gin excited ne party. Dong penjo pod kelo ni mar mondo mi wach ni entiere gi mbi kata mana ka duond bura mar UDA nitiere gi mbi. Penjo mane mane openjgi? Duond bura mar UDA osetimo ang'o koso nikech koro jatend piny Kenya e jal ma bende noyier gi duond bura no. Ing'e ni dipo ni ne gipenjo ni kidwa chung', maybe ne gipenjo kata ni kapo ni nidwa chung' to iparo ni inyalo chung' gi party mane. Ing'e ni thoth ji king'iyo kaka party, king'iyo nitie jok ma kata nitiere zones mag opposition ma nikech telo, nikech dwar ber mar telo, ginyalo dwaro ni gibed associated gang'o? Gibed associated gi party. Lakini mano from an aspirant perspective, opportunism no. Lakini king'iyo jopiny, ing'e ni mbi mar party ing'iyo gi excitement mar jopiny ni ma party wa, ma party wa wadwa ni mondo wabed e party ni. Onge rally mosetim mar UDA mineno ka ji bang' yiero mineno ka ji odhi opong' ma gibiro kacha cha nikech wabiro ma party wa. Mano iseneno gi ODM kosetim, ineno jakom jatend ODM osebedo ka ringo. Dong osebedo bende koringo mar kisera mar ombulu. Dong ing'e ni kisera mar mano party registration bende dhi mbele. To dong mano ng'isi ni mano ng'isi nang'o? Mano ng'isi ni ji biro kanyo nikech gidwa register. Ma ng'isi ni gihero party no. Lakini pok waneno gima kamano kotimore gi UDA. Gima waseneno e public en president kotimore nade? President kodhi obedo gi public meeting. To ing'e ni ji kadhi e public meeting mar president, ji dhi nikech en presidential function. Ji ok dhi nikech en a party ang'o? Lakini Recho to nene nade nikech kata mana kiwacho ni UDA bende otelo wang'e na onego bed ni gibedo gi yiero e dwe mar 12 ma kama ma bende nochor kata mana nyime. Lakini mbi mag duond buche Recho kaluwore gi nonro ma kama diwachang. Ing'e ni bang' election, immediately bang' election and rais kawo telo. Waneno ka party ne ni ok omiyowa thuolo mar yweyo. Matiende ni gin watieko ni to gichako achaka recruitment immediately. Ma kanyo tanyalo agree gi Tifa. Nikech jogi nyocha oketowa miwe mana niya, wan gi election moro higani. Nyocha en ni ka giwuok ka to gidhi timo recruitment kacha to gidhi timo recruitment kacha ma piny dwe mar 4, 5, 6, 7 ka. Piny ne en yelo. Nikech kawuono osiepa Owidi kama intie amosi ahinya. Owidi oketo recruitment Siaya. Koa Siaya to dhi Rarieda wa ka gima oneno Nyarawil ok nyal. Oa kanyo odok thurgi. Omiyo nyocha gitiyo matek ahinya to grow their numbers. So their popularity nyalo bet ni nyocha omedre. To ok omedre ahinya nikech kiluwo gi report manomiwa dwe mar 6 to compare gi report ma koro kel sani tiyudo ka kendo popularity margi otimre nade? Ochako dok piny. Matiende ni jopiny osechako ng'eyo adiera ni gik munyisowa gi imiyowa gima iluongo ni either kizungu moro nyocha owuok Kenya ka ni hot air or imiyowa lip service. Emomiyo koro ineno ka kendo jomohere niwacho ni ng'ato nyaka kata ng'ama nyong'e kata ni UDA exist nyalo kata penji ni UDA no en ang'o. To kendo again gimotimre ni ODM ma kendo dwe mar 6 ne ni piny at 18% I think. Nyocha kendo osechako timo chenro mar rwako ji e party momiyo kendo gichako gi grow. Koro I think the best comparison should be next year around June. Ma koro gin at par gi ang'o? Gi political parties mamoko kata nineno ka Jubilee kendo chako timo notimo NDC margi nyoro mondo apane giyiero jotendgi or something. Koro at that point wabong'e ni to party mane mkara ma ji wacho niya mantiere kod pek pek mar adiera nikech UDA nyocha ni campaign trail mana mar adiera. Erokamano ahinya. Recho makama kaparo no gi kanyo. Nomination of their leaders. Ang'eyo makama kaparo no gi kanyo. Ang'eyo biro bedo kwa twak ma motenre kod mbi mago mag duond buche nikech wasebedo kwa neno ahinya ahinya duond bura mar UDA gi ODM ema neno ka koro gintiere oko kata mar timo party registration mano membership mano registration. Gi sani nyakwar Mgajuang' adwaro dhi e county ma Migori aneno ka nyawadwa George Juma osekre makare. Wang'e ni koth osebedo ka chwe kor gwenge mopogore opogore. Juma okinyi ma kawuono luonwa sigana moro e county ma Migori kotenre kod pur gi pith. Juma kinyalo mana winja amose ni misawa county ma Migori aneno kokwe koth ok chwe okinyi ma kawuono dibed ni koth pok ogou e kind thuolo mosekalo ni koso nang'o nyiswa kata mana gima iluwo okinyi ma kawuono. Erokamano Sharon, kaunti ma Migori ochiewo makare kendo koth chwe makare kabendo okinyi ma kawuono watwak e wechego mag pur ma en odiochieng' ma kawuono ma gwego mag Lichota kama bende nitie odiochieng' mar jopur midendo kaka Farmers Field Day ma bende olosi kod riwruogno mar piny owacho ma bende ong'ere kaka Lake Basin Development Authority. En chenro bende okede mi jopur wechego mag tiegruok mopogore opogore to ahinya wechego mag pur kaka ginyalo medo nweng'o margi. Wang'eyo ni piny Kenya sani osebed kiwuoyo minya tingo malo nweng'o mag oganda to ahinya wechego mag pur. Ka okinyi kawuono wadhi winjo kuom jopur ni to ang'o gini minya tim mar jiwo wechego mag pur to riwruogni bende okelo chenro machal kod mae. Ang'o gini ma gintiere godo mar jiwo wechego mag pur to ahinya e kaunti ma Migori. Antie kod jata chenro e riwruogno mar Lake Basin Development Authority mondo mondo ko watwago mar ng'eyo ni to thoro maduong' mar odiochieng' ma kawuono en mane kaachiel kod bende wuoyo kod moko kuom jopur de to ang'o ma gigeno odiochieng' ma kawuono. Adwa ni mondo koro imiya thuolo mondo achak kod jata chenro e riwruogno mar Lake Basin Development Authority. Adwa ni kuong ichaknwa gi nyingi to iyang'nwa ni odiochieng' ma kawuono en ang'o maduong' ma bende koro jopur onego bed ni geno e yo machal koda mae. Mana kamano nyakoro Mgejwang' wago mos ahinya kuom ng'ikruok mar duol ma kamano. Wawinjo anena kaka oloso. Nitiere lum mopidhi to kanineno banners magwa mane ringo nowach ni grass to cash. Now grass to cash tiende ni wang'iyo ni jowa manyalo timo pur mag lum mondo ous chiemo go kaka chiemb dhok kendo jowa matimo pur mag dhok bende nyalo yudo thuolo mar pidho lum mondo gimi dhok chiemo nikech oseyangore ni seche ma watimo gimiluongo ni zero grazing wapidho lum to dhok mwapidho wamiyo lum koro ok giwuothi ka gi cover distance kilo ma dhogo nyalo bedo godo nitiere bando mwapidho demonstrate kawuono ni yore minyalo purgo masani kaka tiyo gi fertilizer kendo timo irrigation iluongo ni smart agriculture kaka ginyalo timo mondo yuto gi odhi mbele. Kendo odiochieng' ma kawuono wabro nyiso jowa mag jopur ber mar rito alwora mondo wane kaka wanyalo pidho yiende mondo wabed gi koth ma kata kopo ni ji puro to ji nyalo bedo gi koth moromo mag cham. But ahinya ahinya kawuono watemo kelo nonro kendo watemo puonjo jowa mondo ong'e gima iluongo ni smart agriculture gi kaka ginyalo tiyo gi yore masani mondo tim pur mondo yuto wa odhi mbele. Sami iwuoyo weche mag pidho lum, ok ang'e ni lum abila mane nikech samoro japur ok ong'eyo lum mane mutemo siro ahinya. Kawuono wa demonstrate ogada, aluonge gi dholuo ni ogada. And of course nitiere species mang'eny mag ogada, wabro demonstrate negi nikech wasetimo research, waneno mano manyalo ti e gweng' ma Lichota kaendi. So mano achiel kuom gima wabro demonstrate ni ka en ogada to en ogada mane manyalo ti Lichota ka, to kopidhe e acreage marom nade to what do they expect in terms of return on tonnage on production. Ok ang'e ni machal koda ma waneno kama e kinde ma higani kata higni mokalo mukele Migori ka. Ok ang'e ni ugeto chopo kuom jopur maromo nade to e kinde maromo nade mudhi timo machal koda mae. Odiochieng' ma kawuono ne watimo sensitization, wageto ni ang' ne wawuo gi jopur maromo 2,000. Maendi e chenro mokwongo mwatimo Migori ka, to wa operate in very many counties, around 18 counties. Koro wan gi chenro mar timo gima kama in each and every county, e counties 18 mwa operate. And bang' mano wabro bedo kwatimo assessments mondo wang'i ni to puonj mwapuonjo jowagi be nitiere duoko moro. So wabro timo gimiluongo ni post assessment mar puonj mwasebedo kwatimo. Piny ka osebedo ka twak e wechego mag jiwo nweng'o mar chiemo. Ang'o gini ma pok watimo maneno ni wagolo chiemo moromo kaluwore kod nonro musetimo? Erokamano ahinya. Gimomiyo pok wagolo chiemo moromo, achiel en weche mag kor lwasi ma osebedo kokethore. Tiende ni we cannot predict the weather patterns. And if we cannot predict the weather patterns, tiende ni wakomo seche ma ok onego bed ni wakome, koro koth bawa nikech ok wanyal ng'eyo ni to koth chwe karang'o to ochwe marom nade mondo ji okom. Emomiyo kopogore gi weche mamoko bende mag puonj mag pith, wapuonjo ji kaka inyalo rit kor lwasi mondo wabed gi a predictable weather pattern ma jowa nyalo ng'eyo ni ndalo ma kamaendi ji komo mondo yuto bedie. Ariyo ne mano en about kothe ma ji puro. Jowa osebedo ka puro to pok ong'eyo ni kodhi mane monego pur kuma nade. So mago achiel kuom gigo kendo mosebedo ka duoko yuto mag jopur piny. And then adek ne mano is to appreciate ni onego wati gi fertilizer. Jowa osebedo kod luoro ni fertilizer ketho lo. But adieri makende en ni fertilizer golo production of almost 3 times gima wanyalo yudo ka ok watiyo gi fertilizer. So mago ego gin gik ma osebedo ka duoko nengo yuto marwa piny seche mwapuro, to gin e gik mwadakete e pek odiochieng' ma kawuono. Katieko kodi, winjo kiwacho dwa ni mondo jopur oti kod lony manyasani, smart agriculture. Be jopur nigi nyalo mar tiyo kod lony gi? Lony gi yudo kanye? Tere kaka udhi jiwo jopur mar tiyo kod lony gi? Erokamano ahinya. E Lichota kaendi wan gi solar irrigation project, and solar irrigation project no ne en mana demonstration. Mwa demonstrate ne godo jopur ni wanyalo tiyo gi solar kwa pump godo pi mokuny mondo watim godo irrigation. Now, kopogore gi mano, wa encourage farmers mondo ji obed e kikundi kikundi to ji bedo gi lope moriwore. Ka gisebedo gi lope moriwore, to wan kaka koro agency mar sirikal watimo gimiluongo ni miniature solar irrigation project. Tiende ni koro wakelo solar irrigation projects matindo tindo mopogore gi maduong' ma wan godo kaendi mane mar demonstration. So mano achiel kuom gima wada timo mondo watem ni wanyalo build their capacities and wanyalo kelo negi the infrastructure ma ginyalo tiyo godo kuom timo irrigation. Erokamano kuom paro ma kamano. Adwa ni mondo ka akaw pach japur atieko kodi. Erokamano. Akaw japur achiel, achiel adwa ni chori gi ka, king'iyo kacha. Chak gi nyingi, ang'o migeno odiochieng' ma kawuono? Gi nyinga iluonga ni Jackton Olieng' Olieng'. An japur e Migori County ka. Odiochieng' ma kawuono wabiro e field day matimore e Kenya Lake Basin mondo wayud puonjruok makare kaka wanyalo bedo gi improvement e production mag puothewa to kaachiel gi chiaye mwapidho e gwengewa. In kaka japur, ok ang'e ni kanye musebedo gi pek mamiyo ok unyal yudo nweng'o makare ma duher ni mondo jiwe? Gima osebedo wayudo nweng'o matin en ni pok wayudo information moromo kar ka pur. Iyudo ka jopur moko okia tiyo gi fertilizer, gikia pogo DAP kendo gikia pogo CN. Iyudo ka moko tiyo gi CN kar planting and gitiyo gi DAP kar top dressing. Koro wakoso puonj makare. To kata kamano, wan gi expert e area kuonde mamoko mayudo ka temo jiwo jopur kuonde mopogore kaka kuonde mag agrovet ka wadhiye wayudo ka wadhi ng'iewo mbolea to jogo nyisowa ni ma itimo kama to ma ok timo kama. To kata kamano bende onego bed ni jopur pidho kothe makare, kothe ma are certified seeds mag jo KEPHIS, mag Kenya Seed mondo giyud production maber. Erokamano, wakaw pach ng'ama ogik e chori ka. Adwa ni ichak gi nyingi to in kaka japur. Ichako pur ndalo mage to nweng'o ni osebedo ka chalo nade? To odiochieng' ma kawuono, ere kaka odhi jiwo nweng'o mari mar pur? Iluonga ni Kenneth Odhiambo Misiani. An kinda ne pur mar dhok. To achako pur ni gimoro 10 years ago. To problem manitie en ni chiemo ema osebedo ka chendo. Nikech wan gi puodho, to puodho acreage mare tin. Koro kae wabiro e field day idwa puonjwa kaka wanyalo pidho chiemb dhok e acreage matin mwan godo go mwanyal satisfy dhowa kendo wa improve production. Erokamano, kinyalo winjo mago pach mokuongo jopur bende nyaka sani koro geno yudo lony mamoko ka otende kod chenro mag pur. To ahinya wechego mag pur mag dhok mago mag chak. Ka bende pod wago tach ka mar ng'e to ang'o gini ma bende koro pod ochan ne jopur ka bende biro konyogi e yudo nweng'o margi e kaunti ma Migori. Enya Juma wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom bagonwa twak e kaunti mano ma Migori kotenre kod okenge mago mag jiwo pur makare. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa George Juma achiel kachiel e kaunti ma Migori ubiro bedo kokelonwa kuku mar wach makamano mano ka onoromo kanyo seche mag migago. Kopogore gi mano Nyakwar Mgajwang' dong' aringa nena nyaka e kaunti ma Kisumo e gwenge mag Sondu wantiere gi jafwambo marwa e kaunti ma Kisumo Millicent Adhiambo ma bende oseikore gi jopiny ahinya ahinya mano mar chiwonwa paro kaluwore kod report ma bende kambi matimo nonro mar TIFA noyango odiochieng' manyoro. Millicent, twak en mari. Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwaya e chiro ma Sondu, ma bende an gi jopiny kaendi mondo mi gimiwa pachgi kotenore kod nonro mar TIFA kaka ne gigolo odiochieng' manyoro, ma bende yango ni nitiere moko kuom jotend migepe ma bende pok otiyo maber ka moko kuomgi to osetiyo makare. Kaachiel kuomgi wayudo ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki noyang ni osetiyo maber. Ang' nwawinj anena kowuok kuom jodak ma Sondu kaendi, ma bende kuom kinde wayudo ga nitie tulo mamuoch ga ka kod kacha, ma bende kopogore gi mano wayudo ni bende ripodno nogolo ni nitiere gigo ma sani jopiny ong'ado oko kendo duoko piny kaka weche chiemo, weche limbe, weche tiyo kod gas kod mauta mar taya, weche stima kod mamoko. Jopiny to wacho ang'o koting'o kod ripot ma kamaendi? Achiel kachiel we wawinj ane kowuok kuom jodak ma Sondu kaachiel kod johala. Machiegni abo chako kodi ng'iyo kamera, ichakna gi nyingi mondo inyisa ni in inya wacho ang'o ewi ripot machalo kamano. Wawa malo. An kadwa wuoyo, nyinga iluongo ni Linet Awuor, ajadak ma Sondu kae, aloko ohala e chiro ma Sondu kae. Ripot ma TIFA ogolo nyoro ok omorowa matin, nikech ok wane ber mwaneno nyaka nwachak dak kaendi. Ka ichako wuoyo gi Kithure Kindiki, pok waneno kata wang'wa to ripode wacho ni otiyo malong'o sasa, to Sondu wa ka ngima tek to piny rach, ji inego ma kata nyocha eko neg ng'atwa achiel kaendi kwany mag okinyi kod chinji. To en ere kaka osetiyo? Kane otiyo maber to onego bi irwa kae mondo mi owuo gi dhano oganda mondo mi wanene, mano pok kata konyono kae. To kadok korka ngima, ngima osebedo moidho. An kata e oda achiemo dichiel. Wach mar chiemo didek norumo. Sani kamadho chai gokinyi to arito kuon galot godhiambo. Ngima tek kodwa. Koro sirikal konywa uru, weche ma TIFA ogolo miriambo tek. Machiegni, ng'ama chielo mana mapiyo piyo. Tiluonge ni Erastus Amimo, aja bodaboda kendo an jadak ma Sondu kae. Nonro mane TIFA ogolo ok en gimoro malong'o kata matin. Kithure Kindiki ema wach ni tiyo maber, lakini gimosetimo maber onge. Lweny dhi ga sombe ka mang'eny to pok nokelo tiende mochopo moketo jodak Sondu ka molos gima kelo sidano. En mana chien to obi ka. Ngima sani tek, kaka bodaboda sani fuel oidhonwa, tich be sani tin, jowuoth be sani ok ni pesa onge. Koro wach mar chiemo cha to be ngima ni malo, nitie gik moko be matinde ji ok nyiew. Sani ji odak ji matek. Koro sirkal to ni ok en sirkal moro ma ng'iyo ngima dhano. Bodaboda nyiso ni ing'iyogi ok ng'i gima ni ka onge kata matin kabisa. Koro gima gimoro. Erokamano ahinya, machiegni ng'ama mapiyo piyo. Sani be An kik wiyi wil kachung' wacho. kae iluonga ni Jacqueline Akinyi to adak Sondu kar kae. Ngima miwacho ni TIFA nogolo wachno endo ok morwa kata matin. Onge gima mama sani wakadhe. Kineno kata sani endi wabet monego bed ni accident timore pile ka pile mondo mi owach ka watero e chiro kucho onge. Onge ng'ama dwa winjo ywak mar jo Sondu. Sondu okaw to ket campaign ma be onge ng'ama kelo bug Sondu. Koro kwa jatelo konya to kawa matek, oketwa wang' achiel mondo mi obed kamoro achiel, mondo mi wang'i kaka wanyalo timo achiel ariyo adek ne jo Sondu. An gi nyinga iluonga Judith Achieng' Onyango. Anyanya kach kabodho. Kada wuoye wach ma TIFA nogolo. Wach ma TIFA ogolo en miriambo te. Jothurwa wahinyore. Mokwongo, wach mar Kithure Kindiki na an akiaye. Gima osetimo akia. Kech ngima tek Sondu, inego jowa, inego nyithindwa, inego chuowa. Nyoche koneg wuodwa malich ma nyomiyowa security kocha kaluo kocha. Litnwa mokalo. Koro gi kawuono, wawacho maber niya, fuel ema nego piny moloyo. Nikech fuel e gimoro amora. Gima wakwayo, jo bodaboda hinyore. Ng'ato okawo boda loan. To kosekawe loan, to miye ng'ama chielo tiyogo. Odwa yudo kaka ochulo ng'acha nang'o, to pogo na to pogo modhi chame ode nang'o. Konywa uru, ochuma idho. Uhuru noweyo piny ka ngano 100. Kawuono ngano 220, goyi dabo didek. Christmas ok wadhi sherekea. School fee omedore, nyithindo romo e dhoot iriembo piny. Sirikal konywa, chiro kethore, chiro ma Sondu. Wausi bath ndara. Wakendo e dho dukni ji, dukni gi iriembo wa dhogi, gikwa ikwalo. Sirikal, wakwayi ni konywa. Wacha sera ni be losnwa uru mondo wabed gi kwe. Kithure Kindiki, gik mitimo pok waneno. Konywa Duma. Awacho ni konywa uru, watho. An gi nyinga. An gi nyinga iluonga Akinyi. An johala ma Sondu. To waonge gi kwe. Inego jowa pile pile pile. Inyalo wuoyo be onge. To iwacho ni wan e bwo sirikal. To sirikal ni kar otiyo joma chal nade? Ka joluo inego pile pile, duoko miduoko jomonegi gi gin gidhi adhiya kamano. Koro waonge kwe. Mar ariyo, school fees omedi. Ngima tek. Kata mana peng sani ok inyal idho, wawuotho mana gi tiendwa nikech japeng dwaro siling 200. Kama nyikawe 150, kawuono gidwaro 200. Wiwuotho mana gi tiendi, wan gi chandruok moromo. Koro sirikal konywa uru mondo mi umiwa uru kwe. Kwe mwadwaro, waonge kwe. Pesa bende onge, chiro be onge. Chiro rumo. Wan gi chandruok. Okay. An gi nyinga iluonga ni Eriko. Gima anyalo wuoyo ewi Sondu is about security. Nikech waonge security motegno. Ka CS nobiro ka, no address us ni mago mana thugs, but they are not thugs. Koro gima kwayo ni gimiwa security. Ne giwuondowa ni gi change the whole state. Yeah. But the whole station no good dini matin. But due to this TIFA, gik ma giwacho to ok wayiego, adieri matin kuomgi. Nyinga Jackson Owino Otuchi, ajadak ka. Koro gima duong' ma an akwayo, agoye aketo machiek. Gimomono jotendwa mondo okelnwa mipaka, okelnwa map, mondo wang'e ni mipaka nigi kanye. Nikech gini ema hinyowa, mpaka hinyowa. Ang'o mono jotelo map e ang'o e gikowa to ma e giko joka. Mondo wang'e ni to wan kanye. Nikech e sama wawuoyeni, ma e gima hinyowa Sondu ka. Onge arita kwe be onge, kidhi kacha tikoni ni idhi Paponditi. Ng'ato tinego sani, ere kaka idwa konyo ng'ani? Koro wadwaro mpaka. To ka watieko, ng'ama golo duonde mogik ewi ripot mar TIFA? An gi nyinga iluonga ni Collins Ochieng. Ajadak ma Sondu ka e. Achung' kaka wuoyo e lo ojende. Wan ojende matinde ka nyiche watieko skul ka. Nokonwa ni nitiere kazi kwa vijana. Ruto, ere tich misemiyowa kaka ojende mondo watim? Idwa ni wabed kae wabed idol mondo giluongwa kuo koso nang'o? Wan mane gima waywago, jo Sondu koso wariambo? Manyalo konyo wan ojende mokwongo, jogi negowa pile ka pile. Ng'ama norito kae kanye ginego nyoro. Udwa ni wachom kanye? Udwa ni wachom kanye? Dak usebiro mondo mi ukonywa. Wan mane gima ok watugo. Erokamano ahinya kwatieko iwacho ni damedo gimoro. An gi kwayo ne Nyong'o gi gavana ma Kericho. Piny mondo giwuoye wach moro manyalo konyo. Sani ji use kama mtokni kali be nyalo timore kanyo sa asaya. Ni nono. Koro jotelo gi owuoye chiro doge ei chiro kuma nitiere chon mondo walo dhi mbele marach. Sani nyithindo wuotho e ndara nikech skul lor. Pikipiki kalo, geche kalo, loche be kalo. Mondo ji odog e chiro. Mano e kwayona. Dok e chiro, use e dho ndara rach gi ngima dhano. Mana kamano Sharon, mago moko kuom paro motenore kod nonro mano kod TIFA ma bende yango tich maber ma jatend migepe moko osetimo. Kama kik iwinjo ka jo Sondu ywago ahinya weche mag arita kwe ma giwacho ni gin to pok gineno tich ma TIFA ogolo ni jatend migawo mar weche arita Kithure Kindiki osetimo, ka gikwayo mondo mi obi ka olimgi giwinj ane ywakgi mondo mi kaka inyalo tiek wach tong' mondo mi gidag kaka joka ng'ato. Ka ok kamano to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche kata thor wach ma wan godo e mbaka ma kawuono kotenore kod nonro mar TIFA. Sharon, an kuomi. Erokamano ahinya Millicent, wawinjo yo makare kendo jo Sondu oloso makare ahinya nyaka luwore kod nonro ma bende TIFA nogolo odiochieng' manyoro. Koro agonyi mar mondo mi idhi many weche mamoko. Ang'e ni antiere gi welo ma bende diher mar mondo mi olose weche maket kod mano. Recho gi Daktari Churchill, ng'uonwa uru mana mar mondo mi adhi mana mapiyo piyo kendo e kaunti ma Mombasa. Atiek anena gi gwenge mar mondo mi jopiny ong'e ni en ang'o matimore e gwenge mar mondo mi waduog e studio e twak. Donge. Kok manya koro Mgajuang', adhi nyaka e kaunti ma Mombasa, nyawadu e kaunti ma Mombasa Aoko bende nitiere kanyo. Okinyi ma kawuono noluonwa weche motenre kod somo. Aoko, kinyalo mana winjo en ang'o matimore? Aneno ka nitiere ji e toki kanyo, dibed ni en ng'anyo koso ang'o? Erokamano ahinya, mana kaka iwachino e kaunti ma Mombasa kawuono aluwo weche mag somo Kuma gie sama wuoye ni antiere gi riwruog jopuonj mar KUPPET ma kawuono obago ng'anyo mamuol e chuny boma kaendi ka gikone gin gi ng'ur matindo tindo mopogore opogore makwako sekta no, to chutho mano ochung'o weche mag somo, especially mano mar JCC. Adwa ni an kodgi kaendi kendo antiere gi jotelo mopogore opogore, but adwa mani giwachna ni to ng'ur mage ma gin godo, ang'o gini ma gidwa nolosie, to chutho mano mageto bero sekta mar somo. Ayudo ni achiel kuom gi suda suda machiegni ka, chakna gi nyingi tinyisa ni un ng'a gini to weche mage ma untiere godo. An gi nyinga iluonga ni Pauline Adoyo Nyango. An japuonj mar junior secondary. Apuonjo Kwashe. To ywak ma wan godo ne sirikal, achiel ne gindikowa e yor contract mane giwacho ni dhi rumo bang' dweche 11. To kochopo sani ichunowa gi thuon mondo wachak wa renew contract higa achiel kendo mabiro. Msara mimiyowa en siling 17,000. Gi uchumi masani ngima tek, wan jonyuol, wan gi familia. Otamo wang'wa kaka wanyalo timo. Koro wan kwayo ma wan godo gi sirikal kwayo mamuol. Giwinjo ywakwa, gindikwa kaka permanent. Mar ariyo, giterwa e senior secondary school. Primary school onge facilities, onge laboratory, onge library. Nyithindwa chandore, wan e ground wang'e gima timore. Wan joma ochako this CBC, wang'e gima timore e ground. Tich tek kacha, wachalo joma wuondo nyithindwa. Mar adek, an kaka na train puonjo subjects ariyo e secondary school. To koro kwa dhi e junior secondary school, ichuni ipuonj nyaka gik mapok niwinjo nyaka ne nyuoli. An apuonjo maths gi physics. To sani oketa apuonjo nyaka gimiluongo ni visual arts. Akia kata kore gatacha, akia kata goro. Awuondo nyathi ng'ato e klas taneno kama. Koro wakwayo sirikal oket joma ondik japuonj ka japuonj opuonj gima nosomo. Mane kwayo ma wan godo. To mogik, sirikal, TSC, the commission, Machogu, Mr. President William Ruto, ndikwa on permanent and pensionable terms. Thank you. Wayude ng'at machielo kae, karibu sana. Tueleze tu to ng'ur maru en mane to ang'o maduhero wacho? Okay, an iluonga ni Litu, an jalup jakeno ma Mombasa kae. Wan mana gi wach achiel niya, tarik 16 KUPPET dhi romo Nairobi, to wan gi dwol achiel. Wakwayo ker gi muolo ni jopuonje JSS ondik on permanent and pensionable basis. Ka onge mano, to Januari onge sikul mar JSS mibro yaw, to onge jopuonje JSS mabro donjo tich. En mana kamano. Wakwayo gi muolo ker winjwa. Erokamano. Tueleze tu katibu, tuliona serikali ikitangaza kwamba walikuwa wamejiandaa na walimu walikuwa wametayarishwa ya kutosha hasa kuhusiana na somo la masuala ya JCC. Je, unajaribu kusema kwamba walihadaa wa Kenya? Nyinga Linet Kamadi, an jagoro mar Mombasa KUPPET kaeri. Abende adwa duoko penjo mopenja kawacho niya, jopuonj moket ni puonjo JSS gi gin agina jopuonj mabe odhi skul motiegre maber. Gima timore en ni ichuno gi ni mondo gipuonj gik mane ok gisomo. Jopuonj sekondari puonjre ga subject ariyo. Ka in ipuonjo history gi CRE, machielo puonjo kwano gi chemistry, nyawadgi puonjo biology gi physics, jamachielo puonjo Kiswahili gi IRE kata English gi literature. Koro kawuono ni ochun gi e JSS mondik gi e niya, ka un osemiu tich jopuonj ariyo e JSS achiel, koda upuonjo history gi CRE, koda upuonjo maths gi chemistry, ubiro puonjo subject go te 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 nyaka mane pok isomo. Koro adiera manie ground en niya, jonyuol gi serikal ni nyithindo gi ok puonji. Nyithindo gi time gi rumo, gidhi mana medo higni ei sikul ka. Nyithindo gi kabiro dhi e senior secondary school, onge nyathi mabiro ng'eyo ja science ok nwayudi nikech ok opuonje science chakre e junior secondary ka. Koro ok obi ng'eyo kod onyalo bedo daktari, kod onyalo bedo engineer, nikech gimoage e junior kaeri ok bi miyo obed gang'owa gi ng'eyo mar kalo kwano kata chemistry miwachono. Gimar ariyo, gima thago en niya, Kenya kae wan gi Teacher Service Commission ema ndiko jopuonj, en ema oregister jopuonj. Lakini chakre nyocha loch manyien ni obiro, waneno ka koro tinde josiasa wuok mana e liete to gin e wi geche to gimiyo ji barupe. Jomimiyo barupe gi mana jok ma ging'eyo, wan wakia gi. To jopuonj monego bed ni imiyo, nikech wan CBA manowachonwa niya, ni kondiki as an intern itiyo kod dweche 11. Kae ibedo confirmed, ae wachako wakawo junior jo internship moko. To sani eri mago noruch te gi raba, ng'ama norucho bende wakia. To pok wadhi e referendum ma waloko katiba. Koro wakwa serikal, wakwa Nancy Macharia kama, kaka jatendwa mar Teacher Service Commission, o advise serikal maduong' niya nitiere kaka indiko jopuonj Kenya ka. To josiasa wan be ok wadwa ni u interfere kodwa. We have a commission. Weuru commission wani oti tije. No to wan wawacho niya chakre tarik 16 kaka uwinjo litwa wacho ni wadhi winjore. Ka joyawo sikul higa manyien, junior secondary ok noyaw Kenya ka nikech ok wabi dhiye. Okang' mane miparo ni onego bed ni ikawo mapiyo piyo mar reso wach lony mag jopuonj to chutho mago mikoni ok otiegore to koro ichuno mondo mi opuonj somo ma gionge kod lony. Okang' monego kaw en ariyo. Achiel, kawuru junior secondary uduoke secondary school. Okang' mar ariyo, jopuonj gi migiuru permanent and pensionable barupe. Magi jopuonj monego bed ni gisetieko contract gi, sani gin permanent and pensionable. Ka udwaro jopuonj manyien, ndikgiuru manyien, moko interns manyien otiek dweche 11. Nono to gima wawacho ni wawuondore. Thank you. Erokamano. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi, mago ng'ur mag jopuonj makoni somo mar JSS nyaka sani endi ikruok malong'o mantiere onge. Gikoni jopuonj sani ichuno mondo mi opuonj somo ma gionge kod lony, koro gino ma gineno ni samoro nyalo kelo ng'ikruok ne somo ma pacho ka to chutho ne nyithindo ma sani somo e JCC. Kowuok e kaunti ma Mombasa, Ramogi TV, nyinga en George Ao. No confirmation. No JSS. Erokamano ahinya George Aoko Aguni, erokamano ahinya kuom bagonwa twak mago ng'anyo e kaunti ma Mombasa, mago mag jokanyo mag Kuppet ma bende nyakwar Mgajwang' winjo kaka giwacho. Ging'anyo ka bende gidwaro mar mondo mi jopuonje mago mag junior secondary kata mana secondary ma Adundo mar mondo mi ondik tich. Omigi permanent and pensionable. Koro mano e sigana ma bende nyawadwa George Aoko luwonwa achiel kachiel e kaunti ma Mombasa. Ang'e ni koro kwaduogo, ang'e ni wasetwak gi jokanyo ma Kisumu, Migori kanyakla kod Mombasa. Thuolo nyalo bedo ni oringo. Koro wanywanda nywanda nikech wan walose nonro mar TIFA bende ang'e ni recho weche mag somo bende kopogore gi mag siasa bende ang'e ni chiegni gi dho chunyi. Ineno ng'anyo kanyo timore, jopuonje bende wacho ni po nono ni ok omigi contract mano mar permanent to ok gidhi puonjo kendo mano chakre dwe mokwongo. Ing'eyo ni tich ka tich kata mari ni, if you're not motivated, kizungu wacho kamano, ka ok omiyi chunyi olendo ne tich or ohero gimitimono, to ok inyal time kikete chunyi ahinya nikech bineno ni ooyo achunra achuna gi dhi tich kayudo kama chielo tanyalo anyala we anyalo anyala weyo. To sana sana wach mar somo at formative stage kaka nyithindwa matindo gi, ka japuonj nyalo chung' to wacho adiera ni ing'e ni aonge gi rieko mar puonjo subject mimiya ni, mae gima an awuon akia tiketa kacha napuonji. Matiende ni sirikal ok odewo ni nyithindwa gi generation mabiro gi mwachako godo CBC ni, because they are the pioneers. Ma there was the second cohort mar JSS. To gidhi chalo nade mbele ka? Sirikal wang'eyo duto ni ok noikre ne loko kaka chenro mar education onego bedie. To education mar Kenya ka en gima koro waneno kendo yangre ni they are gambling with it too much. Ma ok obadho gi niya nyithindo michulo negi school fees gi. Be wan gi curriculum ma kata nyathi o transfer from Chianda Primary kama nasome to Gotabiero to dhi yudo kaka okonyre. Koso en aena ni skundni nigi kaka opuonjo ng'ato, ma be nigi kaka opuonjo ng'ato, ma be nigi kaka opuonjo ng'ato. Omiyo ok en gima ber ka jopuonj sayo sirikal nasetiyoni koro ndika tich. Ni wabet achiel kachiel ne gin gi CBO magiwacho ni a collective bargaining agreement magiwacho go ni kwasetiyo for 11 months to watiegre moromo koro inyalo timo nade? Inyalo ndiko wa permanent mondo wan bende wabed motivated e puonj mwatimo ni. Seche ma japuonj obedo motivated ema ibo winjo kowacho ni kata gi pesa matin mimiye no odhi otiegre kendo mondo nyithindo koyud quality what? Quality education. To ka japuonj nyalo chung' ma wach ne sirikal kaka mama no wacho malit, to bende wawinjo jopuonje mamoko bende wacho the same thing. Ni yudo ka skul oketi gin gi nyithindo mokwongo mang'eny, jopuonj gi gitin already, to as few as they are, again they are not well equipped. Matiende ni gionge gi tiegruok maber mar puonjo nyithindwa. Matiende ni seche duto ma janyuol owe nyathini in dhi e skul, iduogo ni kacho gi meeting expectation as per my understanding of expectation. Matiende ni ka kia gima elephant en, to understanding mara mar lee no ema abadhi miyi. Maneno adier. Nyathi Wawege dongo kanyo. kokia ni otimo ang'o. We awe wach ma ni nikech waneno ka jatelo migawo mar education nomi nyaka award ma en gima odhiero jopiny ni ng'ama waduto waneno ni ok tim maber ni. Seche ma ng'ato ok tim maber tini in you rub the shoulder the ego ni in itiyo maber wuoda, daktari dhi adhiya mbele gi somo, dhi adhiya mbele to wang'e ni nyathini onge gimotimo. Iwuondo ng'ani monego nyisi adiera niya, waziri migawo momiyi ni to ok wane koromo kodi ahinya. Emomiyo ne winjo kata ka ndalo manokete to jopiny penjo niya, gimoro kaka education onego imi an educationist ng'ama understand ni ber somo mokwongo en ang'o. An awuon madwa donje e migawo ni asomo marom nadi? I must have loved education. Ng'ama nigi degree achiel ok ohero somo, kik wariambi. Ng'ama nigi degree achiel ok ohero Mano somo. koro kwapimo koro jatend migawo masani Yes, mano osenindo. ma ne osebet kanyo. Mane ng'ata ng'ata mane owacho ni educationist ne wang'e Saitoti. And we could talk about Saitoti. Nikech nwaneno kochal gi migawo momiye. Macho nani obiro, Professor Magoho obiro, ne chal gi gima nomiye. When Amina Mohammed nomi docket mar education, ne jopiny oywak, ne giywak nang'o? Manogole. Nikech she was not an educationist and she understood nothing about education. Let me just be honest. To Amina Mohammed is a replica, reincarnate Maren Machogu. Koro Omiyo neno kwa ka dhi mbele, sa dhi ng'ado wa gi no, wach kwa dhi somo no. mbele gi wach somo. Somo, as you said, is very dear to me, by the way. Adier. Nikech ang'e ni somo emomiyo Adhiambo ni kama entiere ni. Kabisa. Omiyo kitugo gi nyathi ng'ato ma kiny nyalo bet president marwa, kwa duto wasewe pinyni, to ang'o ma wadhi wene jopiny? Mano e penjo maduong'. Wadong' gi matin ne dakika 6. Emomiyo nawacho ni twak ma kama mit. En mana ni samoro nyalo kata mana ng'adowa. Weche motenore kod somo, jatend migawo mar somo mana kaka isewacho. Nomiye mich mana e kinde mag Jamhuri, naneno ka nomiye mich kanyo gi jatend piny Kenya. Kopogore gi mano, en bende aneno ka Jotifa bende kaluwore gi nonro ma bende notim en namba 3 gi kwan atamalo 58. Aya, nawinjo ka Josondu bende noloso kotenore kod pek mar ngima. Pek mar ngima en achiel kuom okenge ma bende Jotifa napenjo oganda ma bende nagidayo dhoge. Mwandu ma bende oganda dwaro mar mondo mi sirikal oduok piny, oriwo chiemo kwan atamalo 84, nengo wuoth, lewni, kanyakla kod gige mag somo ma bende Rachel nawacho kanyo. Bende gidwaro mar mondo mi weche mag limbe, pith kod pur bende odok piny, gas mar tedo, kanyakla kod stima, kong'o e kinde mamoko. Kawuono en chieng' tarik 14, duol mar EPRA warito winjo ni gibiro bedo ka gilando nengo manyien mage, mago mag modhi. Okang' ma kamano nyalo miyo kata mana kik idhi wuoth. Po nono ni sani olandwa nengo komedre. Ing'e ni ketho rocho kata mana plans, donge? Iketho plans. Churchill awinjo ni pachi kotenore kod pek mar ngima, chutho chutho kaka oganda e kaunti ma Kisumu, mago e gwenge mag Sondu bende nolose. Adieri mar Nyasaye to ngima ni malo, kendo mae gima ketho poll gi magi numbers, lakini king'iyo sirikal kaka koro in e ground tiwinjo gima ji wacho, in e kanisni iwinjo gima ji lamo, ji lamo ginene cost of living ni kabisa. It's high kendo affect ji kabisa, kendo ma gima politically ka jatend piny ok ong'iyo maber biro affect legacy ne kabisa, biro affect legacy ne. Inyalo keto gigi e polls, iket ng'ani ni kia ng'ani ema tiyo maber, ng'acha tiyo maber, lakini reality e piny ka ji ok feel gigi, ji ok ne ni onyalo dhi, onyalo nyiewo pesa ne matin moyudo, onyalo nyiewo go gimodwaro mochiem. Iwinjo ka miyo moro kanyo okoni ochamo chiemo adi? Achiel. Ochamo chiemo achiel. Mano gima jatelo ka idhi lead jopiny, i lead dhano, ng'ato ng'isi ni ochamo chiemo achiel, kamibede ok onego bed ni nindo nikech onge gimitimo. Koro cost of living en gima dhi hinyo sirikand, image mar sirikand ni kabisa, kendo en gima onego bed ni ging'iyo, to onego ging'iye kuom gik moko adi? Ariyo. Kuom gik moko ariyo. Mokwongo, bech mafuta. Bech mafuta ka beche ni malo, to onge gima ji nyalo timo kata matin. Mar ariyo, ing'e ni dola, cost mar dola ka ni malo to everything also is affected. Lakini cost mar dola, ere kaka iduogo cost mar dola piny? Nyaka i ensure ni export ntiere. To ka iketo jok ma raundi ma exports gi Gik monego bed ni bedo exported gi ema koro igoyo, ma koro idwaro idwa ni mondo gik ma jo Kenya onego export ma mondo omed dola obed strong ni ema koro ukelo u import. I destroy economy. Mana kamano, gi dakika 3 montiere godo ni aparo ni me kinde ang'e ni koro ang'ado gi twak to kinde wan wajabago twak kinde ka kinde biro bedo kata mana kwa luongou. Recho, dong' achak kodi gi wachni mogik gi moko kuom weche madabi her mar lose. Erokamano Sharon, kendo ago erokamano ne jowa duto ma ochiko itgi kawuono ka winjowa. En dibed hero mara really ka sirikal nyalo chiko ite ahinya ne gima jopiny wacho. Nikech sirikal ka sirikal donje telo mondo gilos ngima jogi. To kisedonje telo, whichever means midonjo go e telo, to koro joma ni i promise ni dhi konyo ka. Kinde ma koro siko ka ywak sana sana kaka KK government nodonjo ka giwacho ni wan gi plan ne jo hustlers. Matiende ni gin gi plan ne joma yuto gi ne ni piny. Kendo wadhi loko ngimagi, gidhi winjo maber. To isiko mana ni wan nwayudo sirikal mok ber, wan nyo wabed affected gi global economy, wan kama kama kama. We are not in isolation. Ok wan island as a nation. Madang wawach ni dhawo mar Israel affect wa moloyo kaka o affect joma chiegni kode ka jo Egypt. Ineno. Omiyo sirikal ochopo sama koro they have to be real with the citizens. Nyaka koro gichomwa tir ma ginyiswa ni oyo ngima tek, kendo we have agreed ni ngima tek. To watimo 1, 2, 3 mondo wane ni waduoko ngima otimre nade? Waduoko ngima piny. To kwa sika sika ni oyo inflation rate osedok piny, oyo une muneno ni ngima ni malo to ngima ok ni malo. Ang'o momiyo dhano pod nigi pek mondo ket chiemo e mesa? Un kaka jotelo mano yier, jowa manie parliament, what are you doing about it? Nyocha ineno ka we had a committee, mane NADCO team, ma nyocha wacho weche motimre nade? Ma ailing us as a nation. Tineno ka gima is dire to us, ma en cost of living, mane gima ne gitimo nade? Gikethenge. Omiyo an akwayo ayie ni jatenda Migosi Raila Amolo Odinga en ng'ama waluoro ahinya ahinya. To please do not adopt that report. Do not adopt that report nikech in achiel kuom jogo manyocha ogolowa oko mondo wagore ne jopiny e maandamano mondo ngima piny otimre nade? Odok piny. To ka koro wadhi kawo report cha wakawe, to report is not speaking on to what you believe in. Erokamano ahinya. Dong mano wambe wachalo ka gima koro kwa wacha adiera gi jopiny. To jopiny will judge us harshly kwadok piny ni nugo sufuria to koro kendo kochopo ni gima gicha chandi ok timre kaka timre to un achiel ni ema usedhi mukwako ng'acha kendo koro uhere malich. Omiyo en kwayo mara ni yes, you did a good report, yes, you took your time, we appreciate. Wang'e stand maru e wechego. We also know there were the dissenting opinions within the committee, but jowa manie bunge en kwayo mara ni please reject the report. Erokamano ahinya. Tin in kata mana kaka jalony weche mag telo ineno ka gidhi bedo rejected. Mana mapiyo. Ing'e ni unfortunately parliament is a game of numbers and again you lobby. Nitiere jowa jo mane nie jo Kenya Kwanza ma bende nyocha waneno ka ok agree gi Kenya Kwanza a policy ma, the Finance Act. Omiyo it is all about lobbying. How well do you lobby mondo ji obuy to your idea? Nikech seche ma nengo ni malo, ok en mana nengo ne jochianda kata jobondo kende, kata jo Nyeri be ywak, kata jo Kakamega ywak, kata jo Coastal Region ywak. Omiyo kuwuoyo gi duol mamuol munyiso ji, wan oyierwa mondo watim ang'o? Mondo wa represent jopiny. Ok noyierwa mondo wa support parliament or government. Oyierwa mondo wabiro bedo kwang'iyo kaka dongruok ma kamano biro bedo kabedo. Churchill, wachni mogik watieko. Gima anyalo wacho katieko en ni anyalo advise jatend piny ni telo ne piny ok en gima yot. To kendo be ok en gima ng'ato achiel nyalo timo minyako ni riek sana, ng'ato riek sana manyalo telo ne piny. To wisdom wacho ni divergent opinions ka in go mang'eny e telo tiyudo ka koro enrich decisions mimeke. To mwishowe iyudo ka koro decisions mimeke iyudo ka koro jomok dwari oyiego, joma dwari oyiego, to kamano e kaka ibedo popular. Gima nanyalo wacho en ni Onego ywa chunye ong'i jok manoyiero kaka motelo ne ministries. To ng'i ni gi deliver koso ok gi deliver. Owere gi polls gi, magi gik man, magi parameters mag gigi. Kata mana jotend migepe ma bende koro questionable. niwacho ni itiyo makare ok onego ber ka bende koro ging'iyo ni an koro nosemiya mich to piny oseyiera. Koro onego bed to ng'e ni jok mana miyo tijegi be gikonya timo gik mana nyiso jopiny ni adwa timo negi. Mana mapiyo kapok ong'adwa Ka kacha. onge to ogolgi oket jok Kenya ka nitie jok mariek. Kata wan be wariek arieka. Tony kitego nyaka igore ni debe. Churchill agoni erokamano thuolo mong'ado ka erokamano ne Dr. Churchill Sauke jalony e weche mag telo. Koro weche mag telo bende ong'i ang'iya kuma onyalo podo nie matin e dhiang' duong' donge. Recho in bende agoni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi ma kawuono. Nyakoro Mgajwang' agoni erokamano in bende kuom bedo kodwa. Ang'e ni ote tiyoro modhuro sa mong'adowa. Ang'e ni kiny bende odiochieng' meda meda uru somo paro maket kod ma. To agoni erokamano ahinya kuom kete TV mar Ramogi. Chenro ma kama nochako sa 12 mano mar okinyi. Nok an kenda kaka pile nantiere gi jowetena mano Joyce Oduor kanyakla kod Cleophas Oluoch. Kiny bende odiochieng' Nyakoro Mgajwang' ibed kod odiochieng' makare kendo iritri nikech ang'e ni gwenge mathoth koth osebedo ka chwe. Dong' ibed kod odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo. Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kan to Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Title kosemi ng'ato en ranyisi makende ni ma lup ng'atni. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka iyiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo miyi waranti ma ondiki. Odak ndalo buora kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, aboteri kuom dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro chuth. Pato, wale mamdenge wako washa set. Tena ungare na madam. Acheza chini. Ai. Hi. Unakaa msee nice. Na umeunga fiti pia. But kwa game pia uko big. Because when it's playtime, I want big rewards. I want big bonuses. Alafu maidha ya game tu wangu. Wekelea na Shabiki. Ina give. Chonjo? Shabiki.com tuko big on bonuses, big on payouts na offers ni kibao. Wekelea na Shabiki.com. Shabiki ina give. Na kugoja magizani kabet kaka Ivana. Kuvunja pingu za ukoloni. Naishi na tumaini, najitolea daima Kenya. Hakika ya bendera ni uthabiti wangu nyeusi. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, unaweza bonyeza star 811 star 665 hash. Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Christmas Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Krismasi. Huenda bahati ni yako. Mimi naitwa Ronald Kipkorir, natoka Eldoret, natoka sehemu za Eldoret, mahali naitwa Siwa. Unafanyaga kazi gani, Ronald? Mimi ni mkulima mdogo. Wewe ni mkulima? Yeah, mkulima mdogo tu. Hata tutaki kuwaste muda, ndugu yangu. You are the winner of a 500,000 shillings on Jipange na View sasa. Ndio hiyo cheki yako hapo hivyo, ndugu yangu. Unaona hiyo amount hapo hivyo ni ngapi? Ni 500,000. Ni 500,000. Yeah. Umeamini hiyo ni pesa yako? Nimeamini kabisa. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply.